Jokoromo gi jwang'o yawre okinyi ma jaber wach ni kuom ng'wono mar Nyasaye waneno odiochieng' ma kawuono ichiewo e yo machalo nade kamoro amora ma intiere in e gwenge ma Kaluo intiere kaunti ma Nairobi intiere gwenge ma ne wacho ni kadho wadh nam chumbi iyudo kaka nitie pinje maoko pinje libamba mag piny Kenya kaka nitie piny Uganda Tanzania jogo mane ok ane Qatar orwako we chenro ma kawuono okinyi ma kawuono chenro mar upiny kod mbaka oromo sa 12 oromo odiochieng' ma kawuono ma tarik 15 dwe mar adek wapogo dwe mar adek diere arwakni machiegni nyinga Cleophas Oluoch. Oyawre nyakwara Ramogi Ajwang' kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono ageno ni chiew maber kendo arwakini machiegni e chenro mar Rupiny machakore sani nyaka ngomol kanyo saa 5 mar onyango. Bed kodwa nyaka giko, nyinga Joyce Oduor. Orujo kanyana mana kaka pile piny ka ruto rugi magi noruni nyade odiochieng' ma kawuono. Gweng' ma intiere koth chwe koso chieng' rieny. Buore Nairobi ka wanonjo mana koth. Milome mag koth ni chwe e gwenge mag Kaluo. Kata kamano geno pod nitie. Machiegni e chenro mar Rupiny nyinga Sharon Ong'aw. Cleophas. Kawuono iparo jo Qatar. Ing'e ni pile ka pile ka wantiere e mbui kacha mag marwa mar Facebook iluongo ni insights kata analytics ikoni kacha ni jok maluwo page mar Ramogi TV ni kanye nitie jogo maneno Ramogi TV kane pinje maoko piny Tanzania ni kacha piny Uganda ni kacha to ahinya pinyno ma Tanzania nigi ji mathoth mohingo jogo mantiere e piny Tanzania aparo nikech joluo moko bende nitiere e piny kacha kineno piny yo Isebania Migori kacha kata kamano achiewo e yo makare okinyi ma kawuono kaparo jogo bende maneno kawuok e pinje maoko ichiewo nade Sharon? Amba chiewo maber, wagone Ruoth Nyasaye erokamano, wabaro dwe nus. Wach maber ahinya. Waringo piyo ahinya. Waringo piyo ahinya, Masi kanenowa odiochieng' ma kawuono en chieng' tarik 15, amose ni misawa. Mano Masi Oburu. Mano Masi Oburu. Joyce Joyce ichiewo ichiewo nade? nade? Achiewo e yo makare, wagone Nyasaye erokamano, waneno odiochieng' machielo. Mana kaka isewacho Sharon, wan pod wawinjo mana koth, ni koth chwe e gwenge mopogore opogore. Akia ni jo Nairobi wang'ni nokoso ni Nyasaye kane. Kata kamano, joma koro chal mar kor lwasi osewacho ni koth osechako e gwenge moko. Nairobi ka pod wantiere kod geno nobiro biro kwarito gi liyo. Kata kamano kaka pile waiko chenro ma iye lach. Cleophas opimo line. Aya koro moga jwango okinyi ma kawuono wachako kod weche manyien wan gi nonro mag gazet ma bende wadhi bedo godo odiochieng' ma kawuono. Twak mokwongo wadhi bedo kacha ka warango riwruok kod UDA. Twak mokwongo ma bende idhi kelni kanyo kod Joyce Oduor. Mano kapok wadonjo e chenro machielo odiochieng' ma kawuono en chieng' ma koro bende itedo. Ang' wane kanyo ni itedo live koso itedo e yo machalo nade. Mano chenro mar tedo gi chiemo ma bende Joyce Oduor dhi bedo kacha ka kelo kochako saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Kwatieko kanyo kwara moga jwang' chenro mar mbaka oromo chako saa 3 nyaka saa 5. Wach mokwongo wachako gi chal mar fwambo. Wakoni gigo matimore e kor gwenge kaachiel koda moko bende matimore e counties. Kaeto bang'e wadonjo twak. Odiochieng' ma kawuono yedhe mamero ji itiyo godo e yo machalo nade. Nonro osegolo kanyo ni itiyo kodgi marach e gwenge mopogore opogore. Moko bende ka gin gwengewa ma Kaluo, bombe madongo mantiere e piny Kenya. To gin yedhe mage bende ma ithoro ti godo marach. Mae twak wan go kawuono. Bed kodwa nyaka giko. SMS line imiyowa pachi kaachiel koda penjo moro amora ma intiere godo. Jolony kaachiel koda ka jonon weche siasa dhi bedo kae okinyi ma kawuono kaachiel koda ka josiasa. Koro kik idhi mabor. Bed kodwa SMS line wayawo en 2 3 6 0 0. Facebook wantiere live Ramogi TV, mano YouTube bende Ramogi TV, Twitter Ramogi TV Kenya. Tudri koda Cleophas Oluoch e Facebook, Twitter kaachiel koda ka Instagram. Nyakwa Ramogi Ajwang' bende Ramogi TV nitiere e TikTok kacha inyalo yudowa achiel kachiel. Ka bende inyisowa ni nenowa kanye, nyisowa nyingi kochakore e twak mokwongo nyaka ngomol kanyo e chenro mar Mbaka Oromo. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara iyuda Joyce Oduor, Twitter handle at Joyce Oduor underscore. Ne johera mag Citizen Digital bende kik wiu wil Ramogi TV biro achiel kachiel kanyo. Mana ka pile tudri koda mbui mara Facebook iyuda Sharon Ong'aw, Twitter bende iyuda at Sharon Ong'aw. Machiegni nikech ma En rupiny. Mokwongo wayud thuond weche. Uwacho ni sirkande ni ok mi ji tich. An achiel kuom joma miyo tich. Omiyo beduru mana thuolo kung'eyo ni tije mang'eny biro biro, maendeleo mang'eny biro biro. Onge gima losore godiochieng' achiel. Nyaka wami sirkal time. Huu ni wakati wa kuja pamoja kufanya maombi, wakati wa kuja pamoja kusaidiana, na wakati wa kuja pamoja kupeana fikra vipi tutaendesha nchi yetu. Kadiponi ma biro dhi mbele, wan kaka jokupet wabiro golo jopuonjwa e skundego, wabiro luongogi mondo giwe puonjo e areas ma ok rit ratiche japuonj. Oyawore nyaka Ramogi Jwang'. Winjo kendo machiegni weche manyien okinyi ma kawuono e chenro mar Rupiny nyinga Cleophas Oluoch. Ochako gi mago bende motenore kod weche mag siasa. Mohingo jotelo 18 mawuok Kaluo oriwore kod duond bura mar UDA. Ka duond buche 6 e bwo riwruok mar Kenya Kwanza bende koro onywandi e bwo duond burano. Duond bura mar UDA wacho ni gibiro wuotho e pacho kae mar lombo oganda mondo mi odonji gi los duond bura maduong' ne ikruok ne yiero mar 2027. Jotelo mawuok Kenya Kwanza kata mawuok e gwengego ma Nyanza koting'o Evans Kidero, Jack Ranguma, Odoyo Owidi, Eddie Kanyanga kaachiel kod jotelo mamoko nowacho ni kindgi kata kane gichopo mondo mi joluo odonji e sirkal kendo olawo dongruok moloyo mano mag bago ng'anyo kinde ka kinde. Simtos Okinda nigi ler mathoth. Kaka okang' mar tego duond bura mar UDA motelo ne siasa mar higa 2027, jagoro maduong' mar UDA Cleophas Malala koro chako kisera mar ywayo ji odonji e duond burano. Our fellow brothers have decided that they cannot build our nation from the periphery but right from home. The last election was meant to decide whether Kenya is to go forward or to make a U-turn. Kenyans chose to make a U-turn, to go back to early 2000 when Kenya struggled for a better economy, jobs for the youth, health, and all and national unity were in the hearts and minds of Kenyans. Duond buche 6 e bwo riwruok mar Kenya Kwanza koro ban kendo nywandi ei UDA. Duond buchego oting'o Chama cha Kazi, Umoja na Maendeleo Party, Farmers Party, Chama cha Mashinani, National Agenda Party of Kenya, Economic Freedom Party kod Umoja na Maendeleo Party. Tend UDA kata kamano wacho ni onge achune ni ma duond buchego duto otimo kamano e hechgi. Vyama viko na haki kuchagua. Kuna wale ambao watachagua kubaki kuwa independent as their political parties, we shall still work with them. Na kuna wale ambao kama hawa wenzetu ambao wamekubali wavunjilie vyama vyao mbali na wakuje tufanye kazi pamoja kama UDA. Jotend Luo maromo 18 mathothgi gin joma notemo manyo kombe siasa yiero mokalo to ne ok oyudo, kod jotelo mamoko machon bende koro yango ni giriwore gi piny owacho e keto joluo kama ber mar yudo dongruok. Despite Nyanza, Luo Nyanza not voting the president and deputy president, actually, instead of giving him a poyo, we gave him oyeyo, which is a small rat. But despite that, the first place that the president visited was Nyanza, and he followed it with another visit within 3 months. And in those 3 months, he has assured the Nyanza people that we must be part of the Kenya. Kenya must be a single nation, Kenya must be a one nation, and every Kenyan deserves to enjoy the services that the government gives. Giduol achiel jotelogo wacho ni kinde ochopo mondo joluo bende odonje sirikal matiyo. Nitiere gik mabeyo mang'eny e Hustler Manifesto ma ka ok watimo ochal gi mane Mbuyu oloso higni ka ni mondo wadonjie mondo wakel lokruok ne jothurwa. An abiro nikech nadwaro ni lokruok obed ne ogandawa. Jotelogo okwero oganda joluo mondo kik donjie ng'anyo moluongi gi riwruok mar Azimio. Desist from all these mandamanos. The mandamanos are there to create only one focus for one an individual to benefit. Jotelogo duoko erokamano ne Ruto kuom chiwonegi moko kuom lemo mag piny owacho. Ka gisingo ni donjogi e piny owacho biro medo thuolo mag tije ne joluo ka giseyo duond bura mar ODM kuom telo kod siasa marach ma giwacho ni osethiro dongruok e piny Luo kuom higni buora. ODM gweji gwech moket piny. Gwecho no ema nomiyo awuok kanyo, ung'eyo ni nawuok. Kendo awuok kawuono adonjo e United Democratic Alliance. Uwacho ni sirkande ni ok mi ji tich. An achiel kuom joma miyo tich. Omiyo beduru mana thuolo kung'eyo ni tije mang'eny biro biro, maendeleo mang'eny biro biro. Onge gima losore gi odiochieng' achiel. Nyaka wami sirkal time mondo otim gik ma ginyalo timo mondo jothurwa ma joluo kendo jo Kenya te onwang' resruok. Odoyo Owidi owacho ni ka gidhi nyime gibiro bago rombe madito mag siasa e gwenge mag Nyanza ne lando humb UDA gwengego. Wambe wabiro loko budho madongo kaka giloso cha, wabiro dhi kuonde ma ji joluo ogadhae, kuonde migoye arambe, kuonde mikele dongruok, kuonde moganda oyuoro wuoye. To wawuoyo gi jopiny, wan be wanyiso gima waparo. Duond burano bende orwako moko kuom jotelo mawuok Taita Taveta mojwang'o duond buchegi ma gin ODM kod Jubilee ka giwacho ni gilawo dongruok e tend piny owacho. Ma koro nyiso ni duond bura mar UDA osemuonyo duond buche 6 e bwo riwruok mar Kenya Kwanza. Nyiso ni odong' mana duond buche 7 kende ma bende koro gisingo ni gibiro wuotho e gwenge ka gilombo jokanyo mar mondo mi oriwre kod duond bura mar UDA ne ikruok mar siasa mar higa 2027. Ne Ramogi TV e apise mag UDA manitie rapaya mar Ngong Road, nyinga Simfrose Okinda. Kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance koro ka oten kata kod ogai margi mano Raila Odinga ne oramo ni ng'anyo margi ka chieng' wuok tich nyaka dhi nyime maonge buono. Raila kod jodito mamoko ne otimo limbe e kaunti ma Siaya kendo notwak kod jopiny ka gimedo seyo tend William Ruto. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. E romo mar galamoro mane oter e gwenge ma Siaya kod kweth mar Azimio One Kenya Alliance, jotelogo oyango ni ng'anyo mane ochik kod ogai mar Azimio Raila Odinga pod biro dhi nyime maonge ng'ikruok. I have just been told now that today a group of the clergy through the NCCK have appealed to me to postpone the Monday protest march. I want to tell them in response that we people of Azimio came to the conclusion that we need to have a protest march after our ultimatum was completely ignored. Katiba namba 37 wacho ni jo Kenya nomi teko mar chokruok, mar gomo, mar timo maandamano, winja, kendo gi mar timo protest, winja. Omiyo giwacho ni so long as it's peaceful and constitutional, mage mwadwa timo sani. Wewe siku tarehe 20 kaa kwa barabara, keti kwa barabara, enda kule kwingineko, beba sufuria na mwiko, goga goga, Kenya mzima mpaka watu waondoke. Jotelogo omedo ni gikedo ne demokrasia mar piny Kenya mondo oganda oyud fong'ruok ewi idho mar nengo ngima kod ler ewi duoko mar yiero mokalo, ka gilero ni chieng' wuok tich juma manyien gibiro tero ng'anyono nyaka e kar jot mar ker e boma ma Nairobi. Tunaingia State House kufuata kura zetu na kuwauliza, je, pesa yetu iko wapi? Hiyo ndiyo siku yetu ya kuona ya kwamba haki yetu imeturejea. Tunaenda Nairobi kuonana na huyo Ruto mundu umundu. Mko tayari watu wa Siaya? Mko tayari tutembee pamoja? Mane en gavana machon ma Kakamega, Wycliffe Oparanya, to kane loso, osoko wang' moko kuom josiasa ma Kaluo ma sani ong'ado aora kendo siro sirikal e kinde matelo ma sani to riwruok mar Azimio pok oyango loch mare. Porojo iko nyingi, lakini sisi tutaendelea kusimama na yeye. Lakini tabu ni nyinyi Wajaluo. Nyinyi Wajaluo mnasaliti baba kwa bedroom yake. Unajua hapa Siaya ndio kwa baba. Afadhali au mtu wa Migori au wa Homa Bay. Badala ya kushikisha stima, pesa zenu ndio ananunua viongozi wenu. Hii ni ungwana kweli? Pesa zenu badala ashukishe maisha, yeye anatumia hizi pesa kuweka maofisi. Tunasikia iko ofisi ya yule spouse wa prime cabinet secretary, sijui iko ofisi gani anaongeza. Odinga okwayo jotend arita kwe mondo kik biti kodgi marach e kinde ng'anyo mabiro tarik 20 juma manyien. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo. Tend duond buch ODM e kaunti ma Kisumu koro yango ni gidhi dhi nyime gi ng'anyo kendo kochakore chieng' tich abich jumani motelo ne ng'anyo mar atipo ma Azimio chano bago e kaunti ma Nairobi chieng' wuok tich. Wakwa jowa nowuog oko tetetetete. Wasewuoyo gi chairman mag constituencies duto tetete. Manyalo chopo Kisumu, kiny ochopi, Friday gichopi, to kochopo tarik 20 to koro wabro time e Kisumu ka, Nairobi kata mana e constituencies. Omiyo wakwayo ni Nyasaye otelnwa, girwa ni odhi maber, kendo terwa wachop Kanan manoikonwa. Odiochieng' ma kiny wabiro bedo kod maandamano ei Kisumu ka kochakore saa 4 okinyi. Wabiro converge saa 3, saa 4 wachako wuoth kwadhi nyaka giko mar wabiro bedo ofis mar County Commissioner ma Kisumu kama wabiro chiwe oboke miluongo dho ngere luongo ni memorandum. Chieng' tich abich wigni wabiro bedo gi maandamano mar 2 to ok obi bedo e city kende, obiro bedo e county ka te. To kendo aneno ka jotendwa moko kata jotelo moko nyoro nyodhi e State House. To adwa wacho ni magi ok en gima obuogowa ahinya. Nikech magi osebedo proxies mag Ruto kochakore chon kata kane gidwaro kombe, moko ne dwaro governors, moko ne dwaro senators. Emomiyo nonen gi chon kendo chama noneno gi chon. Emomiyo ineno ka Kisumu ka Professor Peter Anyang' Nyong'o nomi direct ticket. That power that belongs to the people will be taken back by the people on Monday. From Monday, there is no government. The people will be ruling themselves until we instill in power a person we choose. And that person was already chosen in the name of His Excellency Raila Amolo Odinga. People's power! Wawuok e kaunti ma Kisumu nyaka Ramogi Jwang'. Moko kuom jotelo mag din mag din kod mago bende mag siasa owuok oko mar jiwo jatend piny Kenya William Ruto kod jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga mondo mi obed piny mar loso kendo winjore mar tiyo kanyakla. Kwethgo sundo winjruok ma kamano ka koro kaka mano yo mar nyayo kwe e pacho kae kendo chungo ng'anyo ma sani Azimio la Umoja bago e pacho ka. Judith Omondi kod ler mathoth. Osekalo dweche 7 nyaka ne piny Kenya tim yiero kendo telo manyien kaw telo ayanga. Kata kamano, ywaruok mapek osebedo e kind kweth maketo sirkal tesre kod kweth manie telo. Ywaruok ma kama okwed kod jotelo mag din kod mago mag siasa ma opogore opogore ka gikoni bago ng'anyo ok en paro makare kendo owinjore oti kod yor lalruok. Jotelo mag dini okwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo obed piny gi ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga e timo winjruok kaka gibiro tiyo ne jopiny. Liye hatamu ya kuongoza iwezekanavyo kwa uangalifu na kwa kushirikisha jamii mbalimbali, hata na opposition waweze kuwa na uwezo wa kushirikishwa, wawe ni wachangia maendeleo, sio wachangie matatizo. Tumemwomba kinara wa opposition atafakari kuhusu mipango aliyoweka na tafakari tena kama inatusaidia kwenda mbele au kwenda nyuma, kwa sababu inaweza kuleta changamko la hata kuumiza wale walio tayari wameumia. Bende duol mar jodolo mag Islam Supkem okoni sani oganda jo Islam duto ikore ne nyasi mar tweyo mar Ramadhan, omiyo gikwayo tend Azimio la Umoja motelne kod migosi Raila Odinga mondo mi owit oko paro mar ng'anyo ni mar nyalo rocho chenrogi mag lamo. Gin bende gikwayo twak e kind jatend piny Kenya kod Raila Odinga. Mwezi huu ni mtukufu kwa kila mtu, si kwa Waislamu tu. Kwa hivyo hatutaki tuingie kwenye mwezi huu ambao ni wiki ijayo, ambao kuna hiyo mass action, sisi kwenda mabarabarani kuwa watu wataumizwa, watu wataporoa mali yao, au watu watapiga makelele, kuwe na fujo. na huu katika mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu. Huu ni wakati wa kuja pamoja kufanya maombi, wakati wa kuja pamoja kusaidiana, na wakati wa kuja pamoja kupeana fikra vipi tutaendesha nchi yetu. Kwa hivyo suluhisho ni kwamba wakae chini wao viongozi wazungumze. Pili, kwa nini siasa kila siku? Miaka 5 yote zungumza siasa na kwa wananchi, angalia shule, umaskini umekita Kenya, ukabila umekita. Sasa ondoe kwanza. Kindeno jaod bura Mageme Elisha Odhiambo ma en achiel kuom jotelo moko mag Azimio mane oseromo kod jatend piny William Ruto oseyo jotelo moko ma okoni wuond Raila odiochieng' to otieno to gilimo Ruto e kar jot mare. Ta wacho ni baba, ji mang'eny oluore to wuonde. Ng'eny joma maringo sani. Joma ringo go baba dhi neno William Ruto gotieno. Junet giri. Gini gotie? Godiochieng' to gin gi baba gi demonstrate. An wuod Odhiambo kadhi neno William to anene godiochieng'. Wechegi wuok e kinde ma Azimio chano bago ng'anyo ma galamoro tarik 20 ma en juma manyien. Judith Omondi, Ramogi TV. Erokamano ahinya Judith Omondi. Jo Kenya nyalo bet ni ne olalo omenda maromo silings bilion 6 e nyiewo kambi mar tudruok mar Telkom Kenya. Edwin Okoth ne oyuoro e romo mano mar komiti mano mar od bura maluwo e yo maro machiegni kendo nonro chiwo nonro e wi omendano manokelo chich ni ne olwar e ofuk ji giwegi. Wawinj ane siganani. Ndalo machuok bang' yiero maduong' higa mokalo, piny owacho ne ochulo siling bilion 6 gi milion 19 e nyiewo kambi mar ong'we yamo mar Telkom Kenya, okang' mane chano ketgo kambino duto e lwet piny owacho. Jood bura mane nono chudono mane otim e yo mapiyo ka itiyo kod pend chik 223 koro ne obwok kane oyangnegi ni Kenya ni kod mana 37% kende mar kambino. Siling bilion 6 gi milion 19 ne onyiewo yamo. Having released 6 billion to pay to acquire 60% of the shares of Telkom Kenya from Jamhuri Holdings Limited, which is a subject of this inquiry, the government indeed did not receive the 60% shares. The status quo remains. Please confirm. I want to confirm that that is the position. Ei chudono ne ichano res kambi mar Telkom Kenya e lwet jogo mane nyalo nyiewe kowuok e kambi mar Helios International mane use bang' nyiewe higa mar 2015. Nonro yango ni chudo mar omendano ne omi kambi mar Jamhuri Holdings Limited, kambi ma jood bura ne ofwenyo ni ok ondike Kenya ka, kendo weg kambino ok nyal yangi. In terms of Jamhuri Holding Limited, we note that the above company appears as a shareholder of Telkom Kenya Limited. However, the same is not registered in Kenya as per the records held by the Registrar of Companies. The address of the company is, however, captured as Level 3, Alexander House, 35 Cyber City, Ebene, Mauritius. Japuoth golo mag omenda e aguch piny owacho Margaret Nyakang'o bende ne oyudore e kom maliet kuom puodho golo mar omendano, kaeto oramo ni gimoro amora ne otim e yo makare. I gave the approval exactly the way they asked for it. They said the request under Article 223 of the Constitution is to facilitate the exit of Helios Investors, LLP, stroke Jamhuri Limited. Once the money was transferred from the consolidated fund to the paying account, the central bank can tell us who exactly was paid. Jood bura koro ni kod wich bar e temo nono matut ni ka pesano ne ok onyiewo Telkom Kenya, ng'a gini manolal kod omendano. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano ahinya Edwin Okoth. Koro mogi jwang' mane makelo giko mag weche manyien okinyi ma kawuono e chenro mar piny mondo mi wago erokamano jogo duto mosebedo kodwa e mbui kacha mag Facebook welo achiel kachiel. Kasongo wacho kacha ne oyudo Ramogi TV chenro mar piny ler ahinya. Oriwo Samuel yudo e yo makare. Eric Okeyo Kizito wacho ne nitiere e yamo oyawore ahinya wuok Kisumo. Erokamano ahinya. Flozi Anet wacho ne achiewo e yo makare. Rupiny kanyo chiewo e yo machalo nade. Joyce Ankoni kaka ochiewo. Sharon bende Ankoni mare. Quinta Akinyi, mwalimu, erokamano ahinya kuom kete e chenro. Iwacho ni iyudo chenro e yo makare ka intie e gwenge ma Semerata. Gordon Odera wacho ni oyawre ahinya ne chenro. Violet Otieno oyawre ahinya. Kothe machwe koni mar atari. Koth chwe kanye? Awinjo ni koth chwe Seme bende. Orwa tai tai. Aya, oyawre ahinya kendo luwo chenro e yo makare. Nyarogara, erokamano ahinya ne chenro wacho ni luwo rupiny e yo makare. Jovelyn Antonia, an ei chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono. Ng'wono ma Nyasaye obed kodu kumoro amora ma untiere. Awuor Blaki, good morning kendo kwayo ni hawi maber odiochieng' ma kawuono. Jakuna Omosh owacho kanyo ni tim Rupiny uchiewo e yo machalo nade? Wachiwo e yo moro makare. Kamachielo bende e ote machok moro ma kata 2 3 6 0 0 owacho e yo machalo nade? Onyango Otuoma wacho ni Ruoth Wuon Osimbo mondo ogwedhnwa okeonea ji duto. Wacho kanyo Ogwambo Tinga mano Omina Kinyi wuod Oginga Juma. Aya, erokamano ahinya kuom ote mari. Elisha Odhiambo wacho ni Rupiny ma wuod Asembo Nyagoko wacho ni opak Nyasaye kuom koth kendo koro gichako komo. Erokamano ahinya. Lucas Apondi bende nie chenro owacho ni oyawre count me in Anna Wendo. Stephen Otiwa mwalimu bora oyawre ahinya kendo intiere chenro keneno ka intiere Sindo Suba. MCA wa Kamukuni erokamano ahinya intiere kod Wycliffe Oko Ogutu wachiwe yo makare. Koth mar ajiki ema oyawonwa odiochieng' e boma ma Eldoret. Erokamano ahinya. Ageni koro ngaji bende koro rumo e Eldoret kanyo. Kendo ageni ji dhi nyime kod chuo kodhi kumoro amora ma gintiere. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa. Mabiro nono ma gazet kod nyawadwa Sharon Ong'awo, kik idhi mabor. I got into the national team in 2005 in the 15s aside first, my first ever tour with the 15s aside. After that, I was called up to the 7s team. I always knew that, of course, there will reach a point that I will have to stop. And I've always said that I will know, and my body will definitely tell me. You can't plan for it. I think it's just something you start feeling. It's a decision that has a lot of emotional baggage with it. I just decided, let me just call it and move on to other things. Of course, the kids are happy. Now they know that Diesel will always be around. Breaking the try-scoring record that was there when I started playing the game. I think just getting to that 231 mark when I broke the long-standing record, it was... I think that will always stick with me. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nyakwara Mugajwang', ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima ahero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like higa moantie ni asepuonjo ji ariyo nono. Par ni chenro mar pok opogore Nyakwar Mugajwang' biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen. Chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Kod an Sharon Ong'awo. Kik bae. Duondgi osethir kendo ok winj motegno. E Ramogi TV, wating'o duondgi. Wabedo gi twak gi nyionagi mung'eyo kendo yango mapok ung'eyo. Tijegi, lony margi, kanyakla kod ngimagi duto wamenyoni kendo wakeloni e chenro mar Mine Wacho. Sani anyalo dok dalawa ni kendo ni koro na divorce nadhi dala. Ok adogi. Sani koro ok an mana politician. Koro an jatich. Kamano bende wamenyo ni miyo motimo maber juma ka juma kaka Phoebe Asiyo, Charity Ngilu, Jael Mbogo, Wamboi Otieno, Mudhoni wa Kirima e kind mamoko e chenro mar Miyo mar Juma. Inyalo bedo miyo manigi sigana mapok omeny. Kik kibaji goyi. Tudi koda Jael Lieta ngeso ka ngeso saa 3 otieno e Mine Wacho. Nyakwar Ramogi, be isegombo bedo gi mwandu? Wanyiew gikwa mondo eka wagerre. Kik idew, e chenro mar ohala gi mwandu, Ramogi TV koro kelo ni puonj makare kaka inyalo timo ohala malokre mwandu. Ting'e ni goyo ohala gi rito mwandu gin weche ariyo mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 1:45 mar otieno, ka ikelo ni kod Lydia Okeyo. Kik bayi. Sa asaya ma wagamo muya, wayudo ngima. Sa asaya ma wayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Giwacho ni en gima koyud chon, Yeah. tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tol e nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Nyakoro Mgajwang' dakika en 34 tok saa 12 mar okinyi kamoro amora mintiere. Arwakni machiegni e nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Okinyi ma jaber chieng' tarik 15 mar dwe mar 3. Okinyi ma kawuono mbele na ka antiere gi gazede ariyo, mano The Standard kanyakla gi Daily Nation. Chieng' tich adek mana kaka pile wantiere gi jafwambo marwa kendo jachung weche TV mar Ramogi Jael Lieta. Jael, arwakni machiegni. Erokamano ahinya, ichiew maber. Achiew maber in? Abende achiew maber. Okinyi ma kawuono gazede kineno, in kaka jal ma bende kata mana chungo weche Ramogi TV ka. Ineno ni gazet mane madhi usore kaluwore gi thuond weche? Kawuono kang'iye nikech weche mag yiero bende pod nitiere kaka pod omako siasa ma pacho kende. Aneno ka The Nation ma bende wuoye wach mar kwalo moko kuom gik luto ombulu, mashinde mag luto ombulu. Mano giwacho ni e kind higa mag 2013 kod higa mag 2021 kanyo ero. Ma bende ok ong'ere ahinya nikech weche mag yiero bende pod ogo tach wacho ni to gigi nokwal, ang'o manotimore, maendie ema paro ni biro usore kawuono Daily Nation. Mano kaluwore gi chopo mar mana en jata chenro maduong' ka IEBC ma bende nochopo e nyim kamiti mar National Assembly odiochieng' manyoro. Kata kamano Standard okinyi ma kawuono nyakwar Mgejwang' thuond wach ma bende aneno ka gimiyo pek en kaluwore gi ogirimiti ma bende piny owacho ma pacho ka nodonjo kod kambi mar tudruok mano mar Telcom. Mano ka thuond wach kanyo ma bende aneno kochiwo e Standard. Gipenjo kanyo gi dho ngere ni did Uhuru team pay 6 billion Kenya shillings for air in Telcom deal? Dibed ni negichulo omenda maromo siling bilion 6 duto ne te. yamo. Ne gima ok otimore to be waseneno ni ok en gima nyien. Waseng'iyo midhiero ma bende osegoyo kambini mano mar Telcom ka bende ahinya ahinya itemo mondo piny owacho otemane ka chiere. To itemo ni chiere no ero koro yudore ni nyalo bedo ni bilion 6 duto te piny owacho notiyo godo e chiero gima onge or kata orak ma bende nochiw to onge tich ma bende otimne mano. Mano bende kaluwore koda ripot ma jafwambo mar weche mag ohala Edwin Okoth otimonwa. Mano kaluwore gi nonro kata mana Solicitor General bende picha ne ochiw kanyo manogeto ma bende wacho ni kata bed ni piny owacho ne ochiwo omenda mathoth mar mondo mi ginyiew shares mathoth kawuok e Telcom. Nyaka gi sani piny owacho pod ni mana gi kwan atamalo 37.9 ka mano mar Jamhuri Holdings to nitiere gi kwan atamalo 56. Weche mathoth pod omi pek e thuor wach mano mar Standard. Kwanyalo kata mana neno piny, bende dibed ni ibiro chier kendo chenro mano mar yawo mong'ere kaka Aror and Kimwarer. Mano kaluwore kod chopo mano mar jatend piny mar Italy e pacho ka Sergio Mattarella ma bende nochopo odiochieng' manyoro e piny Kenya ka bende noromo kod jatend piny. Wach machielo ma bende aneno komi pek e Standard ka en kaluwore gi ogai mar Azimio. Jael, kapo nono ni isiro ogai mar Azimio chieng' wuok tich mar juma mabiro, intiere gi holiday. Mano nyaka Ramogi Ajwang'. Ema neno ka jopiny omorgo kabisa ni giyudo holiday manono. Mano kaluwore ni wuok tich ogai mar Azimio Raila Odinga owacho kanyo ni kaluwore koda ng'anyo kata wuotho makende ma gibiro bedo godo bore Nairobi kendie, omi jo Kenya holiday mondo giyud thuolo mar chopo kanyo. Ahinya ahinya johera mag Azimio, koro miu holiday. In kineno ni dwa dhi e holiday to ero dhi chieng' wuok tich kanyo, koro miu holiday. Apani wach ma kamano ema wachak godo mantiere it gazet mar 5 mano mar The Standard, kama bende gisani ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga odiochieng' manyoro ne nitiere kaunti ma Siaya, kama bende koro nochiwe milome makama mar mondo mi ochiw thuolo mag johera mage chieng' wuok tich, chieng' tarik 20 mar dweni, mar mondo mi gidhi e ng'anyo mar tipo ma bende gichano bago buore Nairobi. Anya paro kanyero chakre odiochieng' manyoro nitiere kweth mopogore opogore, riwruoge mopogore opogore ma bende osebedo ka osewuok oko, ka bende gikwayo jo Azimio mondo owere kod ng'anyo ma gitimo. Nyoro jo Supkem, mano jotend din Salam owacho ni gichiegni donje Ramadhan, chenro mar Ramadhan, to giwacho ni kapo ni ng'anyo ma kamagi oketi to biro hinyo chenro mag Ramadhan ma bende gintiere godo. Jodolo moko bende nowuok gi to giwacho niya, mosre uru, winjre uru mondo Kenya okel dongruok. Kata kamano kaneno kendie to owacho ni aa gin ng'anyo gi pod biro mana dhi nyime. Mano kaluwore koda NSSK, NCCK ma bende nokwayogi mondo giwe ng'anyo. Gin giwacho ni pod gibo dhi nyime kendo tarik 20 e mano e galamoro. Giramo ni pod gibiro dhi nyime gi ng'anyo. Kaunti ma Migori bende pod girito romo mar LREB mar mondo mi orum chieng' tich ang'wen. Gin bende giwacho ni chieng' tich abich gibiro bedo gi ng'anyo. Odiochieng' manyoro e kaunti ma Kisumu bende moko kuom jood bura mago mag Azimio e kaunti ma Kisumu kotelnegi gi jalup gavana e kaunti ma Kisumu Matthews Owili bende nowacho ni gin giikore ne ng'anyo mar tipo bende chieng' tich abich motelo ne ng'anyo mar tipo ma bende ibiro bed ka itimo e kaunti ma Nairobi. Ang'e ni chakre odiochieng' ma kawuono bende kaunti ma Kisumu wabiro bedo kwaneno ng'anyo mopogore opogore kaluwore gi lendo mana gichiwo. Gito ne giwacho ni koro ng'anyo no ok dhi bedo mana e boma ma Kisumu, gidwaro ni kaunti no duto mago eko timre. Kata kamano gima nyaka owachi, gima bende Raila nowacho ni ng'anyo ni bo bedo mano mamuol. It will be a peaceful procession. We don't want any form of violence. Onge lweny moro amora ma wadwaro ni mondo owuog e ng'anyo ni. Obed mano ero mamuol. Mano kaluwore koda ogai mar Azimio Raila Amolo Odinga. Mana kuma nyakwar Ramogi Ajwang' koro chung' kata mana chung' en mari pend chike ma pacho koyie mar mondo mi japiny odhi e ng'anyo mamuol. Koro kidhi nen ni ok irocho ohala mar jawadu. Kopogore gi mano Jael, it gazet mar 4 UDA ng'weto. Nitiere joluo 18, mago moko kuom jotend joluo mopogore opogore ma bende nyaka gi sani oseriwore kod duond bura mar UDA. Kata kamano wang'iyo kwan duto, ji maromo 30 moriwo jotelo mopogore opogore tipo gineno kanyo bende odiochieng' manyoro bende koro noriwore kod duond bura mar UDA. Mago jotelo mawuok Kaluo waneno gi kendo wawinjo ka giwuoyo. Moko kuom gi wacho ni ok giwuok e mane nie ODM, ma bende wacho ni ok giwuok e ODM marach, mak mana ni koro ochopo sage mar sudo mbele. Wawinjo Evans Kidero ka bende ochopo kendi kuma nowuoyo koda Trevor odiochieng' otieno manyoro e duol. Rose Nyamunga mano seneta machon ma Kisumu bende nitiere kanyo kowuoyo wacho ni ODM to nokonye ndi, mak mana nochopo kinde makoro e bende nyaka wang' osud mbele. To nitiere jomoko bende mang'iye mopogore kaluwore koda donjo margi e UDA. Onya bedo siasa ma ka kod kacha, kata kamano bende gimidwa ng'e ni to koro demokrasia ma Cleophas Malala owacho ni nitiere UDA ma onge kuonde mamoko be gidhi yude kanyo. Wayaw wang'wa kendo warito mondo wang'i ane madhi wuoke. To bende warito, bende ang'e ni nyawadwa Joyce Oduor biro bedo gi thuond wach ma kama okinyi ma kawuono. Aneno ka Betty Adiera bende osechopo e studio, en achiel kuom jotelo ma bende nowuok e duond bura mar KANU ka bende oriwore kod duond bura mar UDA. Obiro bedo konyisowa mathoth. Joyce Oduor biro bedo gi twak maket kod mano. Kodhi mapiyo piyo it gazet mar auchiel Jael ema bende en wach ma bende nomi pek kaluwore gi diwach ni weche mag mibadhi maluoro nyiepo mag shares mag kambi mar tudruok mar Telkom. Ka nyaka sani nitiere omenda ma bende piny owacho ni ochiwo omenda maromo siling bilion 6.09 mar mondo mi ginyiew godo shares mag kwan atamalo 100 e kambi mar Telkom. Nyaka sani piny owacho ni mana gi kwan atamalo matin kipimo kata mana gi kambi mana ginyiew kuome. Nikech gima bende ne gidwaro ni mondo gitim kaluwore ni mano ing'e ni en mar piny owacho to koro piny owacho mowinjo bed ni nitiere gi atamalo mamalo mag shares to kaka inene akia ni mibadhi mane ma bende nodonje koro kendo piny owacho chalo ni gini koro en mar piny Mauritius nikech kambi mar Jamhuri ni en mar mano mar piny Mauritius nikech Mauritius koro nitiere kod atamalo 56 kopim kod mano mar piny Kenya 37.9 kende. Koro mano e gima pod inono. Pesa to nochiw mondo piny owacho mar Kenya oyud atamalo 100 en ma koro bed ni Telkom Kenya en mare. Wach ma kama osebedo ka kelo paro mopogore opogore. Kinyalo kata mana paro dwe mokalo mano jatend jogo eko mang'eny e od bura ma pacho ka Kimani Ichung'wa wacho ni omenda nochiw to omenda ma kama koro iseyo tim mar mane en jatend piny Kenya mar ang'wen Uhuru Kenyatta ni omenda ma kama ne gitero kanye. Ne ginyiewo godo shares kana ginyiewo nyaka sani shares pod gin mana gi kwan atamalo 37.9 kende. Mago weche mabende pod wabiro bedo kwaluwo weche mabende pod itwake e od bura mamalo ma pacho kaendi. Kopogore gi mano Jael, bende nitiere weche motenre kod nok mar arita kwe ahinya ahinya e gwenge mag North Rift, mano nyandwat mar piny Kenya. Nyaka sani kani winjo kata mana chik mabende jatend migawo mochung' ne weche mag arita kwe Kithure Kindiki nogolo, chik mar daro ji mabende osebedo ka odak ahinya ahinya e gwenge mag Turkana, Elgeyo Marakwet, Baringo, West Pokot, Samburu gi Laikipia mar mondo mi gidar e miechgi kuom thuolo mar seche 24. Wach ma nyaka sani iseyo kod grube makedo ne ratiro mag oganda. Nikech iwacho ni e gimoro amora mitimo ratich oganda nyaka bi namba 1. Sama koro inyiso ng'ato ni dar kuma intiere, tami seche 24 mondo itim kamano. Ing'e ni mano nyiso ni iwe giki te, ionge mpangilio kuma idhiye, kata ing'e ni arita bende orochore kanyo. Ikia ni jonjorege idhi romo kodgi nikech ionge mpango. Arita be ok dhi ketni sechego ma koro idar kuma ne intiere kimanyo kuma idhiye. Koro emomiyo jo Kenya National Human Rights Commission bende wuok kanyo ero ka giywak giwacho ni wach ni endi mar seche 24 to udhi ataro mar chik ok urit ngima joge. Naneno kata mana duol mochung' ne okinde pacho ka LSK bende nodonjo wach makama ka bende giwacho ni ka idarogi ichiwo negi thuolo mar seche 24. Kuom ranyisi samoro ikia kata mana wede e gwenge mopogore opogore nyisi ni dalani ma bende iseng'ie dake. Pare ni samoro intiere gi nyithindo ma bende somo kata mana e gwenge makamago ma bende ahinya nyaka sani kaluwore gi rochruok mag arita kwe ok gisebedo kata mana ka gidhi e skul. Gwenge gin 6 piny owacho oseoro nyaka jolweny mag KDF mar mondo mi onya arita kwe. Dibed ni koro piny owacho ogo badgi piny. Nikech awinjo kuonde moko ka ng'ato wacho ni ang'o miyo koro idhi ne japiny ma ok en janjore tiweyo jonjore ma bende ne giwacho ni ging'eyo kuonde ma giringo gidhiye kaka ni kuonde mamoko gidonje i Kerio Valley ema gidhi gipande jamni. Koro ng'ato penjo ni ang'o mamono obilagi kata jolwenygi mondo gidhi Kerio Valley kono ero girakre gi jonjore. Ang'o miyo koro inyiso jopiny mamoko ma bende kaka iwacho intiere gi nyithindo madhi e skul koro idarogi nyithindo gi eki idhi manynegi skul machielo gidhiye koso ang'o ma bende dhi timore. To en wach mag midhiero ahinya ahinya kuo mag jamni ahinya ahinya e gwenge mag North Rift nyakwar Mgajwang' en weche ma bende osebedo ka timore chakruok mar higani en wach ma bende pile ka pile kineno kata mana weche manyien nyaka weche motenre kod nok mag arita kwe bedi. Koro en mana geno marwa ni piny owacho biro bedo ka kedo kod achiedh nade ma kama. Kithure Kindiki pile ka pile wacho ni gitemo kar nyalo margi bende giwacho ni nitiere kwan mag bunde ma nyaka sani oseduok e lwet piny owacho. Kok mano gin weche ma bende pod timore biro bedo kwa ng'iyo. Pod gimedore samoro amora ma be waneno ka Kithure Kindiki kolimo gweng'ni tiwinjo ni neko timore. Otimore sama odonjo or koko wawuok kaeto jogo eko timo monj. Koro akia ni gibende gitemo nyise ni wantiere, ok unyalwa koso ang'o Ok ibwogwa. matimore, ok ibwogwa. En wach moro matek kendo mana geno marwa ni kinde mabiro kata mana lweny ma kamagi biro bed ka itieko. Kopogore gi mano, it gazet mar 8 nyakwar Mgajwa mana kaka nasenyisi ni jatend piny mar Italy Sergio Mattarella timo limbe e pachoka. Koro kanochopo odiochieng' manyoro e kar jot mar tend piny Kenya, moko kuom weche mabende ne gitwake en mar chiero yawo mong'ere kaka Aror gi Kimwarer, ma bende piny mar Italy koro wacho ni biro bedo ka siro piny owacho ma pachoka mar neno ni gedo mar yawo ma kamano otim e kinde thuolo mabiro, ka bende gisiro mano mar chiwo ne piny Kenya omenda maromo siling bilion 63. Kendi bende inya paro mibadhi ma bende nomako yawoni mar Aror gi Kimwarer, ma bende nomiyo jatend piny mowuok Uhuru Kenyatta nochungo tich ma bende dhi nyime kanyero higa 2019. Mano kaluwore koda wach mar mibadhi ma bende nomake. Mibadhi no pok onone, pok orumo. Ero koro gedo to wach ni mondo koro odhi nyime. Wageno ni pesa ma sani oketi ma bende idhi ti godo otieke mondo koro otim tich mowinjo bed notimo. Nikech yawo ma kama onego bed ni ne ikunyo kata mana ne igero e kinde thuolo mar higni 4 ma osekalo kaluwore gi weche mag mibadhi Jael mana kaka nisewacho. Wach ma kamano nok osebedo ka dhi nyime. Kata kamano en geno mar jopiny ni gedo mar Kimwarer gi Aror ni mano yawo mar Kimwarer Aror biro bedo ka nyaya ahinya ahinya chiemo e pacho ka, nikech mane e achiel kuom dwaro ka igere mar mondo mi jopiny obede kata mana gi food security. Kopogore gi mano, wadhi mapiyo piyo. Adani wadhi e it gazet mano mar 9. Nitiere nonro ma bende nochiw ahinya ahinya wang'e ni chieng' tarik 14 mar dwe ka dwe duol mochung' ne teko e pacho ka EPRA jachiwo nengo manyien mano mag modhi e pacho ka. Nyaka sani nyakwar Mgajwang' ne giselando medruok mag nengo modhi e pacho ka. Petrol omedore gi siling 2. Wantiere buore Nairobi ka. Petrol e dwe mokalo kata mana chakre awacho ni odiochieng' manyoro donge nwanyiewe nengo mar siling 177. Sani wadhi nyiewe nengo mar siling 179 mano buore Nairobi. Bende odhi nyime ka imane ka omenyo bombe mopogore opogore mana kaka wacho Nairobi kanyo ero joma ntiere Nakuru bo nyiewo petrol gi siling 178, Eldoret 162 ka Kisumu en 179 bende. Ochal kodwa wan jo Nairobi mano beno ero ma bende noland kochakore saa 6 otieno manyoro. Bende obiro dhi nyime kanyo nyaka wang'a mede kendo kata duoke, ok apaki bo duoke, pod obo meda meda dhi malo. Kata kamano kono yudo kata mana report ma bende Edwin nochiwo kata mana odiochieng' manyoro, nitiere dwaro mar piny owacho mar nyiewo modhi kowuok e pinje maoko. Girmiti pod nitiere ma bende pod gidwaro mar mondo mi gidonje. Kata kamano ang'e ni Jael odiochieng' ma kawuono ka ibiro bedo e mesa mar weche manyien, aparo ni uwinjo kata mana pach jopiny. Jopiny wacho ang'o kaluwore gi medruok mar nengo mar petrol? Nikech nengo kosemedre to bende nengo gik moko bende jahidho. Nikech siling 2 ng'eny. Nitie kamoro kacha ma bende owach bech mogo. Iwinjo inya petrol koidho, mogo bende luwe bang'e. Koro aneno kosemeny bende bech mogo bende dhi medo idho pacho ka. Koro jo Kenya meda meda kazo kanda. Meda meda kaso kendo irido okanda motegno. Par ni nengo petrol kende momedre nyakwar Mgajwang' gi siling 2. Nengo mar mafuta mar taya gi mano mar diesel taneno ka beche kata mana nengo ne en mana macha macha. Kintiere buore Nairobi ka nengo mar diesel inyiewo nengo mar siling 162 ewi lita ka lita. Mafuta mar taya ka intiere Nairobi nyiewe nengo mar siling 145.9. Kwadhi mapiyo piyo it gazet mar 3 weche maluoro kuo mag omenda ahinya ahinya mag siro rowere mano kit sombage. To okang' ma kama biro waseneno kata mana report mopogore opogore ma bende osechiw kaluwore gi wach ma kama e kaunti ma Uasin Gishu kama bende rowere maromo 8,000 ne osingnegi ni gidhi somo e pinje maoko mano ka gisechiwo omenda ma kore lach ne yawa moko. Nyaka sani koro omenda ma kamano pok osebed kichwalo negi e yo makare ka moko kuomgi nitiere pinje maoko, moko kuomgi bende kaka nosingnegi ni gidhi dhi e skunde mopogore opogore pok gidhi nyaka gi sani. Nyaka sani en gino ma magi mana atamalo matin mag rowere kata jo Kenya ma bende iwuondo kaluwore koda chenro mantiere e pinje maoko. Koro iwinjo kaka koro rowere gi giwacho ni giuso lowo, giuso gimoro amora mondo giyud thuolo mano mar dhi somo e pinje maoko kata yudo thuolo mamoko mag tich. To nyaka sani giwacho ni mano ero pok otimore ahinya ahinya magi mawuok e kaunti no ero ma Uasin Gishu. Ka bende wanya paro nitiere ripot ma wasebedo ka wadhi godo nyime ewi jopuonjre ma bende nomoko e piny mar Finland kane gidhi somo, to piny owacho ma Uasin Gishu nosingo ni bochudo negi, mak mana ka gichopo kono to koro gin e lwetgi nono, nyisgi ni chuduru. Wan wadwaro pesa maru mar somo, wadwaro pesa u mar dak kendi. Koro ne giywak, to kaka neno kae ni to koro piny nitiere kaka oseresgi kaluwore koda chenro ma kamano ero. Mano jopuonjre maromo 110 ma bende nomoko e pinyno ero mar Finland. En wachno ma bende owinjo ng'i machiegni kod jogo eko ma bende dhi tiyo e pinje maoko. Nyocha jokotu noyawo center makende mano mar konyo ndiko jok madhi e pinje maoko, ma kapo ni chenro ma kamendi omaki to nonro ni nitiere tinyal yud kaka ikonyi makare. Tapana ma en mana achiel kuom nonro ma bende koro yangore e kaunti ma Uasin Gishu. Gini weche ma kamago timore e counties mopogore opogore, en mana ni pok oyang gi e yo malong'o. Kata mana pacho ka, nyadidi ma samoro kata mana ng'ato gochoni mar mondo mi iorne omenda, mano mar mondo mi omiyi tich. Ang'e nyakwar Mgejwang' samoro iseromo kod jok maket kod mago. Pile ka pile nyisi ni tich kidwaro, ok onego bed ni ichulo omenda ka ng'ato dwaro tich, donge? Mano kaluwore kod weche mag mibadhi mopogore opogore manego bed ni ok kik idonje. Jel nikech aneno ka saa dhi mapiyo piyo, nyakwar Mgejwang' par ni kinyiewo gazet mar The Standard nitiere weche motenore kod ohala gi weche motenore kod tuke e iye kaendi. Tuke ma bende ibiro tugo odiochieng' ma kawuono, moko bende notugi odiochieng' manyoro. Dong' wadhi mapiyo piyo e it gazet mano machielo, mano mar Daily Nation. Thor wach Jael bende nosemiyi kanyo. Mano kaluwore kod nonro mopogore opogore ma bende koro itimo kaluwore kod yiero e pacho ka. Ka bende nyaka gi sani liekre ni nitiere kits, laptops mopogore opogore ma bende ne okwala ahinya ahinya e stronghold mano mar duond bura mar ODM e pacho ka. Nyaka sani nitiere kwan mag laptops waneno kanyo 2245 ma bende nokwal e warehouse. Koro odiochieng' manyoro mane en jata chenro maduong' ka IEBC mano Hussein Marjan Hussein Marjan nochopo e nyim kamiti mar od bura mar National Assembly mar duoko penjo ma kamago. Ng'ato bende dipenji ni to ang'o momiyo wach di koro wuok sani? Ang'o mondo uling' aling'a kode nyaka sani? Nikech iwacho ni kuoni otime e kind higa 2013 nyaka kanyero 2021 makoro ofweny ni mashinde ma kamegi eki koro onge kendo ok ti. Wanya paro kinde ma bende nitimo machana ne en April mano ma higa mokalo, kuma parties mopogore opogore bende ne timo welo mekgi. Nitiere kuonde moko mane kidhiye to ni mashinde onge. Tipenjori ndalo kane wapenjo ni to mashin onge, kwani jogi ne ok oikore? Ma bende nowacho ni nyalo bedo ni duond bura ni nok otudore maber kod IEBC. Koro bang'e kidog iparo wacho ni kare mana mashinde ma bende noyud ni nosekwal e kinde machon. To kuoni endi bende gigi eki gin gik mang'eny kabisa nikech kiwacho ni ahinya ahinya warehouse ma Kisumu County mano ma bende nomako Muhoroni e Muhaya, bende kuoni ne nitiere Karachuonyo, Kajiado North kanyakla kod Nyando constituency. Mago e moko kuom kuonde ma bende ne otime kwelo ma kamendie. To gin agina laptops kende inya yudo kanyo ni kata chargers mantiere, CVR server ma bende itiyo godo e weche mag yiero, mago mag fingerprint scanners gi flash disk. Ing'e ni flash disk oting'o gik Gik mathoth. Mathoth modhuro ma kaluwore kod gik yiero. Koro nyaka sani pok omak ng'ato, to bende jotim nonro wacho ni en tich ma iye koseng'e ni en tich ma iye. Ang'o momiyo ok donj iye kanyiero mondo koro oyud ane to gin ng'a gini, nikech ng'ato to nyaka wang' duok penjo. To mana kaka iwacho ni ang'o momiyo ni nonro ma kama itimo e kinde thuolo ma nyaka sani. It gazet mar 4 gi 5 gimiyo wach ma kama thor wach mapek ka bende odiochieng' manyoro Hussein Marjan nochopo e nyim kamiti mano mar Public Accounts Committee ma bende itayo kod jakom mare ma bende en John Mbadi. Ing'e ni kinde ka kinde IEBC nyaka chop mar mondo mi non kit omenda ma bende gisebedo kata mana ka gitiyo godo hik ohala mar higa mar 2020 nyaka 21 ema bende Hussein Marjan Hussein nochopo kacha mar mondo mi da dhoge kaluwore gi kaka ne gitiyo kod omenda. To wach ma kama bende koro nomienjo kaluwore kaka nota yiero e kind thuolo mar higa mar 2013 nyaka higa mar 2021. Mana ka Jael isewacho, king'iyo kata mana it gazet mano mar 5, king'iyo election items reported stolen, mago moko kuom Gik ma bende iwacho ni ne okwal kanyo, mana ka nisewacho ni Kisumu, kaunti ma Kisumu, mana laptops madirom 952, iwacho ni Evid laptops. E Muhaya constituency, hapa ni en achiel kuom kuonde chung' od bura mantiere e gwenge mag imbo mar piny Kenya. Ineno kwan mag laptops 4, power cables, Nyando bende nitiere, Karachuonyo, Kajiado North, Muhoroni, Tharaka Nithi bende aneno ka nitiere 21, 4 generators kanyo. En mana ni king'iyo malong'o, iwacho ni moko kuomgi, mano kaluwore kata mana gi jandiko mondiko wach ma kama, gin mana moko kuom strongholds mag ODM. Dibed ni kaluwore kod yiero ma bende notim e kind thuolo mar higni ma kamago, ahinya ahinya yiero manotim higa mar 2017, kaluwore kod weche manilieko ne nitiere kuo mar ombulu. Nyalo bedo bende nikech wacho ni bende nitiere details mag jolut ombulu ma bende koka nondiki mane pok oketnegi backup, to ne nitiere flash disk go eko mago bende nolal. Inya paro ka wadhi timo report odiochieng' timo yiero, to nitie jok mane ywak ni nying gi onge. En nitiere gi gimoro amora manyiso ni owinjo bed ni olut ombulu e station ma kama, to kodhi to details ge onge. Koro ma be nyalo bedo achiel kuom gik momiyo. Kata kamano aneno kamoro kendo ma giwacho ni nitiere achich achiel ma bende ne gimako mano dwe mar 11 tarik 6 higa no 2021, ma giwacho ni nyinge Charles Otieno mano oyud koda flash disk achiel ma bende bang'e nodogo ketho. Kata kamano ero, gik mikwalo gi ok gin gik ma ng'ato nyalo bedo ni tiyo godo e ngimane mapile. Laptops gi ok gin laptop ma watiyo godo e tijewa ma odiochieng' kodiochieng'. Mok anyal wacho ni abo kawe, abo kwale, tadhi tauso ne Sharon mondo oti kode. Generators moko mowach ka inyalo dhi use kamoro, kata kamano thoth mashinde mokwalgi ok gin gik ma ng'ato nyalo tiyo godo mayot pacho ka. Koro nyisa ni jok mokwalogi ong'eyo kuonde mitiye kodgi kod kaka itiyo kodgi. Mano en wach kaka weche manyien ma bende biro bedo kwaluoni machiegni mar mondo mi wayang kata mana ni nonro ma kama biro bedo kachopo kanye. Kopogore gi mano, it gazet mar 3 Jael, bende jood bura koro biro chako timo nonro ahinya ahinya. Mano kadibed ni na nitiere kuo mar penj ahinya ahinya mar KCSE kata mana KCPE, penj madongo e pacho ka. Konyalo kata mana paro penj mar klas 12 nokelo paro mopogore opogore kaluwore gi sikunde ma moko kuomgi notimo maber. Ka ng'ato openjo to ka nyithindo kalo to koro uywak nang'o? Ka nyithindo jo gisomo ma nyithindo riek kabisa. Ezo timore. Anya paro ka iwacho ni mano giko higa mokalo ne okwa jopiny ka nitiere koda nonro moro amora ma bende ginyalo chwalo, ma bende biro konyo kod nonro ni mano mar nono kuo mar penj ma bende notimore, to nomi jopiny thuolo mondo orane nonro ma bende gintiere godo. Aneno kanyo jakom mar kamiti mochung' ne weche mag somo Julius Meli wacho ni chakre chieng' tich ang'wen, mano odiochieng' makiny, mano mar jumani, gibiro romo kod jatend migawo mochung' ne weche mag somo Ezekiel Machogu, bende gibiro romo kanyo kod Belio Kipsang, mano jagoro maduong' mar weche mag somo, kanyakla kod jata chenro maduong' mar duol mar penj David Njengere mar ng'iyo ponono ni kuo mar penj na nitiere kata oyo. Moko kuom nonro ma giwacho ni gidwa ng'iyo kanyero en mokwongo kaka iseto penj, kaka penj ni endie ikane ka irito mondo koro ochiwe ne skunde mopogore opogore, to gi transportation mare sama koro ichwale skunde mopogore opogore. Ka endi bende ma iyudo ga ni otese moko lal, ibo yudo ka moko oseyaw, 1 2 3 moko okaw kuma ma bende osechwal. Koro magi moko kuom yorego ma bende gidwa time nonro margi. Apa ni ber mar mondo mi gitim adier mar kata mana gitim nonro mar wach maket kod ma, nikech nitiere penjo mopogore opogore ma bende oganda osebedo ka penjore, kuo nokwal kata mana penjo nokwal kata ooyo. Koro ber kaka kamiti ma kamano timo nonro mar mondo mi oyanga adier. Ka bende ok inyal wacho ni bath Kenya achiel kende ma nyithindo rieke to modong' te nyaka obed ni nitie kaka oskata e Kenya mangima, ok mana bathe achiel kende. Ahinya ahinya kaka niwacho ni kaunti ma Kisii ema bende na giwuo penj nyowuoyo. Nitiere weche motenore gi weche mag somo. It gazet mar 8 koro osefwenyore ni nitiere moko kuom jopuonjre ma bende somo e KMTC, manyo Kenya Medical Training Colleges, ma bende nodonje e skunde ma kamagi kod oboke ma bandia. Gisesomo, gichiegni tieko term gi mokwongo e college, koro sani oyawnegi nonro kiwacho ni thothgi notimo ndikruok koda mano kanyero certificate mar penj mar KCSE ma ok ni kare. Mano kanyere thoth skunde mag KMTC mantiere e pacho ka mopogore opogore nyaka sani en mano ero mabende omako. Kuom ranyisi, Garissa omako jopuonjre 15 kuom 50 ma bende nodonjo dwe mar 9 higa mokalo. Gin kuonde mopogore opogore ka bende gi nyaka sani gin kanyero campuses madirom 74 ma wachni endie okwako jopuonjre maromo 450. Jel, bende diparo ni ma wach malit nikech iparo ni magi magi ing'e ni jok ma ng'at ma in idwa dhi idwa yudo thieth to ng'ani kara nodhi somo manyiso kata mana ni samoro nokowinjore, nokoyudo kata mana tiegruok malong'o tero osechopo KMTC. Marks makare ma bende dwarore kanyo, science, kwano, aparo ni mano magi kuonde ma giloso to ing'e ni ji nene ga ni en ena gima ondiko oboke nikech nitiere ng'ato mane wacho ni nokwalo penj mar chemistry koro to kanyo owuoyo kabisa mobedo namba 1. Bang'e kanyo ero onyise ni en ma koro o represent school e symposium. Noduoko skul nyaka 0 nikech koro reality ma koro inyisi ni ero koro tim gik misomogi biro thagi nikech ionge lony makare. To ka magi e jok magi mana mofweny sani, nitiere moko ma bende osekalo mosepenya mose graduate sani nitiere osiptendewa kendo ka wadhi to gin ema githiedhowa. Ok An en wach gima mamako kare. dhoga en ni kana ginyalo donjo kata gi oboke ma bandia mag klas 12 KCSE, manyiso kata mana ni samoro ok gibi tieko kata mana tiegruok e yo makare, to gichak giyudo oboke ma bandia ni gisetieko kata mana nursing, obed kata mana medical course. Mandikgi. Mandikgi tich ma gibi wagechowa nyaka sindan. Ing'e ni magi bende dok e mibadhi. Wang'eyo kaka ji manyo ga donje KMTC, mana kaka ji manyo bede jolweny. Ema iyudo kaka jonyuol uso lowo mondo giyud pesa moro matin gichiw gimoro mondo osonegi nyathigi mondo oyud tiegruok ka KMTC kendie. Koro ji timo gik matut mak mana ni iyud kamoro. Wang'eyo ni ng'ama oa KMTC nyaka wang' yud tich, ok obi bet no nowuotho oko kachacha ni onge gimoyudo. Koro ji ng'iyo ni gikone to yudo tich. Gikone to yudo tich to giteme kata mana sekta mamoko mar thieth ni taparo ni to koro rache moloyo. Giteme puonj. Giteme kata puonj, giwuondo nyithindo dong koro puonj be gidhi wuondo nyithindo kaka wanyako romo ga jwang'. Wach ma kamano ibiro bedo kisomo matut e gazet mano mar Daily Nation. Adwa ni wadhi e weche mag ohala. Joel, it gazet mar 16 bende piny owacho chano mar tudo EPZ. Kisewinjo EPZ, mano en achiel kuom kembe ma pacho ka ma bende jaloso lewni ma bende ikowo e pinje maoko. Entiere gwenge lewni ma bende ikowo e pinje maoko, entiere gwenge mag River. Koro gichano tudo EPZ gi Standard Gauge Railway. Mano kaluwore kod riwruok ma bende piny owacho ma nitiere godo chenro ma bende biro bedo ka kawo siling bilion 3.7. Aparo ni en gima kare ka gi mano mar bende koro tudo wach ni endi mar ohala. Wasebedo ka wang'iyo ni to gige Kenya molos Kenya gi gin gidhi kanye? Jo Kenya wato waseremo gi nikech ok wanyiew gi ahinya. Koro ing'iya ni to chiro ma oko sama koro itudo gi Standard Gauge Railway en ni koro gibed transported kowuok Athi River kanyero kitero gi e port ma Mombasa mondo koro ochwalgi mana e pinje maoko, ma bende nyiso ni yuto ne kembe gi, yuto ne jo Kenya ma bende tiyo kuonde gi eki dhi medo dhi malo. To gichake gi Athi River, sani nitiere EPZ mopogore opogore pacho ka. Nitiere moro ma bende ne nochak Kisumu kanyo. Koro mano bende yawo thuolo ne kembe mamoko go bende boyudo thuolo ma kamae. To chenro ma kama neno ka piny owacho wacho ni kind thuolo mar dweche 24, mano higni 2, gichano mar mondo mi project na chenro ma kamano orum. Jael, kaluwore ni saa 1 oseromo, onego bed ni watieko. Adwa ni watiek gi it gazet mogik mar Daily Nation. Achiedh nade mamaka in an gi nyakwara Mgejwang', nengo mar mok kuon koro ng'wenyo kuon ok dhi bedo mayot mbele ka. Jael, kaluwore gi nok mar bando, mano kaluwore gi okang' ma bende koro osemiyo kembe maloso mogo oloro. Kendie adok chien matin kuma mano kanyo jatend migawo mar weche pur nitie kinde moko kanyo nowuok mager kosiemo osiemo jopur mago mag oduma ahinya ahinya mawuok gwenge ma bende oduma wuoke mang'eny kane owacho ni jopur gi ekie oling oduma gikano girito mondo bei oidh malo koka gigolo odumbgi. Mano e kuma gigi eki nochake. Koro sani endi ero nok nitiere oduma, onge moromo. Manyiso ni bech mogo bende dwa dok malo. To kindego bende ne giwacho ni ging'iyo pinje maoko mondo girwak oduma koa e pinje maoko mondo okony. Akia kamano bende gibiro timo nikech sama bei oidho inya paro e higa mokalo ma bende no ninyisowa ni oduma dhi bed siling mokuon dhi bedo siling 100. Koro akia ni sani ka girwake to be ni dhi dok chien koso dhi konyo nang'o nikech nok mar oduma ema bende kelo weche gi duto te. Kane winjo kata mana chenro ma bende jofwambo nadayo dho jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua nowacho ni nengo mar mogo osebedo kata mana ka dok piny. Nyaka sani nyaka Ramogi Ajwang' adiera ni kanye? In akia ni inyiewo mogo e nengo mar siling adi nikech ka jogo eko mantiere North Rift, gwenge mag hoho mar Okak, ahinya ahinya ma bende jopur mag mogo jatime pith mathoth. Sani kilo 2 mar mok kuon e gwenge mag North Rift inyiewe siling 230. Bende wachore ni nitiere gunde ka maromo milion 6 mano mantiere e gwenge mopogore opogore ma nyaka sani en achiedh nade. Dhi terowa mana nyaka giko mar dweni, mano milion 6 kende. Kipenjo bei no, nyoro nanyiewo mogo kilo 10, alufu gi wiye. Inyiewo mogo miywaka ywaka. Manyiso ni koro mogo moro mana jasamoro jalup jatend piny Kenya wacho ni inyiewe. Nowacho ni nengo mar e bwo siling 200. Nyaka Ramogi Ajwang' dhi bedo matek. Sani bende aparo ni mana ni nengo mar mafuta mano mar petrol bende osemedore gi siling 2. Samoro nyalo kelo achiedh nade ma koni kod kocha. Jel kotieko wachni mogik, samoro weche ma bende ibiro bedo kiluwonwa kaka jachung weche. Pod ma wach ma pod waluwo ahinya bech mogo ma bende idho, ng'anyo mar jo Azimio, ikruok ne ma bende ahinya nyamano mar wuok tich ka bende pod waketo wengewa. Nitiere committees mopogore opogore mag od bura ma bende lose weche makagi kacha. Waneno mano mar IBC, weche mag Telcom Kenya nitiere kanyero. Gin weche mopogore ma bende dhi nyime ahinya ahinya. Mana pedha ma bende dhi nyime North Rift kaluwore koda weche mag arita. Mage moko kuom weche go eko ma bende pod wamedo miyo pek e weche manyien. Wiwok wil kod mago ma bende dhi nyime counties. Romo mar LREB e county no ma Migori nyoro nochako kawuono odiechienge mar 2. Wamed ng'iyo to dongruoge mage ma bende biro wuok e romo ma kamano. LREB ahinya ahinya nitiere gi geno maduong' kabisa ma bende gidhi kelo ne counties 14 ma bende gin jokanyo mekgi. Dipo ka koro sani koro mago inya kete tim. Nyoro ne giywak e weche mag jopur mag niang', weche mag lupo e nam Lolwe. Gin ang'o gine ma bende koro ginyalo timo mondo giting'e malo kata gijiwe nikech olwar piny. Jel wagoni erokamano kuom biro e nonro mar gazet okinyi ma kawuono kaka pile. Erokamano ahinya. Mana kuma nyaka Ramogi Ajwang' gi kanyo bende makelowa e giko mar nonro mar gazet. Gazet momori e kind Daily Nation gi The Standard idhi nyiewo. Wan waselidho ni wasemiyi siso kanyo. Par ni gi sani adhi kawo yueyo matin. Aneno ka en dakika 8 tok saa 1 mar okinyi. Nyawadwa Joyce Oduor bende aneno ka ikore yo makoni kod kocha mar donjo gi twak e chenro mano mar piny. Duond bura mar UDA sani ging'weto. Nyaka sani nano duond buche 5 ma bende oseriwore gi UDA. Mano Umoja na Maendeleo Party, wantiere gi Farmers Party, Chama cha Mashinani, National Agenda Party, kanyakla kod Economic Freedom Party. Koro nyawadwa Joyce Oduor biro bedo kod twak maket kod ma. Kik dhi mabor. We all want a piece of the action. The deal is $20 million. The deal is non-negotiable. Don't miss the thrills, the adrenaline, and emotions. That's my son. He's out there fighting for me. Viusasa brings you the best movies in your comfort zone. Feels good to be back. Onyalo bedo nyaminu, Osiepene oringa. osiepi, jaodi, mamani. Adhi agamo nyathina cha tatwe e bund yath. Duto te en Miyo miyo. manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En e okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere. Ahero empowerment. Wating'e malo. Ng'olino kik iket mbele. Wajiwe Ang'ol gi tienda koni, lakini wiya to ler. mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng' tich adek ka tich adek chakre saa aboro to ibonwa e ngeso ka ngeso saa abiriyo gi nus odiochieng' mana e chenro mar Mine Nyalo. Nyakwa Ramogi. Wachaka ni gi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gima imiyi gi mich. Buch jopiny. Adier adier gima dhi mbele sani, Trevor, dhano kech nego. Alo, ber ahinya, udhi nade? Wadhi maber Musa, penjane penjo miipni godo no mar seneta. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, janding' opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Kik bayi. Mondo mi ikung omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. E piny ma mor ting'o loch. Can you handle pressure? Wakelo ni Nyarkochia. Nyakochia. Ok an nyakochia. Chung' malo. Serikali saidia. Sud machiegni ka ang'weyi. Mami nyiero gi golo paro mang'eny. Gigola gi ng'wech, itera kanye? Ne kaka ngima boma gi hera nyalo kaso dhano. Wach hera gi HD ok wach ka. Kucha! Adengele. Wuogi! Nyarkochia. Tich abich, saa achiel gi dakika 45 mar otieno. Nyakwara Ramogi Ajwang', chiemo en gino makelowa kanyakla kendo inyalo dhi ka ng'ato to otedo ni kit chiemo mamit. Ma koro miyi chapat ma kiyieche kamae, ah, nyororo zaidi. Kata kamano wiyi nyalo wil ni kit chiemo no oted e yo machalo nade. Chweko kila ng'ato nyalo chweko. Ng'ato ang'ata en chef e piny ka. Kata muro pi en chweko. Mano emomiyo chenro mar tedo gi chiemo watedo kod jotedo matene koda kama nyasani. Chenro ma kama ikelo ni pile ka pile chieng' tich adek ka tich adek kod an Joyce Oduor. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Sa asaya ma wagamo muya, wayudo ngima. Sa asaya ma wayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni en gima koyud chon Yeah. tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tol e nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Nyakwa Ramogi, be isegombo bedo gi mwandu? Wanyiew gikwa mondo eka wagerre. Kik idew e chenro mar ohala gi mwandu, Ramogi TV koro kelo ni puonj makare kaka inyalo timo ohala malokre mwandu. Ting'e ni goyo ohala gi rito mwandu gin weche ariyo mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 1:45 mar otieno, ka ikelo ni kod Lydia Okeyo. Kik bayi. Sigana ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Gimoro amora ne en mar miriambo. Mano barua mar miriambo. Gima napando ok ibi yudo. Weche hera medo bedo matek kendo mapek. In kendi ema idwaro dhruv ka, to in ok ibi yude. Aheri gi chunya te. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Adiera ni mana machiegni. Abiro riembi e odni kenda. Abiro kae mondo achul kuoro. In ni wuondri awuonda kae to koro sani in idwa riembowa. Oromo Shraga. E wi magi duto, nyaka joot achiel chung' kanyakla. Nyithinda bo bedo kamoro achiel kendo. Thapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15, mana e Ramogi TV. Kik bayi. Nyakwar Ramogi Ajwang', ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima ahero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like higa moantie ni asepuonjo ji ariyo nono. Par ni chenro mar pok opogore nyakwar Ramogi Ajwang' biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen. Chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Kod an Sharon Ong'awo. Kik bayi. Kiyudo gimoro e belni to mano kar yano. Gikomba gokinyi safar oseyawo. Palomino chieng' atandora mojonya. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra Super Haki Haki. Kidola Kabari. Wabiro. Chakre Orutu, nyaka Owangla, nyaka Benga, budho mar Tiporiti. Michael onigi DJ Kolo Local Instrumental kod Ninja The Entertainer. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa 4 otieno. Mae e chenro makelo ni gigo mamit. Gikelo ni weche mamolo e pacho ka. Be lo nyanyakach nyathi jungu ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia kato koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma aneno ka sani. Winjane janyuol. Jo janyuol en gima ber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotimni to niwinje maber. Yud danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka Talanta bro goni e studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Ibonuo chakre saa 5 otieno mane Ramogi TV. E piny mamor ting'o loch. Can you handle pressure? Wakelo ni Nyarkochia. Nyakochia. Ok an nyakochia. Chung' malo. Serikali saidia. Sud machiegni ka ang'weyi. Mami nyiero gi golo paro mang'eny. Gigola gi ng'wech, itera kanye? Ne kaka ngima boma gi hera nyalo kaso dhano. Wach hera gi HD ok wach ka. Kucha. Kadhengele. Wuogi. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 mar otieno. Injili kelo mor, Injili kelo kwe e chunywa. Kendo Injili nyayo ngima. Kendo ma ok we ng'ato nono. Chung' kod wende mag pako Nyasaye. Ngeso ka ngeso gokinyi e Injili Ngima, kama wayudoe chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Nyasaye e gimoro amora midwaro, onge gimoro kendo. Ngeso ka ngeso, sa 2 okinyi e Ramogi TV. Duondgi osethir kendo ok winj motegno. E Ramogi TV, wating'o duondgi. Wabedo gi twak gi nyionagi mung'eyo kendo yango mapok ung'eyo. Tijegi, lony margi, kanyakla kod ngimagi duto wamenyoni kendo wakeloni e chenro mar Mine Wacho. Sani anyalo dok dalawa ni koro ni kendo ni koro na divorce nadhi dala. Ah ah. Ok adogi. Sani koro ok an mana politician. Koro an jatich. Kamano bende, wamenyo ni miyo motimo maber juma ka juma kaka Phoebe Asiyo, Charity Ngilu, Jael Mbogo, Wamboi Otieno, Muthoni wa Kirima e kind mamoko e chenro mar miyo mar juma. Inyalo bedo miyo manigi sigana mapok omeny. Kik kibaji goyi. Tudi koda Jael Lieta ngeso ka ngeso saa 3 otieno e Mine Wacho. Nyakora Mugejo ginono okinyi mari dhi mbele yo makare gi lak sechegi kendo aneno kanyo ka en dakika 21 kende tok saa 1 mar okinyi makoro nyiso ni wadonjo e twak marwa mokwongo e chenro mar piny okinyi ma kawuono. Ka thuon wach mabende wadwa twake en kotudore kod ng'weto mabende duond bura mar UDA sani koro ng'weto godo ma en kaluwore ni nyaka sani duond buche mag siasa madirom 6 mayande nitiere riwruok siasa mar Kenya Kwanza piendegi kendo koro gi kuom duond bura mar UDA e gino mabende giwacho ni en ikruok makare mar keto duond burano mar UDA obed motegno motelo ne yiero mar higa mar 2027. Kinde ka kinde wawacho ni siasa korumo to siasa mar higni 5 mabiro kendo chakore gi kanyo. Mano emomiyo duond bura mar UDA sani wanyalo wacho ni keto odgi kamoro achiel mar ponono gineno ni giket odgi kamoro achiel motelo ne yiero mar higa mar 2027 ponono ka jopiny odhi e debe kendo to gichak giyud loch ahinya ahinya to mano e kom mar tend piny Kenya. Nyaka sani nitiere duond buche 6 mag siasa mabende osebando piende maggi kendo oriwore kod duond burano mar UDA. Mano oriwo duond burano mar Umoja na Maendeleo Party mar mane en governor e county ma Embu mano Martin Wambora. Wantiere kanyo kod Farmers Party of Kenya mar mane en jagoro mongirore e pacho kae mano Irungu Nyakera, kaachiel kod chama cha mashinani mano motelne kanyo sani kod Mohamed Gulie, kata obedo ni chama makamano ne olos ayanga kod jatend migao mar ohala kaachiel kod kembe pacho kae Moses Kuria. Wantiere kod National Agenda Party mar Alfayo Agufana, Economic Freedom Party mar Isaac Hassan Abey, kaachiel kod chama cha Kazi Party mar James Kimani. Mage duond buche 6 mag siasa ma yande nitiere riwruok mar Kenya Kwanza makoro sani odonjo e duond bura mar UDA. Kata kamano penjo en ni ponono gisetieko buche kapok gidonjo e UDA kose koka podi gidwa chako loso chenro makamago e yo makare mar mondo mi koro gine ni jokanyo mag giduto oyiere ni wan koro wabando piendewa wadonj e UDA. Mane twak mabende adwa bedo godo okinyi ma kawuono ka bende abiro bedo kod welo 3 achiel kachiel e studio marwa mayudore e boma ma Nairobi ka. Wendo mokwongo antiere kae kod Omondi Koyo Ishmael. Omondi Koyo Ishmael en jagoro maduong' mar duond burano mar National Liberty Party. Machiegni ahinya Koyo e twak mar okinyi ma kawuono, ichiew nade? Achiew maber. Duond bura iluongo National Liberal Party, not Liberal. Oh, National Liberals. Liberal. Erokamano ahinya. Abro wacho e yo makare. Wendo mar ariyo nyakwara Ramogi Ajwang' antiere kae kod Betty Adera. Betty Adera en jasiasa kendo en jakanyo mar duond burano mar KANU. Kata kamano en achiel kuom jogo moseban piendene. Nwaneno osebano piende kendo donjo e UDA. Nwaneno odiochieng' manyoro nomiyi kondo mar UDA. Kata kamano ichiew nade okinyi ma kawuono Betty? Erokamano Joyce. Aparo na kia nachak ni Happy New Year. Yes. Aparo mae makwongo biro e studio. Chakre nyo wachak higani. To rwaka kawuono kendo alupo ni wadhi twak maber gi jokenya. Ramogi Ajwang' anyisi nantie welo adek, wendowa mar adek kodwa kod twak ma kawuono mano Martin Ogindo. Martin Ogindo bende en jasiasa, en achiel kuom josiasa bende ne waneno odiochieng' manyoro ka bende nochopo e lo tich mar duond burano mar UDA manobuore Nairobi ka, kama bende en bende oseyango e lela ni en bende koro entiere e duond burano mar UDA. Kamoro amora minenowa okinyi ma kawuono nyakwar Ramogi Ajwang' inyalo chwalonwa pachi kotudore kod twak marwa e namba mar ote mawuok ma en 2 6 0 0. Kacha ibiro yudowa live Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV. Inyalo tudri koda e Facebook yuda Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Kwachako ayanga kawuono, UDA ng'weto en achiel kuom josiasa ma bende yande wanyalo wacho ni yiero mar higa mar 2022 nichung' motegno e tok duond burano mar KANU. Sani koro wanyalo wacho ni yamo mar UDA osefwadhi bibiro korka korgi, kendo ne waneni odiochieng' manyoro kata motelo ne mano niromo kod jatend piny William Ruto e kar jot mare. In achiel telo mag Luo manoromo kod jatend piny William Ruto e kar jot mare. Nyoro bende ne waneni kama Cleophas Malala, jagoro maduong' mar UDA, ne nitiere. Yamo ni mar UDA, ang'o momiyo nyaka sani ma koro giwacho ni we koro wafual ji wakel korwa koni motelo ne yiero mar 2027? Erokamano Joyce, kendo ago erokamano kuom rwaka odiochieng' ma kawuono. An kaduoki ma e ka wang'iyo demokrasia mar Kenya, Kenya pinywa mar Kenya in general, to watimo kata comparison gi pinje mamoko e Afrika ka, kata mana Amerika, kata mana Europe kucho, iyudo ka demokrasia wanie hali mamalo. Wan e achiel kuom pinje manigi parties madhi mana 100. Dong ineno? Manyiso ni space mar political engagement ni thuolo oyawore, to ng'ata madwa engage e space no te iluwo sheria moket sana sana gi constitution wa, sana sana gi ORP, gi Elections Act, gi Political Parties Act and gi thuolo. Manyiso ni jo Kenya ni thuolo mar engage moro amora ma gineno. Kata kawuono anyalo yawo chamana, kiny be anya bane, anya tere kuma tere. Koro ka wang'iyo sana sana siasa ma koro tok 2022, sani koro nitie sirikal manyien manie ofis, ma sirikal modonjo bang' sirikal mane nitie previously manobet e komno for 10 years. Koro sani e political space bende nyaka josiasa ng'i ni to koro the next election dhi nade, nikech mano e kaka siasa en. Kitieko one election cycle ni tekateka ni selling ombulu ni e kinyne the next election cycle ochakre. To sani parties te okata ni UDA ng'iyo ni to ere yo ma ginyalo medo bedo go motegno, ere yo ma ginyalo strengthen go a representation, nikech bibiro ng'iyo ni parties gi ng'eny gi githoro luwo ethnic lines. Mano to adier. Koro ibiro yudo ni party kaka UDA kwa mfano, nyocha nitiere regions e Kenya ka mopeke kabisa, Rift Valley, Central and so on. To nitie areas moko ma nyocha en e weak kaka Nyanza, to ji dhi mbele. Koro sani wan kaka jo UDA wasebet piny, koro watemo ng'iyo ni to going forward, ere kaka wanyalo fuato constitution mawacho ni a party onego bed ni representative of Kenya mangima. Mano actually is the conversation manitiere ei party mar UDA. UDA under Kenya Kwanza, ing'e ni sirikal en Kenya Kwanza, nyocha nitiere UDA no be en mana achiel kuom parties e yie kuro. Donge parties to nia kanyo mang'eny. Koro sani gibet piny, nitiere internal conversations ni to ere kaka ginyalo keto party no obed motegno, mondo kata iye kacha cha ka ji wuoyo to ji wuoyo gi duol adi? Duol achiel. To Betty, ang'e ni in kopogore kod mano, yande intiere duond burano mar KANU. Wanyalo wacho ni ang'o momiyo iloko pachi kaluwore ni nyaka sani ang'e ni jo Kenya mathoth seyo jotelo ahinya ahinya mago mag Luo ma nyaka sani wanyalo wacho ni oweyo riwruok mar Azimio ka giringo gibiro e riwruok mar Kenya Kwanza mar UDA. Moko kuom gi giwacho ni mago joma manyo ne mana igi kende, joma igi lach, gidwaro mana margi kende, gidwaro no pod e sirikal kacha. In Betty, ang'o momiyo idhi kacha kapok awinjo pach Ishmael? Mokwongo kabisa, an ka nikech iya. Kata in itimo tijini nikech ji te chiewo okinyi dhi e dwaro ot. Donge idhi dwaro ne iyi, dwaro ne i nyithindi, idhi dwaro iye te ma are under you. Koro gimoro ma ng'ato wacho ni ng'ato dhi dwaro ne iye no, mano to is neither here nor there. To ng'isa ni ere ng'ama ok many ne iye. Mano number 2, yes, ne an e chama mar KANU. Kendo ema natemo chungo e Westlands constituency mar MP. To kaluwore gi kaka ne mission mar Azimio bet. Just so that you know, kata KANU no nosewuok e ma KANU kata sani wuok kuro but what I know ni KANU koro ochung' kaka KANU. Mana nikech samoro ka ji oriwore koro kendo koro en coalition moro maduong', structures are not clear, to koro iyudo ka nitiere parties moko matindo tindo e iye kuro ma koro chako ng'ur nikech gifeel ni igweyogi kamae gi kacha cha. Gimomiyo an kaka koro beti awuok koro an adonjo UDA officially, donge inena? Inena? An nok irwako rangi machalo kod mago mag UDA. Wan kanyo. So gimomiyo awuok en mokwongo, one, ma is a personal decision. Ma en hakina ma katiba mar Kenya kaka ja Kenya an omiya. An gi thuolo mar yiero kuma adhiye, wuoke gi kuma adhiye kaluwore kaka anene kendo kaluwore gi kaka aparo ni an awuon anyalo konyo siasa kaka an be an ang'o, an siasa. Mar ariyo, atemo ng'iyo ni to ere level mar engagement. Of course, onge ma is perfect. Onge kata system ma perfect. Kata un ka ok un perfect. Lakini ka koro itemo we to ere kuma kadhiye to my value to be appreciated. Donge? Ere kuma kadhiye anyalo engage. You know, in a better way, anyalo bedo an alternative voice among alternative voices be. Donge ineno? Ere kuma kadhiye to agolo kata pacha moro to en paro moro ma inyalo rwaki kendo en paro manyalo tiyo. Nok adonjo adonjo e UDA nachiw to adonjo e UDA. Anabet, first of all na unplug ma wuok e KANU no makawo karibu dweche 6 kapod atimo survey. Apimo ni to ere kapimo keto mae ratil, aketo mae ratil, aketo mae ratil, ere kuma winjo ka ratil peke. Emomiyo adonjo e UDA. Koro gimomiyo an e UDA en ma. Mokwongo, I feel ni kaka a woman leader kendo mowuok e Luo community nitiere nafas kanyo maduong' ma wanyalo donjo kendo wanyalo engage kendo duondwa inyalo timo ang'owa, inyalo winj. Mar ariyo, nitiere sirikal matiyo to Joyce kik wawuondre. Kik wawuondre. Ka in oko mar sirikal mobet e kom to in aina oko chuth. Adiera to wabro wacho, kata lit ne jomoko bro bedo abeda malit to wabro mana wache ni wan kaka joluo wasebedo oko mar sirikal higni mang'eny. On the occasions ma wase kata bedo matin machiegni kode, tiyudo ka konyno ok chop piny ne mama mboga mar Luoland. En kony ma rem malo only for a few political elite. To sani koro wawacho niya, sirikal mar William Samoei Ruto osetimo handshake, by the way. Handshake osetimre with the Luo community, not an individual. Ok en handshake gi Betty, ok en handshake gi individual. Individual, To yes. bende iwacho wach moro kanyo ma bende adwa gombo mar mondo mi ilernwa e yo makare. Niwinjo kanyo ni iwacho kanyo ni iwuok e KANU, nibedo oko matin eka koro ikaw okang' mar donjo e UDA. Iwacho kacha value mari biro bedo appreciated. Na dada ni mak na paro pok wabiro kata ir Ishmael Koyo. Bende awacho ni odiochieng' manyoro telo mopogore opogore to mago mag Luo noromo koda jagoro mogir mano jagoro maduong' mar duond burano mar UDA Cleophas Malala. We wawinj ane kaka ne giloso odiochieng' manyoro monde. Our fellow brothers have decided that they cannot build our nation from the periphery but right from home. Despite Nyanza, Luo Nyanza not voting the president and deputy president, actually, instead of giving him a poyo, we gave him oyeyo, which is a small rat. But despite that, the first place that the president visited was Nyanza, and he followed it with another visit within 3 months. And in those 3 months, he has assured the Nyanza people that we must be part of the Kenya. Kenya must be a single nation. Kenya must be a one nation. And every Kenyan deserves to enjoy the services that the government gives. Nitiere gik mabeyo mang'eny e Hustler Manifesto ma ka ok watimo ochal gi mane Mbuyu oloso higni ka. Ni mondo wadonjie mondo wakel lokruok ne jothurwa. An nabiro nikech nadwaro ni lokruok obed ne ogandawa. Uwacho ni sirkal ni ok mi ji tich. An achiel kuom joma omiyo tich. Omiyo beduru mana thuolo kung'eyo ni tije mang'eny biro biro, maendeleo mang'eny biro biro. Onge gima losore godiochieng' achiel. Nyaka wami sirkal time mondo otim gik ma ginyalo timo mondo jothurwa ma joluo Kenya te Mago moko kuom jotelo ahinya ahinya to mago mawuok e oganda Luo ma bende ne obedo gi romo mano kod jagoro maduong' mar duond bura mar UDA odiochieng' manyoro Cleophas Malala ka giduto gichwalo parogi mopogore opogore kotudore kod gino momiyo nyaka sani koro wanyalo wacho ni gibano piendegi gidonjo e duond bura mar UDA. Ahinya ahinya giwacho ni duond bura mar UDA nitiere kod thuolo malach ma bende nyalo konyo e bero ngimagi kata kelo dongruok ahinya ahinya ne oganda joluo. Bende anyisi kacha nyakwar Ramogi Ajwang' ni wantiere kod welo adek okinyi ma kawuono. Wendwa mar adek mano Martin Ogindo ma bende en jasiasa bende osedonjo e studio ka. Ichiew nade jatelo okinyi ma kawuono? An kare Joyce. Mana in. Amba ntiere makare. Erokamano ahinya kuom chopo mar mondo mi wabed e twak kotudore kod ng'weto ma bende sani duond bura mar UDA ng'weto godo. Kabiro korka kori Ishmael, pok ichwalo pachi e kinde ma bende ne watwak kata ne wachako twak marwa okinyi ma kawuono. Nyaka sani ang'eyo ni duond bura mari mano mar National Liberal Party en duond burano mantiere e riwruok mar Azimio. Ponono koro kaka jo Azimio osechako winjo liet moro kaluwore kod ng'weto ma sani koro UDA ng'weto godo. Kaluwore ni jotelo mathoth osewuok e Azimio donjo e UDA. Nwaneno nyaka mago mawuok e duond bura mar kod KANU. Moko kuomgi bende nochopo tich mar UDA odiochieng' manyoro. Nwaneno ka gin bende nomigi kondo ma koro nyiso ni giriwore kod UDA. Mano ponono nyalo ponono miyo Azimio bedo kod yiengni matin kata tungni matin. Erokamano Joyce. Wan kaka Azimio waonge gi bwok moro amora kuom gik matimore gi sani. Mokwongo dagombo ni mondo achwal duonda e gino ma nyamera ma bende wageno miluongo Betty Adera. Owacho ni ng'eny gi nodar odhi e Kenya Kwanza nikech ng'ato ng'ato manyo kar iye. Dagombo ni mondo anyis nyamera ni a hungry stomach cannot be a good political advisor. Kidhi kamoro ni nikech idenyo to nyiso ni advice no ma iyi miyi ok en advice manyalo dhi konyi. Gima ng'eyo made wakwong wapenjre ni to ang'o momiyo section 2A nobedo repealed mondo nokel duond buche mang'eny. Chandruok mane mane wan godo manomiyo nokelnwa ni mondo koro wanyal bedo gi gimiluongo ni multi-party democracy. To ang'o mosebedo keyword kata chandruok eko so far wasechopo kama chalo nade. Dagombo ni mondo anyis ogandawa ni duond buche mang'eny osekelo dongruok kendo osekelo ber ng'enyne ma koro sani waneno gi sani ni. Ng'enyne iwinjo ka giwacho ni gidwa ni mondo duond buche moko ge koban piendegi nikelo pogruok. An gi pacha kaka Omondi Koyo wadak e Kenya ka. Gima kelo pogruok e sirikal en ni sama in ikawo loch idwa ni mondo achiel ema mondo iketi tij mopogore opogore mag sirikal. Jo Kenya ok odich gi ng'eyo niya kaka sani king'iyo the manifesto mar Kenya Kwanza they were talking about manufacturing, ne giwuoye healthcare, ne giwuoye education, ne giwuoye affordable housing. Magi gik maparo ni bed ni gitimo. Ting'e ni ka gitemo keto maino margi ni mondo koro givunj duond buche mantiere e Kenya Kwanza ni mondo eka koro migi nguvu mar development. Ok aelewa kaka japiny ni to king'iyo manifesto mar sirikal at what point en e stage mane minyalo wacho ni duond buche ma koro ne bano piende gi gieki is derailing the government agenda or implementation of the government manifesto. Nikech sani endi king'iyo the president nigi absolute control mar the legislature. President nitiere gi absolute control mar the executive. En ema oyiero ng'ama bedo minister. So even when it comes to policy directives, en mobiro chiwo rangach ma ji luwo gi yo. Koro mi an dagombo ni mondo anyis ogandawa. Multi-party democracy en gino maber nikech king'iyo higa mar 2017 kane wadhi e yiero mar presidential election, general elections, ne nitiere similar maja mineno koro timore sani. Osiepna mane osenindo mane jatend migawo Kalembe Ndile notho ka ywak kendo ka gwonyore gi pado ka wuoro kaka jogo eko notugo kode. Nokomiye gino mane giwinjore to nikech mana kaka nyamera nosewacho sani endi en ng'ato ng'ato manyo kama chieng' bende rieny ahinya ng'ato nyalo manyo kama at least iyude ni ah kofuku otuo tinyalo timo nang'o mondo iyud kaka inyalo chiemo. Kamano. Ilero kanyo makare ahinya Martin Ogindo karwaki e twak okinyi ma kawuono. Iwinjo kanyo kaka Omondi Koyo Ishmael Oloso odiochieng' ma kawuono olero kanyo kotudore koda Thuolo ma bende katiba nomiyo jo Kenya mar mondo mi obed kod thuolo mar loso riwruoge mopogore opogore mag siasa e pacho ka. Nyaka sani koro waneno ka riwruogno mar Kenya Kwanza sani koro jiwo buche manitiere ei Kenya Kwanza kata manotudore Kwanza mano motelo ne yiero 2022 mar mondo mi moko oban piende margi. Kata kamano ne giwacho ni ok ochuno duond bura moyie to onego bed ni bano piende margi to donjo e UDA. Ponono mano nyalo rocho paro ma katiba ne omiyowa thuolo kaka jo Kenya mar loso duond buche mopogore opogore mag siasa, kose ma en mana strategy ma UDA tiyo godo motelo ne yiero mar 2027. In bende ang'eyo ni ne osesidhi kondo kaka jakanyo mar UDA gi sani. Erokamano Joyce. We achak kawacho ni erokamano ne joma otiyo matek mondo Kenya obed gi party mang'eny. Gimomiyo iloso party gin gik moko adek. Namba achiel en duol miwako godo ji mondo otim gimoro achiel. Namba ariyo en mondo jok mowaki olos sirikal. Namba adek en mondo jok moloso sirikal obed gi plan ma giloko godo ngima jok ma giloso ne sirikal. En ratiro mar UDA ma en achiel kuom ute buche moloso sirikal kawuono mondo med wako ji mang'eny mondo obed e thuolo makende mar loso sirikal kendo machielo. Mano higa mar 2027. 2027. Ma mano en ratiro mare. Omiyo ok aneno gima rach ka chama ugo ji kendo manyo ji mondo obed bedo motegno komanyo godo kendo loch machielo. Koro e wi mano aneno ratiro mar chama mar UDA. To bende ni nitie kod bura mar Green Congress Party. Nyaka sani waseneno ka in bende intiere romo mopogore opogore ma bende osetimore e kar jot mar jatend piny Kenya William Ruto nintiere kacha. Odiochieng' manyoro bende ne intiere kacha e log tich mar UDA. Green Congress Party nyaka sani un bende ubiro bano piende maru mar mondo mi uriwru kod UDA kose in tichano time e yo machalo nade? To e kinde ma bende kaka in jakanyo mar duond burano mar Green Congress Party mar mondo mi uban piende maru udonje UDA, nyalo bedo ni ponono ideologies magu chalre kose koro ubana bana piende nikech udwa bedo machiegni kod duond bura mantiere telo? Erokamano Joyce. Adwa naduoki malach matin. Ing'e ni wan kaka oganda mar Luo wasebedo jomochalo kiye e sirkende molos ei Kenya ka nyaka ne Kenya yud uhuru. Oselos sirikal nyadi 13. To onge moselos kwabede e piny kopogore gi mane Kenya oyudo godo uhuru. To modong' moselosi tigwelowa eigi. To eigi to wang'anyo giko Ji dhi e handshake. Wadhi e handshake. To kidwaro sirikal ma in gi ratiro to en sirikal mibede seche milose. Omiyo bedo watenge omiyo oselos sirikal ka waonge. Ok abi teri mang'eny e history, tadwa mang'ade machiek. Ne sirikal mar 10 mar Kenya nyo ka waonge to nyo wang'anyo magiko to nonywandwa iye mokelo bar wabar. Bang'e no wawinjo liet mar sirikal matin. To mochako los bang'e no mar 11 owewa oko, 12 owewa oko, 13 be nyo owewa oko. To gima nyo otimore maber en ni ker manoyier ei Kenya ka migosi William Samoei Ruto gi jalupne okawo wuoth makende obiro godo e piny Luo. To koni un jo Kenya weuru dong' oko kama miyo dongruok rochore. Wayawonu dhoot, biuru donji ube ubed e sirikal uyud ratiro mar jo Kenya yudo e sirikal. Lalruok matut ndalo mang'eny gi jatend piny William Samoei Ruto kaka jotelo mawuok e piny Luo. Magiko to ne wayiere ni wayie donjo e sirikal To gima loso sirikal en chama. Omiyo kidwa donjo e sirikal maber, tidonjo e lose. Mano e dhoot midonjo godo e sirikal. Omiyo nyo wadonjo e sirikal kokalo e dhoot moloso sirikal ma en UDA. To kendo wadonjo kanyo e lo oganda wa bende. Ok wabi kawo ji te. To kawuono jothurwa nigi thuolo mar ng'ado bura. Ni to wawuoth gi joma donjo e sirikal gi koso wawuoth gi joma ong'anyo ne sirikal. To bende apenji kanyo kaka in jatelo kata jatelo Congress Party. Bende iseyie kod kanyo ming'ado kaka Martin Ogindo ni an to ki an Martin Ogindo we koro awuog e Green Congress Party adonje e duond burano mar UDA. An jakanyono ma achiel kuom jogo moloso bura mar Green Congress Party mar Kenya. Namba ariyo, an jakanyono mar Green Congress Party of Kenya. To nyo ogik sama koro nyocha nwaloso chama mondo walos godo sirikal. Kendwa wawegi kata kwariwore gi jomoko. To sirikal nyolosi ka wan waonge kaka jo Green. To an kaka ja Green, jatend piny oluonga ni mondo abi adonj ei sirikal. Awuoyo kodi ni, abiro kenda ka Ogindo. Matiende ni jo Green Congress Party moko to pod Nigi nitie. ratiro. Gin bende ka po nono gidwa donjo e UDA to ginyalo donjo. Gin gi ratiro. Kata kamano kapodi ang'e ni Betty Gin gi Giri ratiro mar kik ubed oko ahinya. We adwok ane Betty Giri kende twak. Kata kuwinjo ka Martin Ogindo owacho gimoro ma po nono ok uyie godo, unyalo ng'ade matin. Betty wacho kanyo ni gino momiyo ma idonjo e riwruok mar siasa mano kata e duond bura mar UDA en kaluwore ni nisebedo piny e yo makare kendo iparo miwacho ni oko kocha kata e duond bura ma yande antie kata value mara kata nyadhi mara mantiere godo ok winj e yo makare. UDA koni to value mari biro bedo appreciated e yo machalo nade. Mano emomiyo in kaka jatelo mar Luo kendo kaka ng'ato mane nitiere e KANU, iwuok e KANU kendo koro idonjo e UDA. Jotelo ma bende wawinjo ka loso mago jotelo mopogore opogore moting'o Evans Kidero kaachiel kod jotelo mamoko manochopo e log tich mar UDA. Bende giwacho ni sirikal ni nitiere kod opportunities mang'eny. Gin kaka mage momiyo sani koro ji bano piende ringo dhi e UDA? Mokwongo kabisa, gima naseneno e ndalo machuok manyo adonje UDA ni, en ni macha en chama ma structures gi systems tiyo. Idonjo adonja e gate to ineno anena ka system moro nitie ka mochanore, nitie chandruok moro kanyo. To mar ariyo kendo maduong' ni kaluwore gi manifesto koro mar UDA party, nitiere structures mag mine, nitie structures mag yudhe, nitie structures mag PWDs, nitie structures mag party supporters, nitie structures mag joma osechung' mobet e kombe, nitie structures mag joma dwa aspire to chung' e kombe mopogore opogore kata e kinde mabiro. Value na kaka Betty maneno ka anyalo plug in. Mokwongo en ni an ng'ama miyo to nitiere structure mar women ei chama mar UDA ma kane gi launch to sani koro giseloso gima giluongo ni women charter. To women charter ni en document kata strategy moro moting'o yore duto minyalo tingo joma mine malo kiuchumi, ibed party member, ibed ni ina miyo mania nia oko mar Structure party. ma kamano ma koro iwacho ni ineno ka intiere UDA sani. Kinde mane nitiere bura mar KANU? An awuon ne an national chairperson mar KANU Women Congress. Donge iwinjo kanyo? To awacho maler ni nitie gik moko ma koro nyaka ing'i ting'iyo ni ere kuma you can fit better. Ere kuma nyalo medi more value. Ere kuma nyalo medo ting'i malo. To ere kuma kidonje to in be duondi inyalo winj e yo makare ma kata kochopo ni nitiere opportunity moro mar development to in ang'owa in e iye kanyo. Mar KANU ne antie, yes, ne watimo mane wanyalo timo to mano koro rumo. Koro kwang'iyo mbele kuma koro nyalo bedo miya better opportunities emomiyo adonjo Orumo e chama. kaluwore ni KANU ok nodonjo e telo kose dine No, no, bed no, ni no, no, KANU no, ne no, no, nitiere no, e telo to pod dini kuro. No, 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 no. Ing'eyo, political decision is individual. Donge idonjo e bas ni, in kendi ema iamua ni idonjo e bas ni. Kosechopi Kisumo e kuma idhiye, donge ilor? Bas, koro an nasechopo kuma nadhiye politically gi party mar KANU. Onge richo moro mawuok go, onge gima dang' abi e media ka ni koro achako ketho go nying gi. No, it was just time. Yes. Ilero kanyo makare Yes, ahinya. yes. Wang'eyo ni magi duto timore Omondi Koyo e kinde ma bende riwruok mar siasa mar Azimio nyaka sani koro opango romo mopogore opogore ma gichano timo e counties mopogore opogore pacho ka, ka bende giwacho ni romo ma galamoro biro bedo ka timore tarik 20 dwe mar 3 mano buore Nairobi ka, ka bende koro gichano ni gibiro bedo ka giwuotho achiel kachiel nyaka e kar jot mar jatend piny William Ruto mar mondo mi gigole e telo. Kwaneno ka nyaka sani wanyalo wacho ni jotelo ma yande ochung' gi Azimio ema sani koro osebano piende mag gi odonjo e UDA. Mano nyalo rocho chenro mag Azimio kose? Joyce, an ng'e ni jotelo mosebano piendegi mowuok e Azimio kodhi e UDA an pok aneno. Azimio pod ongirore kendo koka wategno moloyo. Kendo dagombo ni mondo Kiwacho ni utegno moloyo, utegno e yo machalo ema adwa nade? lero nini kendo dagombo ni mondo apar ne jo Kenya ni tarik 20 dwe mar 3 2023 is a public holiday mana kaka ogai marwa migosi Raila Amolo To Odinga bende nosewacho. ogai Raila Odinga nitiere kod ratiro mar wacho ni odiochieng' ma kama en public holiday kaluwore kod Ing'e niya, katiba ma pacho ka. The katiba menene wacho no ma bende ineno ka mheshimiwa Ogindo kod mheshimiwa Betty Adera giyiero mana sections mamoro gi. Ing'e ni katiba kisomo to kono bende isome te. Ting'e ni jasiasa dwaga ni yiero kama mitne ema osomo, lakini kama ong'e ni dhi hinye to oweyo oko. Katiba magiwacho ni oyieni mondo iyier duond bura midonje no. Be katiba moyienwa niya wanyalo timo ng'anyo ka nitiere gino mok owinjore madhi kare. Kar ng'anyo kanyo to wayie. Da- Penjo en ni Raila Odinga Quote, luongo quote chapter. Ka Raila Quote Odinga ane. wacho ni odiochieng' ma kamae en public holiday. Bende katiba oyiene? Wan kaka jo Azimio who believes ni jatendwa ema en president. Koro mane president wa mose declare ni mano public holiday. Dagombo ni mondo anyis mheshimiwa Ogindo ni ndalo nosekadho ma kane oyier ker mar Kenya to ni nyaka nidhi go chongi ne president ni mondo ikomiu maendeleo. Katiba mar Kenya wacho niya, koseyier ng'ato kaka president, in president mar jo Kenya duto. Onge ni an president mar jo Kenya kwanza, ni koro jomoko nyaka dhi yawni gate machien ni mondo kidonji, mondo kidhi go chongi, mondo eka konyi. Chutho, higa mar 2017, ka wachomo yiero mar 2022, ne waneno gima notimore e Jubilee. Jubilee ne ji gwere left, right, center, ma kata sani ng'ama koro en ker mar piny Kenya, migosi William Samoei Ruto. En owuon en victim sama koro niriembe e Jubilee. Dago ni mondo anyis jo Kenya niya, chama mar UDA nokobedo registered. Chama mar UDA ni ne en chama moro bende mane ne nitiere piny ka ma giwacho giluongo ga ni small political parties. It is a small political party mane iluongo ga ni POA, ne en ga mar Raphael Tuju chon. To Raphael Tuju ka noweye to nolok ne nyinge koro niluonge ni Party for PDR, iluongo ni Party for Development I think and Reforms. Koro party mar PDR ni ema ne William Ruto okawo to loko bedo UDA. UDA e ma koro sani koro giloso go sirikal. Koro penjo en niya, ka in nineno ber mar bedo gi duond buche mang'eny higa mar 2022, sama nosandi e Jubilee, moriembi oko, mibedo nyathi kich oko, ma koyo chami oko, idhi iyudo party moro matin, odhi okonyo kori, ma koro sani ibedo godo president, in koro idwa ni mondo ineg political parties moko modong'. Ok en gima ber. Mar ariyo, ing'e ni bano piende mar political parties en gima ochiwe katiba mar Political Parties Act oyie. Itime diriyo. Nitiere bano pien moro miluongo ni total absorption, kato nitiere bano pien mar amalgamation. Absorption cha gi dholuo luongo ni ka duond bura mar UDA dwaro ni mondo Economic Freedom Party oriwre kodgi, another political party kaka ANC oriwre kodgi. Koro duond buche kande ema biro to donjo e UDA aina gima ineno gitimo ni, kaeto party no ok lok nyinge. Gima gitimo en ni structures mantiere kanyo ma koro ging'iyo kaka ginyalo balance gi mondo koro structure mar chama mowuok kocha chande orom gi structure makoni. Mar ariyo en aina ma iluongo ni amalgamation ma gibiro giduto te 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 to ginywandore kanyakla. Ka gisenywandore kanyakla to giloko nying gi Koro ok odong' gi UDA, koro imiye nying manyien, ibatise nying manyien gi John the Baptist. Kosebatise gi nying manyien, to koro ichak imiye kendo certificate manyien mar a political party. Koro gigi to gin gik mantiere e katiba. Penjo ma wapenjore en niya, Joyce, ang'o momiyo sani ang'o momiyo idwaro ni mondo gimuony duond buche mamoko gi? Ere kaka duond buche ma gintiere ma gitiyo godo gieki tamogi chopo lek mane gin godo kaka Kenya Kwanza government? Mar ariyo, king'iyo e gigi eki duto tete, bedo gi duond buche mang'eny osekonyowa tinde waonge gi tulo. Nikech ing'e ni chon niyudo ka wantiere gi one party ma ka osetuoni oboke tiwacho ni an koro ang'anyo jogi eko notimona gima rach. To tinde Migosi Raila Amolo Odinga kaachiel gi jok moko nogorenwa mamiyo sani koro Betty nyalo wacho ni an koro awuok e KANU adhi UDA. Gini endo Migosi Raila Amolo Odinga mane okelone. Omiyo koro sani entiere gi thuolo kendo entiere gi mor, onyalo leng'ore kamoro amora modwaro kama owinjo ka iye nyalo dhi bede mawuom. Koro sani endi king'iyo mos, election ka election ne wabet ga gi tulo to nang'o? Nikech ng'ato wacho ni an omaya oboke. Koro iketo jogi mondo ogore gi joga nikech nok in ok yudo oboke. To sani koro iyudo ni ah, kotuoni oboke to anyalo leng'ora adhi independent. Kotuona oboke to Inyalo dhi e duond anyalo bura dhi Green machielo. Congress. Kotuona oboke to anyalo wuok kata sani Azimio otegno nikech duond buche mang'eny. Kamano. Ilero kanyo makare ahinya. Martin Ogindo, kabiro korka kori, iwacho ni in kaka jatelo mano mar duond burano mar Green Congress Party, in ema nikawo ing'ado bura ki in kaka Martin Ogindo mar mondo mi idonj e UDA. Penjo mokwongo mabende inyalo duoka e oyo kata e. Green Congress Party be nitiere kod MCA moro amora mantiere telo kata jaod bura moro amora Onge. mantiere telo? Onge. Jokanyo magi ma koro nitiere e duond bura mar Green Congress Party, koro iwegi e yo machalo nade? Kose gin koro ijwang'o gi ajwang'a gidong' ka nyithi kiye kaluwore ni in koro isedonjo e UDA? Erokamano Joyce, aparo ni debate ni onego bed matut moloyo. To bende anyalo duoki ni chama manyo waloso ok en chama mane odiedo kuom party leader. En party, en chama mane odiedo e misingi mag gigo mochung' ne mise. Mano party mane? Green Congress Green of Congress Kenya. of Party. Omiyo ka jatend party owuok, party dong' kongirore. Jokanyono ng'ado bura kaka gipong'o bugo modong' gi kaka gidhi mbele. Omiyo onge chapni kata ndekni kata ng'ikruok ei chama mar Green Congress. To in kaka jatelo mar Green Congress Party, waseneno ka jotelo mopogore opogore mag duond buche mopogore opogore, wantiere kanyo kod Umoja na Maendeleo Party, Farmers Party of Kenya, wantiere kanyo kod chama cha Mashinani, National Agenda Party, Economic Freedom Party kaachiel kod chama cha Kazi Party. Duond buche auchiel mabende osewacho ni wan koro wadonjo e UDA ayanga. Ang'o mane sindi kaka Martin Ogindo kaluwore ni duond bura mar UDA gisesingo ni gibiro yawo kata badgi e kaunti ma Kisumu kama bende gigeto jokanyo mang'eny. Mar mondo mi in bende ibed piny kod jokanyo mag duond bura mari, ponono ulalru uwinjru e yo makare mar mondo mi uduto uban piende udonj e UDA ma ok ni in kendi eming'ado bura kendi. Ng'ato nyalo paro ni dhi manyo ne iyi kendi. Ing'e ni nitiere siasa mar textbook to nitiere siasa mar gik matimore. Koro mari en mane? Ok en wach mokwongo mondo mi ng'ato owuog e chama kata party leader owuog e chama ne kadhi e chama machielo. History nitiere mag ji mosedar e chama kadhi e chama mamoko. Raila Odinga nodar e LDP modhi e KANU. Pod entie nyaka kawuono. William Ruto nyodar e Jubilee modhi e UDA. Pod entie nyaka kawuono. Ng'ama iluongo ni Trump nodar e Democratic Party modhi e Republican. Pod entie nyaka kawuono. Omiyo gima chapo wach wi ng'ato kanyo ok ane. Siasa en dynamic. Olokore odiechieng' odiechieng'. Kama nyalo mi chop goal ema miyo emiluwo. Wan kaka mar Luo, moko kuomwa oyudo ni wasethung' aming'a. Osethung'wa aming'a. Ng'a othung'ou? Ing'e ni nitiere gima iluongo ni mental slavery. Kata e Afrika ka, wan gi mental slavery. Wasungu othung'owa. Ei piny Luo wa bende wathung'. Kata johoho mar Okak bende nothung'. Kata jomasawa bende nyothung'. Omiyo nyaka umany kaka uyudo thuolo uwegi mondo uywe uduong' ufuong'ru. Eka ratiro unyalo chopo, eka dongruok unyalo chopo. Agombo miyi history matin Joyce. E higa 30 mokwongo ka Kenya oyudo uhuru nyaka higa 90, joluo ne dhi maber kabisa. Kendo kane ing'iyo Kenya ka, joluo ema ne ng'eny mogik ei public service. 17 ewi 100. Nyaka nyo multi-party bi. Koro ne wadong' kwathung' e bwo single party ei thurwa. Kogendini mamoko to yudo mopogore. Kwago kwa lal mang'eny ewi gik mayudo ka Kenya oyudo uhuru nyaka mar 92. To kibiro nyaka nyo Kenya yud multi party higni 30 mokalo nyaka koro higa mar 2023 ni. Wan kaka joluo wasefuong'ore. Waselal. E ndalo mokwongo joluo ne jomwandu. Kane idhi e dala jaluo to iyudo ka dero nitie, iyudo ka dhok nitie, iyudo ka cham nitie. Kendo iyudo ka ji tiyo e dalano. To kawuono ndalo higni 30 mar multi party, joluo mwandu gi olal. Onge dala manitie dero. Onge dala manitie dhok. Onge dala ma ji tiye. Nyisi ni nyaka koro joma chich nyaka bedie mapenjre ni tang'o modhi marach momiyo wachalo kama. Nyithindwa kawuono ok ndiki. Ma emomiyo wang'ado bura ni nyaka koro wayud strategy manyien. Nikech paro mokelo chandruok ok nyal konyo chandruogno. To nikech nitie mental slavery. Ing'e ni diere mane chon mane go ohand wasumbini, the slave trade. Nikech ne en gi chien, wa joma ne odong' chien ne ok wang'e ni jogo sandre. Joma nodhi e sandruogno ema noloso riwruok mane koni nyaka koro wawuog e sandruogni. Mane kaka ne slave trade norumo. Omiyo wa bende sani nyo wasandre. Kendo adieri makende, ing'e ni kia kelo chandruok. Joluo nie chandruok. Joluo sandre. En sandruok mar mental slavery ma nyaka yudie jok makelo paro manyien manyalo ma ji nene chandruok en e iwa wawegi Koro ok en oko. jomage manyalo kelo paro manyien no? Wan Jogo gini. moriwore kod UDA. Wan gini. Mak mana parono gi kanyo nyaka romo gi Ajwang' kaluwore ni pod wantiere e twak okinyi ma kawuono antiere kae kod welo adek Betty Adera janon mano jasiasa Martin Ogindo ma bende en jasiasa kaachiel kod Omondi Koyo Ishmael ma bende en jagoro maduong' mano mar duond bura mar National Liberal Party. Watwak otudore kod ng'weto ma bende sani duond bura mar UDA ng'weto godo kaluwore ni duond buche mopogore opogore mantiere Kenya Kwanza sani koro bano piende maggi kadonjo e UDA. Imedo chwalonwa ote mari kokalo e namba mar 23600 Facebook kacha ibiro yudowa live Ramogi TV, Twitter at Ramogi TV. An bende inyalo ndikona kokalo e yorega mag tudruok Facebook iyuda Joyce Oduor, Twitter handle at Joyce Oduor underscore. Wamodho pi matin waduogo wadhi mbele kod twak. Imedo mana kete e Ramogi TV. In 2011, I decided that I was going to have a vasectomy. A lot of my friends, when I tell them, oh, I did vasectomy, and they're like, wow, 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 wow. It looks like you're impotent. And I'm like, no, I'm not impotent. The only thing they do in vasectomy is to close up the tubes that carry the seed. My advice would be to the young people who are getting married, sit down with your spouse and discuss all these possibilities. What if it doesn't work out? Can we go that road? Discuss it in advance. It's nothing shocking. It's a normal thing. It's a normal occurrence. It's a normal happening. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's number one app, Citizen Digital. Sasa ya mawagamo muya wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mokinyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwach ni mako chon, inyalo ng'ato kabisa. Ote penjo mor gi weche thieth. Kodwa e nambani kata tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Pole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata third party sticker yako instant. Ka in gi okumba mar boda boda mari, kata ka masira ojuki, wan kodi. Kik kibaji goyi bang' masira. Yud okumba mar bima boda ne boda boda ni kawuono e nengo moyweyo mar siling 500 kende. Di *487*4# mondo mi yud bima boda. Health benefits en go mang'eny. Gini oting'o protein, calcium, fiber. Kar fiber no konyo kar digestion gi antioxidant. Machiegni kendo nyaka Ramogi Ajwang' kendo erokamano ahinya kuom bedo kodwa okinyi ma kawuono. Kapo ni kitudori kodwa e twak okinyi ma kawuono, thuon wach mabende watwake otudore kod UDA ng'weto, mano en kaluwore kod kaka duond buche mag siasa mopogore opogore mantiere e duond riwruok mar siasa mar Kenya Kwanza nyaka sani moko kuom gi bano piende mag gi auchiel, duond buche auchiel maende nitiere riwruog siasa mar Kenya Kwanza osebano piende mag gi kendo koro gidonjo e duond bura mar mano ka giwacho kanyo ni en ikruok makare magidwa tego godo duond bura mar UDA mano motelo ne yiero mar higa mar 2027. Antiere kae kod welo adek okinyi ma kawuono. Antiere kod Betty Adera ma en jasiasa Martin Ogindo jasiasa kendo jatend duond burano mar Green Congress Party kaachiel kod Omondi Koyo Ishmael ma en jagoro maduong' mar duond burano mar National Liberal Party. Watwa kodgi kae mong'ith kotudore kod kaka duond bura mar UDA sani koro Riwore kata rwako duond buche mopogore opogore mag siasa. Kapo ni kitudori kodwa pod inyalo medo twak kodwa, ichwalonwa penjo kata ote moro amora e yorewa duto te mag tudruok. Ote ma kamago abiro bedo kasomo achiel kachiel okinyi ma kawuono. Ka wadhi mbele kod twak marwa okinyi ma kawuono, Betty, nyaka sani e kinde ma bende ang'eyo ni in bende ne intiere kama duond buche mopogore opogore, wanyalo wacho duond buche 6 ma bende ne waseneno ka oriwore kod UDA odiochieng' manyoro. Duond buche ma bende asewacho kanyo, Umoja na Maendeleo Party, Farmers Party, Chama cha Mashinani, National Agenda Party, Economic Freedom Party kaachiel kod Chama cha Kazi Party. To wang'eyo ni kapok duond buche ma kamagi oriwore ayanga kod UDA, onego bed ni ponono gidhi ka registrar mar duond buche to koro giwacho ni wan koro ok wan duond bura, wadonjo e UDA. E kinde ma magi timore bende nitiere winjruok moro kata agreement mabede kaluwore ni duond buche ma kamagi ncha gintiere kod jotendgi, gintiere kod kata jogoro mag gi, jotelo mopogore opogore. Winjruok mane ma ponono UDA timo makare kod duond buchegi ma koro ging'ado bura ni we koro wabol party wa piny wadonje UDA? Erokamano Joyce. Mana kaka ne Secretary General mar party wa mar UDA owacho nyoro ni sani pod giwuoyo internally mondo ka ging'i yo maratiro ni to kiwe mari koro idonje ma to ang'o ma dhi timore. Parties mikwanogo to oseyie ni koro gibet e mesa mondo conversations go mondo otimre internally. Okamano. To gima adwa wacho kendo en ni process no ok en process compulsory. Ok ochuno go ng'ato, en voluntary. Mano process mar weyo party mari Weyo, kidonjo e UDA. Yes, kidonjo e UDA. Parties manyo gin coalition parties mag Kenya Kwanza ema wuoye. Mano en voluntary. Ok ochun ni nyaka iwe mari no eka idonj ibed koro jamemba mar UDA. Manyiso ni nitiere internal democracies e iye kanyo. Be giwuoyo matek kendo iyudo ka seche moko be ji gwere e iye kanyo to at the end of it, which is normal, donge? At the end of it to ji timre nade? Ji winjre. Joyce, gima adwa wacho kendo maduong' en ni mana kaka ne Secretary Malala owacho ni e dwe mar 8 higani party mar UDA dhi e elections, internal elections ma koro ji dhi yierogo leaders gi chakre grassroots nyaka malo. Koro process ni be en process ma kendo koro dhi medo tekono mar party mondo ng'ato ang'ata mane iye kanyo, kata koro ija party mane ja kure, kata koro wan welo manyo wadonjo gi wabed gi thuolo mar dhi wana mondo wan be wayud ang'owa, ji te obed gi thuolo maromre mar yudo cheo manie ei party. Koro ma is one of the strategies to strengthen internal democracies mag party, but also to tiego to mondo oket motegno structures manie ei party, nikech iparo ni chakre ne party ni obed created, ma ema dhi bedo koro yiero mokwongo manyiso ni koro gin gi yie ni ng'ato ang'ata madwa bedo kata mana county chair, donge, dhi e debe to en debe mana ma internal to the party. Adwa wacho kendo ni to kaduoko jabura wadwa ni to why now? Dongo penjo ni Ang'o momiyo sani? Sani why now, why now, why now? Tiende niya, mokwongo the ruling party en Kenya Kwanza, okamano. Mano coalition party. Coalition party. UDA en aena achiel kuom parties ma moloso Kenya Kwanza. Parties ng'eny e iye kucho. Nitie madongo kaka UDA no en party maduong', to nitiere parties ma be historic kaka Ford Kenya is a very Gi, Amani National Congress. Gi Amani National Congress, mago parties mosebedo e Kenya ka higni mang'eny. Bas koro nitie moko be e iye kanyo ma matindo tindo manyocha in the last 5 or so years eko timre nade, eko los. Koro e chama watemo wacho ni why now, why now en ni mokwongo wan e political space to win political power. Wase win e sani to ma ok e mogik, donge? 2027 en mana kiny, and that's a reality in politics. Mano mo koro en mana achiel kuom yore mag ikruok. Mar ariyo, en achiel kuom yo ma koro party nyisogo jo Kenya ni ma en party maru, ma party mar jo Kenya te. Ng'ato ang'ata ma diher donje orwaki, ng'ato ang'ata ma diher dar kuma intiere otimruok nade orwaki, donji mondo ibe ikel pachi. Mamedo timo ang'owa? Mamedo tiege. Aeto koro gimedo yawo opportunities kanyo ne mine kawan, ne yudhe, ne PWDs to gi ji duto te. Mano is a normal political process. Okamano, kata mana parties moko manitie kata mana e Azimio or kata maonge Azimio, chik be dwaro ni after every so often nyaka utim ang'owa? Internal elections kaluwore gi katiba maru mar chama. Koro ma gitiego katiba gi mar UDA. Ilero kanyo makare ahinya. Omondiko yo. Yes. Odiochieng' manyoro kata ne wawinjo kaka jotelo mopogore opogore ahinya ahinya mago mag Luo ma bende nochopo e log tich mar duond bura mar UDA kinde ma bende koro ne giseng'ado bura ni giriwore kod UDA. Moko kuom gi noseyo kata duond bura mar ODM ni ODM ok osebedo ka timo tijgi e yo makare. Wachwalo ranyisi kotudore kod wechego kata mag party nominations. Mano e achiel kuom gigo ma bende gisebedo ka giywak ni ODM ok osebedo ka timo mano e yo makare. ODM bende wang'eyo ni nitiere riwruok mar siasa mar Azimio. Ponono magi e moko kuom gigo ma Azimio bende onego ket kare mar mondo mi joma thoth kik dar odonje e UDA mano motelo ne yiero ma 2027. Erokamano Joyce. Mokwongo, akia ni ginyalo tang'o picha no mondo jowinjo wa one. Picha manyoro mar Luo leaders mane moluor His Excellency Governor Kidero mane en governor ma Nairobi. Ne wacho ni ng'at mane onge group no mano ok jatelo mar Luo. Koro akia ni wato nowewa kanye. Lakini giywak ne ODM. An gi ni king'iyo ng'iya from left, an kitang'e kanyo, king'iyo from left group no te kaka ineno gi no. Kanyo endo onge ng'at mane ni ODM, mago ne jo independent yote. Kod ng'e ni gin But gino manomiyo gibedo independent ne giwuok e ODM ka gibiro e independent. Jogo nok odar e ODM, jogo nodar e independent. In fact, gino onego bed ni giywak ne independent, onego bed ni giywak ne ODM, nikech ne gionge ODM mokwongo. Mar ariyo, king'iyo jogi, governor ma ne en governor ma Kisumo, Raila ne ber kane Raila okete governor. Nitiere mane Raila oketo nominated senator ma Raila ochako konyo mobedo nyaka women rep ma Kisumu ndalo ne Raila ne ber. Nitiere mane Raila nokonyo Nairobi kar ka mobedo governor. Osiemnwa kata ji 10 joluo manowacho niya, anto joluo gi kiawegi in strategic position ma sani koro gibe kiny ginyalo mako nyithindo moko lwetgi mondo gimbe gidong oganda mar oluo mar joluo. Omiyo wach mar ywak gi nying Raila ni idhi godo kawanya mano to ji owe. Joyce, ki ing'iyo gima Mheshimiwa Ogindo ne wacho ni joluo osethung'. Ipenja ni ng'ama othung'o ji. An ing'e ni kama wach moro nowuok ga ni Raila ma nyaka ting' ga mzigo mar joluo ni akia ni noa ga kanye. Raila en aena dhano mana kaka in, en mana ni en owuon ochiwore niya, gi tekre gi nguvu mare duto te obro gore ne ratiro mar jo Kenya. Sani endi mana kaka an Omondi Koyo, an jagoro maduong' mar National Liberal Party ma achiel kuom buche kuma ongirore e duond bura mar Azimio. En ratiro mara mondo an bende achodra, awach ne jothurwa mondo jothurwa oyud gima is rightfully belonging to them. Omiyo wach mar ni kadwa wacho wach moro kata kadwa dhi kwecho kamoro tating'o nying Raila madhi kwecho godo mano to ok ni kare. Chutho king'iyo sani ipenjo wach mar ni to what does it take mondo wa fold these political parties. Mokwongo an dagombo ni mondo watim amendments to the Political Parties Act. Nikech gin awinji kisomo ni Umoja na Maendeleo mar Gavana Wambora. Farmers Party Permanent Secretary Irungu Nyakera. Manyiso niya ikawa political party which is an institution of governance ikete lwet individual. Manyiso niya an sani Omondi Koyo koro kawuok e National Liberal Party to ni koro nyiso niya Omondi e National Liberal Party to party en Omondi. Kata ni ODM is Raila and Raila is ODM. A party is formed on the basis of an ideology. Number one, to form a government. Ya kizungu koro dhi mang'eny. Onego bed ni waloso sirikal individually kata ka wariwore gi parties moko. To koro ipenjori niya, at what point mane ma ideology mar political parties ma koro sani koro baro piende gi gieki koro lek gi chande notho nyoro sani koro lek mar UDA lek mar UDA chama koro mit negi saidi. Nyisi niya wan watimo siasa mar ewa ok watim siasa mar oganda. E gina an dagombo niya anyalo kwayo wan kaka jo Azimio mondo watim an amendment to the Political Parties Act mondo kapok ibano piende mag political party kik achiew achiewa gokinyi nikech sani koro chiro chiek Joyce. Kata an ne gisebirona pesa ochiek kacha wanyisie gima it is going to take to fold a political party. Number one, nitiere process nitiere ni ji nitie nyaka bed minutes ma jobura nyaka bed godo piny kaeto gimoro nitiere ga Nairobi kaka ni Kasarani gi Bomas of Kenya kanyo ende ma delegates converge ga. Onge any political party, Joyce, e Kenya kar ka madhi bedo gi less than 1500 nikech Mheshimiwa Ogendo kar ka en economist maduong'. Political party matin sana dhi bedo gi 1500, ji 1500 delegates biro kel Bomas kar ka mondo gini odhi successful, mondo gitim atima gigi tere te marum. Kenya Kwanza feel ni koro gi one party miluongo ni UDA, ji 1500, Joyce, kigoyo siling 20,000, manendo nyiso ni 30 million. Mano pesa mimiyo delegates, 30 million. Mano pesa mimiyo delegates. Kaeto kanyendo ma fold bende dhi wacho ni wantiere gi gowi mar ofis ma kama pok wachulo, wantiere gi asset ma kama, wantiere gi liabilities kama kama. Nyiso ni koro sama Green Congress of Kenya kata chama na niendi koro donjo e UDA, nyiso ni gope man godo kata mwandu man godo koro wadhi godo e UDA. Koro ka gope man wantiere godo cha, nyiso ni koro jo UDA madhi chulonwa kanyendo. Kendo party idhi mi kata gimoro machalo 50 million mondo gisort godo out problem mare. Mano 80 million, mano political party achiel. E 80 million cha koka med pesa moko miwacho niya wasebedo ka wachulo fees, wasetimo kama, wasetimo kama, kendo kanyo ichak imed gi kendo another kata mana 50 million. Mano pesa di 130 million. E 130 million, Joyce, mano party achiel. Goye times 14 parties mantiere Kenya Kwanza, mano kendo En omenda malach. Mano endo omenda ma kore lach, omenda ma balang', omenda ma balang' idhi biro around 1.6 billion, Joyce. 1.6 billion nidwa mana ni mondo ikunj chama mondo koro onenre ni koro ni in ema intiere gi oteku kata in gi nguvu mang'eny sana. 1.6 billion nigi pacha en pesa mane jo Kenya Kwanza government ne nyalo kawo to gigernwa godo a modern hospital in some of these counties. An an Samburu, Joyce, oganda ka nitie kech kayo. Gima is of priority to us sani endi en niya poverty, unemployment of the youth, alafu gi kech machamo ogandawa sani endi. Kiwuotho Samburu kucho, jogo koneni ka wang'ine kaka ineno wang'i leni ni tine ma koro giluwi odiechieng' ngima nikech giparo ni samoro dibed ni ia e Nairobi gi gimoro. Koro an dakwayo ni 1.6 billion ma gidwa ketho ni gigernwa godo osiptal, jowa tuo, ginyiewnwa yedhe. At least kik ng'ato wuok kik ng'ato wuok e kor gweng' ni nyisi ni dhi timo dialysis Kisumu, to nitiere pesa kar kaa ma kore lach malich ma sani ginyalo konyo godo ogandawa mondo oyud yot. Ilero kanyo makare ahinya, to bende asingo ne joneno magwa ni ote magi ma bende ioro okinyi ma kawuono wabiro bedo kwasomo achiel kachiel. Wadong' kod thuolo matin kende to watieko twak mar okinyi ma kawuono. Dagomb mar mondo mi asoma ne moko kuom ote ma bende uoronwa okinyi ma kawuono. Ote ma kamago wabiro somo achiel kachiel. Odera Pablo wacho ni an Odera Pablo mar Kericho, riwruok ok rach, to ang'o momiyo joma donjo e sirikal wuoyo ne joluo marach? Kapo ni gidhi kama ber, dak gisir kata dak giser jomodong' giloso maber, nikech kaka giwuoyo ok en mar ywayo jomodong'. Alafu moko wacho ni ka UDA ema nitiere dongruok to ne gisebedo jotelo kuonde ma giaego. Ne gikelo dongruok mane? Kose UDA e sirikal moloyo mosekalo? Koro giwuo maber, awinjo ka gipingo nyaka ng'anyo mar Azimio, manyiso ni gin ok gine ngima matek ni kose. Mano paro makliw kanyo mar Odera. Obash Vikens Demora wacho ni jogo odich gi pesa Ruto, dine gijoin Ruto mondo ne gikonye manyo loch. Mano ote mar Obash kanyo. Eric Okeyo Kizito bende wacho ni UDA ng'wedo alot awayo ojogore gi lak. Owacho ni ng'wedo josiasa ma Kaluo nyaka mane obi yudo lemo mag telo wang' ojwang' Evans Kidero mane konyo moyudo kom mar gavana ma Nairobi e yiero ma 2013 bende koro neno Raila ka wanahon Kidero chopo chope DM e kom gavana ma Nairobi Margaret Wanjiru ne kendo dine ona kinyi. Mano ote mar Evans. Engineer Lazaro bende wacho ni kon jo UDA ni kik giwuondwa gi Ruto. Jo Nyanza ni kod their well laid structures ma ng'ato nyalo donjo go kuomgi. Dak idonjie through back doors ma i succeed. Ka bende wacho kanyo ni kaw to Outa kod Ranguma doesn't guarantee Ruto free kawo Outa gi Ranguma doesn't guarantee Ruto free access to control Nyanza politics. Chandore owacho kanyo ni chandore okaw only one person ma en their mano supreme leader mano Raila and thagruok kod joma thothgi bure. Owacho ni en engineer Lazaro Kanyamboka mar Kariobangi, Daniel Onyango mar Ndhiwa Kabuoch Konyango Long Primary School ka entiere Nakuru Town wacho ni UDA ng'wedo alode mosejwer. ODM pod otegno. Alode ming'wedogo dwaro pi mondo gilodhi to onge gima gidhi yudo kocha. Kata Obado nochako chon to pok iye okuot. Obadho kidero gi lange. Mago ote ma joneno mago oronwa. Odede Meshak bende wacho kae ni Joyce koro mano Honorable Ogindo temo nyiso jopiny ni demokrasi emokelo kech. Ka sechego bende opako kaka en demokrasia mare mar weyo duond bura moro kodhi e machielo. Beti kende ni en omanyo gige owuon. Mano ote mar Meshak Odede kanyo. Ka bende Brakuku George mar Thiblicho Higa Migori County onyisa kae ni penjna mheshimiwa ni to ka wacho ni joluo nitie twech en ofwenyo karang'o ni owinjo wuogi kendo koro opogre kodgi. En dongruoge mage moneno ka joluo odong'ie chien ma koriwore gi UDA to dhi kelonwa, kose en mana dongruok mar kamano biro ni Martin Ogendo kawuono. Bano penjo mabedo penj kanyo kod Akuku George, dongruok mane mineno ka joluo odong' e chien madonje UDA biro kelo? Erokamano Joyce, ing'eyo ni anyalo duoko Akuku. Ber ka ng'ato timo nonro koro king'eyo gima dhi nyime e ngima mar oganda. Oganda wa osedok chien e yor somo. Ne wan namba 1 e somo. Sani wan bang' ji e somo. Dong' chien e weche mag somo be ber kwaseyo siasa kanyo ni siasa emomiyo joluo dong' chien e weche mag somo kose? Dongruok mar oganda e yo moro amora otenore gi telo mar oganda. Telo ema thiro kata gero oganda. Kama ineno ka dongruok nitie, telo emokelo. Kama ineno ka thiro nitie, telo emokelo. Telo marach emokelo. Omiyo ka ng'ama timo nonro en yore mag dongruok en gima ing'iyo ni to sombwa dhi nade, chiembwa chalo nade, thuolowa mag tije chalo nade, thuolowa mag ohala chalo nade, thuolowa mag dongruok mag kuonde gik gweng' mogerore chalo nade. Mano e kaka ipimo dongruok mar piny. To kipimo tiyudo ni wadok chien. Ing'e ni awinjo ka ng'ato penjo kacha ni to wan koro wawuoyo ka wasetimo ang'o? Nyalo dok ne Betty gi Ismail chien nikech gito pok giyudo thuolo mar bedo e telo mar oganda mar Luo. An aseyudo thuolo. Thuolo mana ayudo nabedo godo mar Rangwe. Kanyo ema nagere the biggest bridge in Nyanza miluongo ni Mbita Bridge. Mano dongruok. Kanyo ema akele gimiluongo ni University mar Tom Mboya ma kawuono ni Homa Bay. Mano dongruok. Kanyo ema nagere paw ndege miluongo ni Kabunde Airstrip. Mano dongruok. Emomiyo gima nyotimore nyoro adwa nikech notimore e history mar Kenya ni jogo moseyier gi kura malach chalo manoseyier godo jok mane neno nyoro ka biro kanyakla manyalo biro kanyakla ooyo mbele nyalo pangore mondo wadonji e kawuono. Oyamor gi jaote mowacho ni sera Mondo waser jowa mondo ne ler ma wabe waneno ni. Asingo ni wadhi bedo jokisera mondo jowa one ler ma waneno Wachni ni. mogik Martin Ogindo kachako kodi kwaloro twak mar okinyi ma kawuono kotudore kod duond buche ma koro sani donjo e UDA. Wachna mogik kotudore gi mjadala en ni en ratiro mar jo-Kenya mondo oungana gi bura duond bura ma gihero ma gineno ni nyalo chopo dwachgi. To wachna mogik nyaka ketie wach mar maandamano. Joyce, oganda osehinyore e Kenya ka e wach mar ng'anyo ni. Gik ma ng'anyo osekelo nitie. To ok wanyal bedo punda mating'o misik jo Kenya higa ka higa ka ber biro to wago bando piny ne jomoko chamo to wan waonge. Omiyo preoccupy ourselves ahinya weche mag ng'anyo makelo ber ne jomoko to wato tuonowa ber wewa gi nying marach. Adwa miyi ranyisi mogik. Mana mapiyo piyo. Pare ni kawuono wasebedo gi county government higni 10. Piny Luo ema county government othirne mogik tik. Mano waseyo gavana mar county kose ber kiseyo sirkal Anyisi gima mamalo? miseyo. Piny Luo ema county government othirne mogik tik. Higni 10 Homa Bay kata ofis governor ema pod onge. Higni 10 Migori kata ofis governor ema pod onge. Higni 10 Kisumu ofis governor pod Ng'ama iseyo kanyo? Iseyo telo mar Luo. Telo mar Luo oting'o ng'ama koro iseyo ma koro miyo county governments ma ka Luo ok dongi. Pinje manie Luo te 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 te. Governors go te otelnegi gi joma nigi duond bura mar ODM. Matiende ni Mano koro ema duond bura chikogi. mar ODM ema koro iseyo. Ema chikogi. Gima temo wacho en ni thirno manene e piny Luo okel gi jotelo moyier gi duond bura mar ODM. Erokamano ahinya, thuolo marwa ema orumo. Betty Adera, wachni mogik kwatieko twak mar okinyi ma kawuono kotudore koda duond buche ma sani donjo e duond bura mar UDA, mano biro konyo nade yiero ma 2027? Mana mapiyo piyo kwatieko gi wachni mogik. Anto dang' awach mana matin ni akwayo ogandawa mar Luo mondo koro opar diriyo. Kik wasik waket tongewa e atong' achiel ma kotore to koro sani chama mar UDA ni thuolo oyawo dhoudi ne te ni te mar rwako Kenya te including wan kaka Luo. To ng'ama biro sero mokwongo en jabura wadwa ni Mati Omondi Koyo mondo obe oparane diriyo odonjane koni e dhot makoni oyud thuolo makende. To mogik mano to on a light note mogik adwa wacho ni wabedo profile kaka joluo kata ang' wawacho awacha wabedo profile wan jokoko wan jo otada wan ema wabayo kidi ka wabayo kidi kech Samburu nitie kech, Okuyu land nitie kech, Coast nitie kech, kech ni kumoro amora. To king'iyo ng'ama koro dwa chung' ni dwa bayo kidi no, ka wan ema wawegi waketho mwanduwa nikech koro wabedo profiled in a wrong way. Picketing en gima omiwa, maandamano en gi teko momiwa gi katiba, it is correct mondo watim kamano as long as watime e yo ma ok waketh sheria kata ok waketh gir ng'ato. Erokamano ahinya. Omondi Koyo, wachni mogik ka watieko twak mar okinyi ma kawuono. Jo ODM moyier kaka governors Kalue mathiro dongruok mag counties. Erokamano Joyce. Mokwongo akwayi ni anto miya dakika auchiel. Dakika auchiel ok ang' wachopi, dakika adek kende. Bedo dakika adek ng'eny. Buo nyiriri achiel. Iriwo gi sirikal ariyo. Mokwongo, awinjo ka Mheshimiwa Ogindo owacho ni ni kik wabed jok mating'o osigo. Dago mondo apar ni joluowa, Raila oseting'o osikwa e gineno kata ka sani pi wang'e sik chwere ga nikech mano e osigo ma jogo wang'e kanogore ne ratiro marwa. Mar ariyo, king'iyo sani gima duong' moloyo Raila noywak kane ni Migori ni odhi e wuodhni to kia kata odhi duogo. An dakwayo ogandawa mag joluo wachung'uru tok wuodwa nikech Raila emong'eyo kama wadhiye, ok onyal terowa kama ok wadhi yude ber. Mar adek, akwayo ogandawa yawuotwa gi nyiwa manodhi ka sirikal nyoro. Awinjo ka migosi Odoyo Widi nowacho ni gin bende gidhi manyo ojende ni mondo obi e ndara mondo ogore gi ojendewa. Wan ok wadhi gore gi ng'ato, wan wadhi on a very peaceful demonstration. En kwa odich nodwa dhi manyo pesa ka sirikal mondo odhi omany godo ojende mondo odhi ogo jok moko, mano to koro mare, wan ok wabi donjore. Koro wakwaye mana gi muolo ni ka dibed ni mano e paro manitiere to mano gima kik otimo. Erokamano ahinya. Ka tieko, Thuolo ema orumo. governors, Professor Anyang' Nyong'o, Ochilo Ayako, Gladys Wanga, uneno kaka kod yanyowa, tafadhali tiuru gi pesa maber mondo ukony oganda. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya Omondi Koyo, Ishmael Betty Adera kaachiel kod Martin Ogindo kuom kawo thuolo maru bi e studio ka okinyi ma kawuono wabed kod twak maket kod ma thuolo marwa emorumo. Kata kamano mbaka ma kamae pod wanyalo goyo chieng' machielo to wabiro luongou kendo wabed kod mbaka ma kama. Nyakwara Ramogi Ajwang' gi kanye mwachopo godo e giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono. Wakawo mana yueyo madundo, ote ioro mathoth ahinya, thuolo marwa ema omayowa wang'wa. Kamano med mana tudri magwa mag okinyi ma kawuono. Tok yueyo mwakawo gi sani, chenro mar en tedo gi chiemo kete e Ramogi TV. Anyiewo kodhi to aloso seedbed maketo manyiwa ma treat. Nyakwara Ramogi Ajwang', ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima ahero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like higa moantie ni asepuonjo ji ariyo nono. Par ni chenro mar pok opogore nyakwara Ramogi Ajwang' biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi kod an Sharon Ong'awo. Kik bayi. Aki, pole sana madam. Usijali, wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie mumia. Niko na bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial star 487 hash, choose insurance, alafu una select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Ka in gi okumba mar bodaboda mari, kata ka masira ojuki, wan kodi. Kik kibaji goyi bang' masira. Yud okumba mar bima boda ne bodaboda ni kawuono e nengo moyweyo mar silings 500 kende. Di star 487 star 4 hash mondo mi yud bima boda. Hello, welcome to Nyumbani Restaurant. Thanks a lot. Karibu sana. Nyakwara Ramogi Ajwang', mana kaka ineno asechopo e chenro mar tedo gi chiemo mabiro ni tich adek ka tich adek saa 2 mar okinyi. Mana kaka ineno okinyi ma kawuono wantiere e kar dak ma Kilimani mayudore buore Nairobi kae. Ka bende wadwa tudore kod jatedo mokadwa nyisi gino ma odwa tedo no odiochieng' ma kawuono. Ka odiochieng' ma kawuono wantiere Nyumbani Restaurant mayudore e boma ma Nairobi kae. Kata kamano we adhi arom gi jatedo eka onyiswa ni en ang'o ma otedonwa kawuono. Luwa wadhi warom gi jatedo. Jacob Jakababa. Ichiew nade? Achiew maber. Iluongi ni Chef Jakababa. Jakababa ni ema kia ni en nyingi mantiere e kipande kose mano mana nyingi mipakori godo. Ang'eyo ni onagi gin jogo mohero pakore. Mano nyinga mapakora godo. Mano mayudo kae. Kar Jakababa. To nyinga ma atiyogo mani ID en Jeremiah. Jeremiah ng'a? Ang'e ni ionge kod nying achiel. Jeremiah Alai ama Jeremiah Olilo. Koro akia ni iyiero kiluongi ni Chef Jakababa kose Jakababa. Mane magiero abe mane marwako. Koro Jakababa kawuono ikonwang'o ma idwa ni wapuonjre tedo. Kaluwore ni chenro ni mar tedo gi chiemo, wapuonjore tedo ka be wagoyo mbaka. Asante. Kae wan gi rech ma kawuono wadwa tedo. Rech wan gi type 2 ma en mbuta to kendo wan gi ngege kae bende. Wadwa ni mondo wated gi e tet mar bulo. Nikech inyalo ted gi e tede mopogore opogore lakini kawuono to wadwa ni mondo wabulgi. Nyakwara Mugi Ajwang' kaka pile ang'isi ni tedo opogore. Okinyi ma kawuono kama wantiere kae iluongo ni Nyumbani Restaurant mayudore e boma ma Nairobi kae. Ka odiochieng' ma kawuono kaka pile ang'isi ni kit tedo opogore. Kawuono wadwa tedo rech mano mar mbuta kod ngege. Kata kamano watede e kido mopogore. Mana kaka iwinjo ka Jakababa oseng'isi, kawuono wadwa bulo rech. Luw mana chenro ni mos mar mondo mi in ka inenowa ka intiere dala kanyo ing'e kaka inyalo bulo rech e yo makare. Chef Jakababa ka wachako kata ka wachako chenro ni. Aneno ka intiere kod rech kae ma wang'e ler ahinya. Yes. Tang'eyo ni ka ng'ato pok ochako tedo rech onego bed ni okwongo timo ang'o? Kapok ichako tedo rech, rech ni en sensitive ahinya. Onyalo bedo koler gi oko, lakini kara iye to nosekethorego. Koro nyaka ibed keen ahinya, ing'iyo iye ka bende oler, nikech obedo ga gi gik moko e iye kaka olaha to gi gik mabet ei rech. Koro wan to waluoko rech maler mondo obed ma ka isetede to obedo mamit kabisa. Obedo mamit ma olombi. Ok onyal bedo gi top moro e iye. Koro nyaka ing'i rech maber. To kinde mang'eny ang'eyo ni ka itedo mbuta, nyakwara Mugi Ajwang' mineno kae ma en mbuta. Kawuono wapuonjore twang' bulo mbuta kod ngege ma bende jado puonjo kae. Mbuta ang'o momiyo ka itedo to igolo olaha mare kopogore kod ngege ma kata jomoko ang'eyo ni chamo e udi? Olaha wanyalo golo. Jomoko ohero olaha to jomoko ok ohero. Koro kuom joma ohero olaha, wan to wagole nikech oketho rech piyo. Olaha no ema ketho rech piyo. Koro mano emomiyo waluoke maler mondo rech obed mo fresh pile. Kik okethre piyo piyo ahinya. Koa e nam to ber ki iluoko iye maler kaka inyalo neno iye sani rechni, sani iye ler kabisa. Mondo koro ka ang' ichako tede to bedo maber mak sama ibedo e mesa tichiemo ka in nyangafu maber maonge gimoro ma miwinjo e dhogi Kata dong' kaka joluo ang'eyo ni joluo ohero chamo rech. Iwacho ga ni kichamo olaha mar rech timedo rieko. Olaha ok kel rieko. Okel ang'o? Nitie olaha to en ena mit kamano lakini kama kelo rieko ahinya en obuongo wiye ni. Obuongo no ema kelo rieko. Nitiere gik moko kae obuongo ni ka ma wanyalo luongo ni ondhudho, en gondhuthe e wiye ka. Ondhuthe go ema nitie gi rieko ma kichamo rech kila to ibiro bedo mariek kabisa. Kilodho kimedo rieko. Kilodho aneno Kilodho ondhudho mar rech en mar mit. Koro ka wantiere kod mbuta marwa, marwa be ne walose e yo machalo kod Ngege be nyaka iluok maler nikech ji wacho ni mit ga mohingo mbuta. To mitgi en mana kuom jatedo. Luwore gi lwet jatedo. Luwore gi lwet jatedo kaka jatedo lose. Kaka en bende watimone mana gima chalre kamano nikech wayudo ni olaha no kethe piyo piyo. Koro be waluoke maler kabisa kaka inyalo neno. Obe en aena ngege kamano, obe wadwa bule. En bende oseluok nyaka maber. Chako bula ang'e ni in kawuono jatedo. Joneno manenowa sani bende ponono nitiere kod siso girinjo winjo ni kawuono to rech ibulo ga nang'o. Nikech ang'eyo ni jomoko oko kacha ging'iyo mana ponono gichamo rech no moted gi sup, mano mochwaki, mano mowang' wet fry, kata mano mowang' awang'a kamano. Ka wadwa chako bulo rech, wachako gi timo ang'o? Ang'eyo ni joma nenowa gidwa gombo neno kaka wadwa bule. To anyisogi ni jomoko nigi jiko e utegi, gin jiko moko matindo gi. Jiko moro mitede ateda mano mol. Mitede mano molno. Ang'eyo ni gin kata gi weyni moko, ang' kaka ineno wechega gi opogore gi waya minyalo bedo godo. Nikech magi olose standard ma wan wadwaro mondo wati godo. Koro in gi wachi ma in go dala nonde, koro ket aketa wang'i maber, ang' ine kaka timo gi wachagi, to be itim gi mari no dala mondo iyud taste midwaro e reji no. Koro ka wachako to wachako gi timo ang'o? Mar mondo mi ka kata obedo ni wago mbaka to bende waneno kaka watedo piyo piyo, sa kik mayowa wang'. Koro wadwa kawo rech ni, wadwa chako gi mbuta. Mbuta nyaka wang'ade maber. Mbuta ni kaka inene ni, ing'ade kose iwacho ga ni isare? Wasare kata wang'ade. Wasare maber kabisa. Wasare maber kabisa. Ber mar saro kamano en ang'o? Ber mar saro kama mondo chumbi odonje iye maber. Ma ka kichame to iwinjo ka en gi ndhadhu moro mamit kabisa. E iye. Sa koro waseng'ade. Kiseng'ado? Koro kwaseng'ade kamano, to mae en chumbi na. En chumbi, en an ema achanganya giga ma an ema wuon an ema ang'eyo. Koro gima tika Kiwacho ni mano siri mari mok idwa ni ng'ato ng'e. Ma ok adwa ni ng'ato ng'e, ma kidwa ni mondo ing'e, to ibi Nyumbani Restaurant, ang'isi gima anyalo ng'isi manie iye kae en mana chumbi kende. Chumbi kende ma wanyalo ng'e ni nitiere Ema kae. nitiere iye kae. Nyakoro Ramogi Ajwang' ka pe anyisi ni jatedo ka jatedo nitiere kod siri mare. Kata kamano jakababa ng'isa kae ni mane siri mare mok odwa ni olieknwa kata matin, kata ongeknwa matin ni siri ne en ang'o. Kata kamano ng'iswa ni chumbi nitiere e iye kanyo ma koro wadwa poro ewi rech. Soro wachaki. En mana pore kaka isesare maber ni. To koro mae chumbi nani to gi gima ok anyal nyisi nonde. Ma nyaka ibi. Mano koro ng'ato nyaka neni apanda kose idwa ni ochuli moro matin mondo koka inyis ji siri. Ok ochuno ni nyaka ichula gimoro matin. Lakini nyaka ibi koro mondo ang'isi siri no. To koro to kiwuotho nono. Siri miwacho ni nitiere iye kanyo medo ang'o e rechni? En gi ladha moro kanyo ma kichame. To ibiro chako iduogo ichame kendo nikech jok mosebilo lweta oseduogo mang'eny. An rechni awang'e 150 chieng' Jumapil. Mano chieng' Jumapil. Mago rech. Joma biro machiema chiema. Mano kwan mar rech mi iwang'o odiochieng' mar Jumapil. Nikech gisewinjo mitne. Koro gisewinjo mitne, koro gibiro gichame pile pile 150. Koro kwase sare maber kama bwakete chumbi gi siri ni mok idwa nyisowa no. Alafu koro mae to mana en pilipili marateng'. Wan gi pilipili makwar, wan gi pilipili ma yellow, to mae koro watiyo gi pilipili marateng'. Marateng'. Koro waporo e wiye kae, to waporo nyaka e iye. To nitiere jomoko ma ponono koero apilo, koso apilo no ok ger ahinya? Ma ok ger ahinya kaka moko ka. Nitiere ma mwaluongo ni bullet, en oger ahinya mohingo. En oger ahinya ma kata ki itiyo kode mang'eny to onyalo kelo effect e dendi bende. To mae to ber gi ngima mar ng'ato, en ok orach ahinya. En ok ber gi ngima mar ng'ato. Anyalo luonge ni chumbi. Waseketo apilo marateng'. Koro wadwa ni mondo wakete mach. En mana mayot kamano, onge dhi kamoro ni gine, en mana mayot kamano. Ma kata ng'ato maluwo chenro ni sani to kono nitiere kod jiko ne ot kacha, en bende onyalo mana neno kaka obulo maber. Obulo maber. Mae en aena mo ma kawaida ni. Ma en aena mo ma kawaida ni. Koro en to okonyo rech ni eri mondo kik owang'. En okonyo rech ni mondo kik owang', to kata kochiek to chiek mayom ma iyiero cha. Koro en be wawire awira matin kamae. Wawire awira matin nikech nitie ga be jomoko mok ok dwar mo. Koro kuom jok mok dwar mogo, itiyo gang'o koro? En waketo ni aketa rech ne kendo kamano. Jomoko be biro mok dwar chumvi. Koro kowacho ni ok odwar chumvi, be wang'e kaka wan kaka daktari wang'e kaka watiyo gi gwendwa mobiro kae. Koro kisekete kamano, mano koro oseikore mar kete mach. Ma koro oseikore mar kete mach. Wanyalo kete mach. Koro wanyalo kete. Majwa be onego bed ni nitiere kaka iko, nikech onego bed ni kete e mach machalo nang'o? Marwa ma koro inyalo iwacho ni balancing equation. Ma koro balance mach ok obed mang'eny to be ok obed matin. Nikech kobedo matin to be rechno ok dhi chiek piyo piyo. To kobedo mang'eny to be rechno dhi wang'. Koro en mano be koro siri na be kendo kabisa. Nikech in ibiro kete maji mang'eny dala kanyo to owang' to ok owuok e standard ma madwarore midware. Ato koro jakababa e kinde ma pod iloso mach kanyo, in koro inyalo mana nyisowa ni ponono nichako tedo e yo machalo nade, to in higni adi nyaka ma koro itedo? Sani eri an gi awach ni an gi 2 years e tedo. An gi 2 years e tedo. Ma lony na osemedore nikech kaka imedo timo gimoro e kaka imedo neno kuonde ma inyalo loso. Akelnigo? Kelnago. Inyalo kete aketa. Akete akete dire. Kete aketa kanyo. Kamano. Koro kisekete kamae, ma ochako mana chiek. Osechako bulore. Ochako bulore. To nitiere oganda moko ma be onge waya. To gidwa ni mondo gicham rech ma obul. Gin to gitimo nang'o? Gin to gikete ga direct. Gikete keta e mach direct kama. Mano ok bi wang'. Koro dhi timore nang'o? Koro itiyo gi iluongo ni thermometer. Nikech ka ng'ama bulo, en ng'e nobed mana but mach kamae. En ong'iyo mana gin kik ni kik wang'. Koro kosebedo kamano to en kete direct. To kokete direct kamano to ok odhi wuok maber ahinya. Iyudo ka maka omake kendo bulo bende omake. Wan okete kama mondo ochieg maber, buru ok omake to kendo ochieg mamit gi timing ma wan go kode cha. Timing to onego bed ni bulore kamano kuom thuolo mar dakika adi kamae? Ma kaka wasekete ni odhi kawo 25 to 30 minutes. To osebedo ready ma koro en inyalo chame gi kuon, inyalo chame gi fufu, gima waluongo ni obuogo no. Kata kiyiero ni riwe, kata kiyiero ni chame achama kamano. Kendo wanyalo chame gi plantain kata kiyiero kuon. Koro mano wanyalo gweyo nikech dong'e wabulo nyaka ngege marwa. Wabulo nyaka ngege bende. Ngege bende watimo mana gima chalre. Machalre gi watimo mar mbocha cha. Okay, wasari asara kama. Ato koro iwacho ni tedo ni mane gima chunyi gombo koso nichako tedo machalo nang'o? Tedo chunya ok ne gombi nikech onge mar tich. Nayudra ka anyalo tedo kama ne antiere mana chake tich mag lwedo gi. E hotel moro Kisumu kocha. Kanyo mana chako tedo. Nikech gimoro be nyaka ing'i kaka itimo. Koro nang'iyo kaka itimo ma ayudra ni anyalo tedo. Anyalo tedo rechni mamit kendo anyalo tedo gweno mamit kendo ok rech kende mang'eyo, anyalo tedo Ing'e gweno. tedo nyaka gik moko be mamoko. Tibulo gi, tiboil gi, to moko be i deep fry. Makoro nyaka sani onyalo wacho ni tedo ni ema koro ilony. To bende nipuonjo nikech oyudo ni jomoko ka odwa bedo kata jatedo to odhi e tiegruok moro kata e skul moro mar mondo mi opuonjre tedo. In mari nobedo nang'o? Kose nipuonjori apuonja ka ibedo kisebedo kitedo mang'eny? An experience nomedre mana ka asebedo katedo mang'eny nikech onge skul moro madhi mar tedo. An apuonjra apuonja kaka an ni mabedo gi lony manyalo bulo gini mamit mochieg mamit kendo ma jok machame here. Mano be koro oseikore makare. Ma koro en ma tije en keto waya. Ikete waya, akonyi keto salad. Kose mano ok wakete salad? Itimo atima the same thing. Akia kaketo mang'eny kose? Kete aketa kata matin kamano. Kamano romo. En mageng'e mondo kik owang', mano oseromo. Mano be iketo. Iwire maber. Mano osemaromo kamano. To koro nyaka sani kaluwore ni onge kata tiegruok mane timo. Be isegombo kata mar mondo mi idhi tiegri kumoro mondo imed lony mari e wachni mar tedo kose in ina sawa nyaka sani? Nikech tedo to opogore. Anyalo yudo ka jomoko be lose mopogore gi kaka lose. Koro ngimana be anyalo gombo mondo chieng' moro bende ane kaka jowetewa moko be time nikech gibe ginyalo ne ginyalo gombo neno kaka time mondo gibende gibede gi lony ma kamano. Koro sani do ineno ka koro osechako bulore ochiek mamit. Mano kaka ang' nodhi mobede standard ma an ema koro adwaro mang'e ni osechiek. Iwacho ni onego bed ni obulore kuom thuolo mar dakika 25. 25 kata 30 nikech nitie mbuta madongo mohingo mae. Ing'e ni ok inyal rike, nyaka iwene nafas mochieg maber. Chiemo be ber machiek machuny maber. Ma sama ibet kode e mesa to i enjoy. Igonyo law. Sama koro idolo kumbo. Sama idolo kumbo no to igonyo law. Ka fresh air moro chwak dhi maber. Tibet kode gi kuon. Nyakoro Mugejo, mana kaka ineno sani, ang'eyo ni isepuonjori matin mineno kaka koro rech onego bed ni bulo. Kawuono wang'isi ni wapuonjore tedo rech mobuli ka nitiere kae kod jatedo, mano Jakababa, ma bende puonjowa kaka onego bed ni ibulo rech. Ok ni ing'i ang'iya gi chamo rech no, ma kawuono kichamo mar soup, kiny icham mowang'i, kiny icham wet fly, teme ni itede nyaka rech mobuli. Mana kaka ineno ka wabule kae maber. Anyalo loke? Kose podi? Aneno ka ochiek maber. Akoro wanyalo weye kobulore kose onego bed ni ng'iye ang'iya sa ka sa mondo kik owang'? Ma kidhi kamoro to wang'. To ng'eni kosewang' kamano to koro appetite be oserumo. Koro nyaka ibed abeda machiegni kode. Iliewe sa ka sa. Iliewe sa ka sa. Ok idhi mabor ahinya berruok. Kaka an tanyalo bedo, an kata anyalo dhi nyaka kocha taduogo ayudo ka podi. To in mapok ibedo gi experience mar bule, inyalo dhi kanyo tiduogo iyudo kowang'. Nikech ang'e timing mare. Akoro sani ing'isowa gik moko ma chiemo ni inyalo cham godo. Donge wanyalo ng'iyo gigo ka bende wabroga liewo ka rech marwa kaka ochiek e yo makare. Koro wadwa ng'i gik ma inyalo cham gi rech. Nikech jomoko ong'iyo ang'iya kuon, kuon gi rech, kuon gi rech, kuon gi rech. Nitie gimoro mopogore bende minyalo cham gi rech. Koro in ema ing'eyo timing ma koro isemiye kanyo. Timing ang'eyo kanyo. Koro ka wang'iyo aneno ka nitiere gik mopogore opogore kae. Rechwa mobul kawuono wadwa chame gang'o? Rechwa mobul kawuono? Ka wachako gi ma nikech wachako kode nikech en gima kawaida waluongo ni kuon. En ema ji be ong'iyo kode. En ema ji ong'iyo kode ni nyaka cham kode rech. Koro en iluonge ni kuon. Mar ariyo, wan gi gima wadendo ka ni fufu. Fufu ni en ang'o? En omuogo moregi maber. En ema ka jokanyanam ochame to giwinjo ka gitegno. Nikech bing'e ni an fufu ni kuma ang'eyo kata ni an kuma asega nene. Asega winjo ang'e ni kata johera mag kipindi go ma bende itugo e pinyno mar Nigeria. Ema seche moko ka kipindi go dhi mbele to giwinjo ga kiluongo kanyo ni fufu. Koro akia ni mae fufu no koso ma opogore. Ma fufu ma michamo. Moro cha be ichamo ga chama. Koro akia ka gin machal. Mae be ichamo en ma en omuogo moregi. Mae en omuogo moregi mayom ma be koking'iye maber gi unga ngano to gidwa chalo bedo machalre, lakini en mar omuogo. En inyalo tede lilo kata inyalo kike gi mar oduma matin. To ng'ato nyalo penjore ni koro fufu ni ero waseneno fufu kawuono waneno akia ni en be ber ok en kuon en aena fufu kamano. En aena kamano. En be iluonge ni kuon omuogo. En kuon inyalo yud kata mogo kata kuon ma kamano kanye? Kuon omuogo inyalo mar fufu ni. En inyalo yude either supermarket kata inyalo kawo patik inyiew muoki moro to idhi tere masin. Kisetere masin kaka jokanyanam to ng'eyo. Gitero masin taso gidhi rege. To kiserege to koro ikete aketa kanyo ero inyalo tede inyalo ruwe gi oduma kata inyalo tede ateda kaka en no. To wan gi alode moko ka be mopogore opogore. Inyalo nyiso nikech aneno ka alodni wantiere ka koda mano osuga. Man gi osuga mwadendo ni managu gi dho ngere. To wan gi mchicha, mchicha be waluongo mana ni mchicha dala kucho chonde kata dala dani bong'eyo ni dhi ng'wedna mchicha moro e puodho kanyo ero warugo degwa ni dek ema koro waonge go ka. To kae be wan gi alodwa mar bo. Bowa ni wan gi kae wan gi bo ma onge gimokikgo to En aena bo kende kamano. To to nagi kucho chonde wanya kike gi apoth. Koro inyalo kike kamano. Mae be wan gi pondu. Pondu ni to ji mang'eny dala kucho chonde ok ohere ahinya. Nikech ang'o to pondu no kata an aparo ni ok ang'eye ahinya. Pondu no en alot mane? Pondu ni en it omuogo. To en it omuogo ma osebedo ma oserege maber to itede to obedo kaka alot. Obe ilose kaka alot. To ing'e ni it omuogo ka jokonagi kocha en ka ing'wede to jomoko oluore ni en gi effect moro. Lakini ka to koro wachame kaka alot, wanyalo chame gi kuon, wanyalo chame gi fufu no, wanyalo chame gi gimoro amora. Omit Kiwacho kata ni en lilo. gi effect, onya bedo gi effect mane ma po nono ji oluor. Ang'e ni kaka omuogo, dala kucho ji oluoro omuogo mopogo, oluoro omuogo. Nikech nitie omuogo moko ma ok cham ga. Koro ng'e ni mano emomiyo gin gi doubt ni ok ginyal chamo it omuogo. Koro it omuogo no wene ga mana dhok to kata inyalo kunye tiweye aweya kanyo to watwe e puodho kanyo. Koro lakini nitie kaka inyalo lose machame e yo makare. Inyalo lose machame e yo makare maonge kasoro moro monyalo kelo. To be wantiere kod moro kae be. Ma to waluongo ni plantain. En rabolo moro ma owuok Nigeria kocha. Kendo ang'e ni jo Nigeria ema ohere ga ahinya. En to itede aneno ka rech marwa dhi maber kose onyalo wang'. Rech ochiegni chiek. Dakika 25 dhi ka chiegni Ka chopo. chiegni chopo. Koro rechwa chiegni chiek. Chiegni chiek maber kendo gidhi maber kabisa. Aneno ka be gisechako loko. Koro onego bed ni gilokore Giloko ma golden ma brown. brown. Golden brown. Bedo ma brown. Nyakore Mugejong kawuono rech bulore. Rabuor. Obedo marabuor Marabuor, maber. Wang'e lando. Kendo aneno ka koro obedo malando mar adiera. Obedo malando. Plantain. Plantain en rabolo mawuok. En rabolo, either onya wuok e Uganda, onya wuok Nigeria, kata jo Kenya be nyalo pidhe. To ok en ma wachamo ga ma kawaida ni. Ebo mit. Ebo mit, inyalo chame gi rech no. Inyalo chame gi rech, inyalo chame gi gweno, inyalo chame gi gik madhi gi wet fry go. Inyalo chame godo. En either inyalo ibe inyalo bulni go. Inya bule. Lakini mobulno to ok omit ahinya. Inyalo Ober bule, kitede e yo machalo nade? inyalo bule, inyalo boile e pi, Iboke mondi. iboke. Inyalo boke kata inyalo nyume mo kaka sani eri to ochiele ok kete mo. Mago mochiel achiela. Magi mochiel achiela. Kendo mit mar atari. Nyakoromogi Ajwang' kawuono chielore to bulore. Mana kaka ineno kawuono antiere kae kod Jakababa ma bende puonjowa tedo rech mobuli. Mano wasebulo, wabulo mbuta kaachiel kod ngege. In ihero chamo rech motede e yo machalo nade? Kaka pile anyisi ni tedo opogore. Tedo kawuono miyo wapuonjore tedo rech mobuli. Jakababa, rechwa akia ka samare podi kose wanyalo ng'iyo kendo matin. Rechwa odong' gi dakika matin. Odong' gi dakika manok kae. Aneno ka gidhi maber kabisa. Koro odong' gi dakika manok ka. An bing'e ni sani kang'iyo rech ni tawinjo ma ka olap dhoga osechako ndong'. Kaluwore ni Nyakoromogi Ajwang' be ineno kit rech kaka bulore. Kaka bulore. Bulore mamit mar atari. Rechni koro odong' mana gi gimoro dakika 15 kama to wagole oko. Loke. Aloke koni koni. Loke kono ero. Koni eri en odong' gi dakika matin to igole agola. Mach be nyaka imoderate ne maber. Mach be nyaka imoderate ne maber. Mano ema nyisi ni timing cha. Ng'at manitie dala to nyalo weyo owang'. Matin. To kowang' kamano to be ok onen maber ahinya. Koro iseng'isa gik ma wadwa chamo godo rech marwa mobul. Ing'isa ka en wan gi fufu. Wan gi fufu, wan gi kuon, wan gi alot mar bo, wan gi alot osuga, ka wan gi mchicha. Kae wan gi plantain. Mano plantain rabolo mochiel. Ma rabolo mochiel koro. Ok en rabolo ma kawaida. Ka wan gi pondu. Nyakoromogi Ajwang', plantain en rabolo mochiel to ok en rabolo ma kawaida. Mana kaka isewinja, Jakababa onyisa ni en rabolo no ma ponono iyude pinyno mar Uganda kata pinyno mar Nigeria. Kanyo emiyude plantain. Koro kik iwuog go kacha ni idhi nyiewo rabolo to ni chielo ne ma en plantain. Kidhi e chiro kacha tipenjo plantain e kitedo kamae. Rechwa ka be koro wanyalo ng'iyo kosechiek mar mondo mi ang'e ni sani koro ng'isi kacha no lap dhoga ndong'. Rech osechiek ni ready. Gisebulore maber. Gisebulore maber. Nyakoromogi Ajwang' bi neno kit bulo ma Jakababa obulo godo kawuono. Mit mar atari. Bing'e ase ma achako winjo suya ba winjo kogolo mamit. Koro wadwa kete e mesa. In ema koro kae ang'eyo ni in kanyo ming'eyo kaka e kinde ma idwa tero ne kata ng'ato chiemo, in ema ing'eyo kaka iketo. Koro kae be nyaka ibed osiep gi waya ni nikech owang'o ga ji. Kigole tigole gi rieko moro. Nyaka owang'i bende, nyaka ing'i kode. Ni kiluore to ok inyal bulo rech machiek mamit. Rech be nyalo dong' e waya. Rech be nyalo dong' e waya. Koro nyaka igole agola maber. Aneno ka in to chal ni ing'iyo godo. An aseng'iyo kode. Koro kata owang'owa to wadhi adhiya mbele. Aneno ka igole maber. Arufu suya be aneno kosasa godo suya mamit. Aya, koro ka wasetimo kamano to mae waluongo ni greens. Greens ni wan gi leeks and celery. Iwacho ni iluonge ni greens. Greens. En gang'o gang'o? En gi leeks and celery. Ng'ato nyalo penjore ni leeks gi celery to koro ang'o? Leeks no en design mar kitungu moro. To iruwe gi celery. Celery no en king'iye maber to onyalo bugi ni dania maduong'. To koro kwaseng'ade kamano, wakawe to wang'ado gi ji ariyogo, leeks and celery, to wang'ado gi to wablend. To kwase blend to en koro itede ateda kaka alot maber. Ma chumbi nie iye kae gi mo matin nitie iye kae eri. Koro en aena ready for serving. Iwacho ni leeks and celery. Koro Mugaja, pile wapuonjore gima nyien ka watedo. Kawuono wan nyaka gi leeks gi celery. Celery ma bende ing'iso ni chalo dania madongo to ok en dania. Celery ne inya yud kanye? Ang'e ni jomoko nyalo penjo ni celery to koro adhi yudo kanye? Acham godo rech mar rababule e ot ka. En oyudore e chiro kidhi kata Gikomba kacha to iyudo gi. Kiusogi. Koro en mae rech osebedo ready, Osebule maber. Osebule maber. Koro wadwa mana wire. Wawire nikech en ready. Ang' ber mane, ere ber mar wicho celery no e rech kanyo kosebulore? Kaka chiemo mag Afrika to watimo kamae nikech en gi ndhadhu moro, okelo ndhadhu moro bende e iye kanyo maber mamit. Iyudo ka en gi ndhadhu moro e iye. Mano koro isewiche leeks and celery. Celery. Nyakora Mugia Jwang' ne mae kit rech kaka chalo mobuli. Mit mar atari awinjo ka osasa gi suya moro. Akia ni in bende minenowa sani olap dhogi chalo nade kama intiere gi sani. Mae be wan gi tilapia wacha. Obende en osechiek. Obende wawire awira. Nitiere jomoko be ma ok dwa ni mondo wirnegi. Mano be wabro save asava lilo kamano kaka wasebulo, kaka wasebule no. Ayie ni tedo pogore, tedo kawuono ng'eyo omiyo watedo rech mobuli. Kisegole maber kendo ichako Iwire. Iwire maber. Kaeto en be itoke. Idhi itoke. Mae kijikone. So you are ready, you can eat. Jakababa. Yes. Koro aneno ka rechwa osechiek maber, isebulonwa rech maber kae, iseketonwa nyaka leeks gi celery. Miwacho ni jomoko ka ok dwa be ber abera, lakini ober kisave kamano. Yes. Koro sa koro osechopo. Nyakwara Mugia Jwang' mana kaka ineno, an gi sani, aparo ni olap mane dhoga nyalo rumo. Kata kamano sa koro ochopo mar mondo mi jakababa e wantiere godo kae ka bende opuonjowa tedo, mar mondo mi abil lwete. Kowacho ni onyisa kacha ni jomoko lwetgi nyalo bedo mamit moloyo lwet jomoko. We koro awinje kapo nono ni lwete mit moloyo lwet jomoko. Koro jakababa anyalo bilo gini agang'o koso ang'i ang'iya ka ago aga kwano kenda. Koro yiero en mari. Inyalo chako either gi mbuta kata inyalo chamo ngege. Koro yiero en mari. Koro lokine ma kisave tisave sava kama maonge pogo moro bathe. Inyalo ng'ado mari moro. Inyalo ng'ado mari moro e san. Nikech seche moko welo biro kata ji adek. To koro itero negi pala to ging'adogo size magine ma gidwaro. Koro in ema ing'ana kaluwore ni kawuono in ema watedo kodi kae. In ema koro ine kaka itimo. Ing'ade maber, aneno ka ochiek mamit. Koro ane mang'i gima adabile gi kaluwore kod alode gi te ma wantiere godo, dago mar biro pondo. Pondu cha emiwacho ni en it It omuogo. Mae pondu. Mae pondu it omuogo. Inyalo kawe kata gi fu, koro inyalo changany, koro inyalo kike, inyalo chamo gi kuon matin. Koro abile gi fufu be matin. To fufu ni mana kaka iwacho ni en kuon omuogo. En kuon omuogo. Omuogo yware mag adier. Jakababa. Yes. Awinjo ka lweti mit mar atari. Okay. Karibu. Kapo ni ng'ato de gombo. mar mondo mi ochop mar mondo mi itedne rech mobuli gi gik moko mantiere kae gi te inyalo yud kanye to e yo machalo nang'o? Wan e Nyumbani Restaurant e Kilimani off Ole Dume, Diani Road ema wayudore. Mae kama wagoye base ema walose chiemo mamitni. We abile nyaka plantain matin be kaluwore ni magi e gik ma ponono ji ok thor chamo pile. Plantain bawinjo ka mit. Mit mar atari. Nyakwa Ramogi Ojwang' mana kaka ineno odiochieng' ma kawuono ne watedo rech mobuli ma bende inyalo chamo gi gik mopogore opogore. Kawuono abilo mana fufu gi pondo ma bende en alot, mano en it omuogo. Gi kanyo wachopo godo e giko mar chenro mar tedo gi chiemo okinyi ma kawuono. Nyaka kendo warom e chenro machielo, oriti masani, nyinga Joyce Oduor. E piny ma mor ting'o loch. Can you handle pressure? Wakelo ni Nyarkochia. Nyakochia. Ok an nyakochia. Chung' malo. Serikali saidia. Sud machiegni ka ang'weyi. Mami nyiero gi golo paro mang'eny. Gigola gi ng'wech. Itera kanye? Ne kaka ngima boma gi hera nyalo kaso dhano. Wach hera gi HD ok wach ka. Kucha. Kadhengele. Wuogi. Nyarkochia. Tich abich, saa 1:45 mar otieno. Fresh episodes now available on Viusasa. In Asali Chungu, Ni yule. Mnamwona? Kagure will do anything to be in charge of her new home. Your wish is my command. There is so much entertainment on Viusasa. Mondo mi ikung omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Cheza Virtual EPL Leagues kwa Shabiki.com. Usingoje mechi za English Premier League zichezwe wikendi. Play the Virtual Leagues now, ujishindie hadi 300,000 shillings kila dakika mbili. Chapa chap chap na EPL Virtual Leagues on Shabiki.com. Usingoje. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Nyakwa Ramogi, be isegombo bedo gi mwandu? Wanyiew gikwa mondo eka wagerre. Kik idew, e chenro mar ohala gi mwandu, Ramogi TV koro kelo ni puonj makare kaka inyalo timo ohala malokre mwandu. Ting'e ni goyo ohala gi rito mwandu gin weche ariyo mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 1:45 mar otieno, ka ikelo ni kod Lydia Okeyo. Kik bayi. chenro makeloni gigo mamit. Gikeloni weche mamolo e pacho ka. Be lo nyanyakach nyathi jungu ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia kato koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma aneno ka sani. Winjane janyuol. Jo janyuol en gima ber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotimni to niwinje maber. Yud danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka talanta bro goni e studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Ibonuo chakre saa 5 otieno mane Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Nyakwa Ramogi. Wachaka ni gi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gima imiyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor, dhano kech nego. Alo, ber ahinya, udhi nade? Wadhi maber Musa, penjane penjo miipni godo no mar seneta. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, janding' opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Saa 3 otieno, mane Ramogi TV. Kik bayi. Nyakwar Mgajwang' dakika en 21 tok saa 3 mar okinyi kamoro amora mintiere arwaki ni machiegni e chenro mar mbaka oromo, chenro ma bende wadwaro bedo godo nyaka rom kanyo saa 5 mar onyango. Par ni chenro mar mbaka oromo nyakwar Mgajwang' nitiere gi kidienje ariyo. Mokwongo en chal mar fwambo, ka mar ariyo en twak. E chenro mar mbaka oromo an ka mar keloni chal mar fwambo. Bang' ma nyawadwa Cleophas Oluoch biro bedo ka donjo gi twak e chenro mar mbaka oromo. Okinyi ma kawuono wabiro bedo kwaluwo weche mopogore opogore. Mokwongo duol mar EPRA nyakwar Mgajwang' olando nengo manyien mag modhi. Par ni duol mar EPRA jalando nengo manyien chieng' tarik 14 mano mar dwe ka dwe, nengo ma bende dhi nyaka e kind thuolo mar dwe achiel. Koro nengo mar modhi ma bende ibiro bedo kinyiewo chakre odiochieng' ma kawuono nyaka mano chieng' tarik 14 mano mar dwe mabiro. Sani nengo mar petrol nomedi gi siling 2, manyiso ni kintiere buore Nairobi ibiro bedo kinyiewo nengo mar petrol e nengo mar siling 179.30. E kind thuolo ma kata odiochieng' manyoro nengo ma kama mar petrol nisebedo kinyiewo e nengo mar siling 177. Sani omede gi siling 2, ibiro bedo kinyiewo nengo mar petrol e nengo mar siling 179.30. Kata kamano nengo mar diesel gi mano mar mafuta mar taya nengo mag gi ok omede. Diesel mana kaka ninyiewe chakre odiochieng' manyoro ibiro bedo kinyiewe nengo mar siling 162, ka nengo mar mafuta mar taya Ibiro bedo kinyiewo e nengo mar siling 145.94 ka intiere buore Nairobi ka. Nengo ma kamagi nyakwar Mgajwang' mana kasenyisi biro ringo chakre odiochieng' ma kawuono nyaka chieng' tarik 14 mar dwe mar 4. Kopogore gi ma nyakwar Mgajwang' ateri nyaka e kaunti ma Migori. Par ni nitiere romo ma bende nochakre odiochieng' manyoro, romo mar LREB mar 11 madhi nyime e kaunti ma Migori. Odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mar 2 ka bende romo ma kamano dhi nyime. Romo ma kamano oywayo counties madirom 14 ma bende gin jokanyo mag riwruok mar LREB. Ka bende odiochieng' manyoro romo mar LREB noyaw kod jakom LREB mano Professor Peter Anyang' Nyong'o ma bende en gavana ma Kisumu. Odiochieng' manyoro ne gilose weche mopogore opogore mago governors mawuok e gwenge 14. Odiochieng' mag nyoro ne gilose kaluwore kod yo mar bero sekta mano mar niang' mar mondo mi obed makare. Twak ma bende notwake kod counties mopogore opogore mago jotelo ma ahinya ahinya mawuok e counties ma ipidhe niang'. Niang' mago jotelo mawuok e county ma Kisumu, wantiere gi Homa Bay, Busia, Kisii, Migori kod mamoko. Odiochieng' manyoro ne giyudo thuolo mar chiwo pachgi kaluwore kod midhiero ahinya ahinya mar niang' ma bende ne gilose. Odiochieng' ma kawuono jafwambo marwa e county ma Migori George Juma biro bedo kaluwonwa romo mar 2 mano romo mar 11 mar LREB ma bende dhi nyime odiochieng' ma kawuono kendo odiochieng' mar 2 obiro bedo kaluwonwa gigo eko ma bende ibiro bed ka itwake. Par ni romo ma kamano biro rumo odiochieng' ma kiny, romo madhi nyime e county ma Migori. Kopogore gi mano ateri nyaka e county ma Kisumu kama bende odiochieng' ma kawuono wabiro bedo kwagoyo turbin e county ma Kisumu ahinya ahinya kaluwore kod milome ma bende nochiw kod moko kuom jood bura mantiere Azimio e county ma Kisumu kotelnegi kod jalup gavana e county ma Kisumu mano Matthews Owili. Ne giwacho ni gibiro bedo ka ging'anyo odiochieng' ma kawuono ma en chieng' tich 3 gi chieng' tich 5 mano kaluwore kod ng'anyo e pek mar ngima. Koro tend buch ODM e county ma Kisumu odiochieng' ma kawuono wabiro bedo ka waluwo kapo nono ni gibiro bedo ka gitimo ng'anyo ma kamano ma bende gichano timo odiochieng' ma kawuono ma en chieng' tich 3 kanyakla kod chieng' tich 5. En mana ni ng'anyo mar chieng' tich 5 kaluwore kod pek mar ngima. Giwacho ni biro bedo ng'anyo mar tipo ma bende giwacho ni biro riwo kuonde od bura 7 mantiere e county ma Kisumu. Ka giikore ne ng'anyo mar tipo ma bende ibiro bed ka ibago e county mano ma Nairobi chieng' tarik 20 ma bende biro bedo chieng' wuok tich mar juma mabiro. Odiochieng' manyoro kane iluwo kata mana weche manyien, ogai mar Azimio Raila Odinga bende nochiwo milome kane nitiere county ma Siaya odiochieng' manyoro ni romo mar tipo mano ma bende ibiro bed ka itimo mano wuok tich mar juma mabiro. Nowacho ni koro okwayo mar mondo mi obed holiday. Koro akia kata mana ka nyakwar Mgajwang'i in iwuon ibiro bedo ka iyueyo chieng'no mar mondo mi idhi e romo ma kamano kata ooyo. Koro odiochieng' ma kawuono e county ma Kisumu mae wach ma bende obiro bedo kwaluwo. Kopogore gi mano bende nyakwar Mgajwang' kawuono ka en chieng' tarik 15 mar dwe mar 3 higa ka higa odiochieng' maket kod ma piny ngima jahingo odiochieng' mong'ere kaka Consumer Rights Day, odiochieng' mar midhialo ratiro mag jonyiepo consumers. Mano an in minene nyakwar Mgajwang'. Koro odiochieng' ma kawuono nyasi mar Consumer Rights Day ibago e counties mopogore opogore. County ma Homa Bay jafwambo marwa Ali Abich bende biro luwonwa nyasi mar Consumer Rights Day e county mano ma Homa Bay. Odiochieng' ma kawuono e county ma Kisumu bende nitiere nyasi ma bende idhi bag kanyo, nyasi ma bende oywayo jotelo mopogore opogore. Wantiere gi jatend migawo mochung' ne weche mago mag tudruok ICT mano mong'ere kaka Eliud Owalo dhi bedo kanyo mano e romo mano maywayo odiochieng ratiro mag jonyiepo kanyakla kod Director General mar duol mochung' ne tudruok e pacho ka mano Communications Authority mong'ere kaka Ezra Chiloba. En bende igeno chopo mar odiochieng' ma kawuono e county ma Kisumu e romo mar Consumer Rights Day. Par ni gavana ma Kisumu Professor Peter Anyang' Nyong'o bende biro bedo e romo ma kamano ma bende idhi bag e paw tuke mong'ere kaka Jaramogi Sports Ground mano mantiere county ma Kisumu. Nyasi ma bende ne giwacho ni chakre saa 3 osechakore saa 3 ka bende obiro bedo korumo saa 10 mano mar odhiambo. Wantiere gi jofwambo mago e county ma Kisumu ma bende biro bedo kaluwonwa nyasi mano mar odiochieng ratiro jonyiepo. Kopogore gi mano ateri nyaka e county ma Mombasa. E kaunti ma Mombasa, tipo mineno ka ma en jaod bura ma Nyali mano mong'ere kaka Mohamed Ali. Wach ma bende chopo ma bende jafwambo marwa e kaunti ma Mombasa biro bedo ka luwonwa en ni odhiambo manyoro na nitiere monj ma bende notim e apis jaod bura ma Nyali Mohamed Ali. Nitiere moko kuom jomonj ma bende nodhi mochwado magina dirishe mago mag apis mano mar jaod bura ma Nyali. Koro joja oko pod ng'iyonwa ni to kethruok mage ma bende notimore kata mana kapo nono ne nitiere hinyruok kata ooyo. En wach ma bende obiro bedo koluwonwa, obiro bedo kwatudre kode e chenro mar Mbaka Oromo mar mondo mi omiwa kuku mar wach ma kama. Kopogore gi mano, ateri buore Nairobi ka kama obedo odiochieng' ma kawuono ineno ka ma en gach okolo. Nitiere chenro mar nono buge mano mar duol matayo ahinya ahinya ohala mar gach okolo. Koro odiochieng' ma kawuono kamiti mar od bura ma pacho ka mochung' ne weche mag kungo ahinya ahinya mar piny owacho biro bedo bende ka twake mar ng'iyo tije ma bende osebed ka itiyo kod Kenya Railways chal nade. Gibiro bedo ka giromo kod Managing Director mano jata chenro maduong' mano mar Kenya Railways okinyi ma kawuono ma bende en chenro ma bende chakre saa 3:30 okinyi. Aneno kanyo kodong' mana dakika 1 to rom kanyo saa 3:30 mar okinyi. Ka achiel kuom okenge ma bende gibiro bedo ka girango en ng'iyo jok mana reru mar SGR ma gach okolo kata mana ka nigero reru mano mar okolo. Reru nokadho e puothe mamoko, bende jok mana reru okadho e puothegi ma bende nodar, bende nosechulgi e yo makare, to kanochulgi bende no ochulgi omenda ma owinjore. Mago moko kuom okenge ma bende okinyi ma kawuono ibiro bed ka inono kod kamiti mano mar od bura mar Public Investments Committee kanyakla kod mano mochung' ne weche mag ohala mong'ere kaka Commercial Affairs. Romo ma kamano biro bedo kwaluoni machiegni nyakwar Mgajwang', weche ma kamagi biro bedo ka iyudo e weche magwa manyien. Kopogore gi mano, bende adwa lose weche ahinya ahinya mag nok mar arita kwe ahinya ahinya e nyandwat mar piny Kenya mano North Rift. Ka wach ma bende choponwa okinyi ma kawuono en ni ng'at achiel nochiel gi magina e gweng' mong'ere kaka Kagir ma bende nitiere e kaunti ma Baringo. Mano kaluwore gi maundu ma bende pod dhi nyime e gwenge mag North Rift, maundu ma bende itimo kod jokuoe mag jamni. Bende wang'e ni Kithure Kindiki bende noselando ne jok mantiere e gwenge ahinya ahinya ma bende nitiere nok mar arita kwe. Nochiwo negi seche 24 mar mondo mi giwuog e gwenge ma kamano. Wach maber nyaka sani osebed ka iseyo kod grube makedo ne ratiro mag oganda e pacho ka. Koro wach machopo ni okinyi ma kawuono nitiere jal achiel ma bende nonegi gi jomaundu mago mag jamni e gweng' mar Kagir mantiere e kaunti ma Baringo. Nyakwar Mgajwang' adani watiek gi wach mogik. Odiochieng' ma kawuono nyakwar Mgajwang' kinja hera mano mar Musa Juma ahinya ahinya wende ma bende nosebedo ka owero. Musa Juma odiochieng' ma kawuono en rapar mare mar 12. Kanyalo mana paro ni nong'ielo rengo mano chieng' tarik 15 mar dwe mar 3 higa mar 2011. Chakre higa mar 2011 nyaka odiochieng' ma kawuono nyiso ni en higni 12 chakre ne otho. Koro Musa Juma odiochieng' ma kawuono ibiro bed ka itimo rapar mare. Ni jogo eko ma bende ohero ngolo mage ma bende nowero kindego gin ngolo ma bende pod itugo nyaka odiochieng' ma kawuono. Koro odiochieng' ma kawuono en rapar mano mar Musa Juma. Pod wakwayo mar mondo mi Nyasaye oket chunye kamokwe. Kok manya koro Mgajwang' gi kanyo bende makelowa e giko mar chal mar fwambo. Par ni weche ma bende biro bedo ka tuch e kor gwenge mopogore opogore wan ka nikech in. Wan wang'i, wan iti nyakwar Mgajwang' ka gitimore to waluwoni weche ma bende biro bedo ka iyudo kod kuku margi e weche magwa manyien chakre migago mano saa 7, saa 1 nyaka saa 3 mar otieno. Kok manya koro Mgajwang' gi kanyo makela e giko mar chenro makama. Chenro pod iye lach nyaka saa 5 mar onyango. Nyawadwa Cleophas Oluoch bende osekore mano mar donjo e twak e chenro mar Mbaka Oromo. Kik idhi mabor. Weche manyien muoch pile ka pile, kumoro amora kendo sa moro amora. Anyalo rito mondo anene kata asome, kata anyalo bedo e kind joma kele. Gi simba mar smartphone, Citizen Digital en ripota mar jopiny. Seche mantie wach motuch maparo ni nyalo moro oganda. Amako tipo kendo akete mbui kaeto arito. Ok en kayiem. Ka oyier ripot mara, abiro yudo siling 1000 kendo sigana mandiko ibiro keti e kidieny mar Wananchi Reporting e Citizen Digital App. Kik ibed mana janeno mar wach matuch. Bed e kind joma kwongo lande. Download the Citizen Digital App mondo iketi sigana mindiko e Wananchi Reporting kawuono. Citizen Digital App en namba achiel e keyo weche manyien. Kenyans are winning big on Shabiki.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Inichal mana kaka Nyasacha. Anatimo gimoro amora kaka in iwachona to sani achiegni bedo but Bihan. Tapke gi Bihan chalo mana kaka Nyasach Shiva gi Parvita. An kaparo ewi wechegi te, awinjo ka gima ringo neko. To, ineno, sani an asechako kayo dwal marach kaka Tapki ne kayo. In ye wuon Bani to Bani en nyathini. In ye jaoda Bihan. Vuka to Airtel Money. Aje judges. Dial star 334 hash. Set your 4-digit PIN and confirm. Set your security question. Airtel Money is now activated. Sasa uko set. Ndio tume Airtel to Airtel for free. E odiechieng' mar aboro, Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare mane piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor? Riwri gi Alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala chieng' tich adek ka tich adek saa 1:45 mar otieno mana e Ramogi TV. Aki, pole sana madam. Usijali, wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial star 487 hash, choose insurance, alafu una select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata third party sticker yako instant. Ka in gi okumba mar bodaboda mari, kata ka masira ojuki, wan kodi. Kik kibaji goyi bang' masira. Yud okumba mar bima boda ne bodaboda ni kawuono e nengo moyweyo mar siling 500 kende. Di star 487 star 4 hash mondo mi yud bima boda. Onyalo bedo nyaminu, osiepi, jaodi, mamani. Adhi agamo nyathina cha tatue bundia. Duto te en miyo. Yo manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En e okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere, ahero empowerment. Wating'e malo. Olino kik iket mbele. Wajiwe. Ang'ol gi tienda koni, lakini wiya to ler. Mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng' tich adek ka tich adek chakre saa 8 to ibonwa e ngeso ka ngeso saa 7:30 odiochieng' mana e chenro mar Mine Nyalo. Nyakwar Ramogi, be isegombo bedo gi mwandu? Wanyiew gikwa mondo eka wagerre. Kik idew, e chenro mar ohala gi mwandu, Ramogi TV koro kelo ni puonj makare kaka inyalo timo ohala malokre mwandu. Ting'e ni goyo ohala gi rito mwandu gin weche ariyo mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 1:45 mar otieno, ka ikelo ni kod Lydia Okeyo. Kik bai. Sa asaya ma wagamo muya, wayudo ngima. Sa asaya ma wayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni en gima koyud chon Yeah. tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tol e nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Nyakwara Mugajwang', ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima ahero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like higa moantie ni asepuonjo ji ariyo nono. Par ni chenro mar pok opogore nyakwara Mugajwang' biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen. Chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Kod an Sharon Ong'awo. Kik bae. Nyakwar Ramogi. Wachaka ni gi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gima imiyi gi mich. Buch jopiny. Adier adier gima dhi mbele sani, Trevor, dhano kech nego. Alo, ber ahinya, udhi nade? Wadhi maber Musa. Penjane penjo miipni godo no mar seneta. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, janding' opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Kik bayi. Injili kelo mor, Injili kelo kwe e chunywa, kendo Injili nyayo ngima. Kendo ma ok we ng'ato nono, chung' kod wende mag pako Nyasaye. Ngeso ka ngeso gokinyi e Injili ngima, kama wayudo e chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Nyasaye e gimoro amora midwaro, onge gimoro kendo. Ngeso ka ngeso, saa 2 okinyi e Ramogi TV. E chenro mar mbaka oromo. Kaka ing'eyo, wantiere kodi kae kinde duto mondo mi ibed kod ng'eyo ni gik mage matimore. Okinyi ma kawuono wadarango. Ripot nowacho ni jogo mowuok e imbo mar piny Kenya ni koda iwacho ni tiyo asasa kod yedhego ma mero ji kaachiel koda ka tiyo marach kod yedhe. Ginyalo bedo yedhe migolo kata e osiptende, to kindego duto gintiere kanye. Wadani mondo mi watudre kodi achiel kachiel mondo mi ikonwa ni gik mage manyalo bedo ni warango. Mokwongo warangane moko kuom weche mane waikoni odiochieng' makoni mar wadaloso gi jal manoweyo mer gi apisa mochung' ne wechego mag puonj mano ka gintiere kacha Kanakada. En ang'o ma gitimo Kanakada odiochieng' ma kawuono? To ripot mane gigolo mano duolno ma ochung' ne rango chenro kata chal mar wach e kindegi duto. Warangane pichni mantiere kar kae mondo mi ibed kod ng'eyo ni gik mage mosebedo kacha katimore. Nyakwar Ramogi Ajwang', ripod Nakada yango kanyo ni gwenge motelo e math mar kong'o e imbo mar Kenya otelo mano ka en math mar chang'a kata mano miwacho kanyo ni mana chwaka mana ka en kata malo 11.4. Nyanza mano koro en namba 2 ka en kata kod atamalo 6.3. Hoho mar Okak biro e namba 3 gi atamalo 3.6. Kwan ma kamagi nyakwar Ramogi Ajwang' pod wabiro nenogi. Ma en math mar kong'o mantiere kar kanyo. Kamachielo, wach mane manyalo biro ni warango? Kit kong'o mimadho, chang'a, kangara kod andiwo minyuoyo, mano manyadala, madhore ahinya e gwenge ma koro bende kong'o ma kamagi madhore kendo yudore e yo moro mamalo. Imbo mar piny Kenya otele math kong'o minyuoyo mano manyadala, mano ma kod atamalo 12.9. Ripot ma kama bende biro e kinde ma gigo matimore, nyithindo onego bed dok e sikul kata wuok e sikul kaduogo pacho odiochieng'no ma kiny kata kochako kawuono onego bed ni half term kata chakore. Kit kong'o mimadho bende owacho ni kadho wadh nam chumbi bende koro biro kacha e thuolo mar 2 gin malo ahinya ka Nyanza ni e namba mar 3 mano e kind kong'o machopo kanyo kod atamalo 2.2. Mano kama gintiere kar kanyo. Ineno magi gin mana bombe madongo mantiere pacho ka. Central otele math mar andiwo mana arwata arwata irange kanyo ka Nairobi bende koro otelo e math mar kong'o wacho ni kong'o mopuodhi mano bende nitiere kar kacha irange kacha ni kong'o mopuodhi gi to gin mage arwata arwata bende gin mage. Okinyi ma kawuono wadabedo gi twak ni puonj mipuonjo tipuonjo e yo machalo nade. Gweng' ma ikike math iwacho ni ma koro imadho mae gi ma mantiere ka gi kacha koro gichalo nade. Imbo mar Kenya tiyo kod gik mathoth makelo mergi. Iwacho ni mano mar atamalo romo 26.4. Magi moko miyo kata konge mokiki kata moriw gi mamoko gigo mantiere kar kacha ni gin mage. Mago gwenge ma ikike math. Okinyi ma kawuono ripot Nakada bende mano wayudo ni ler ahinya odiochieng' manyoro ne en motenore gi ma. Ugwe mar piny Kenya en namba 2 mano kuonde ma ikike math. En kacha ni kata malo 20.7 ka Nairobi en namba 3 gi atamalo 19.2. Ang' watem nono matut bende ni gik mage mamiyo kong'o ma kamagi bende koro iriwo. Kaka itiyo kod yedhe makelo mer. Kong'o nitiere kar kacha, nitiere ndawa koting'o fuong'a kod mano bende kod ogoro. Kamachielo bende nitie mira mano mantie thuolo mar 3. Kamachielo wadani warang kamachielo ni gin to gin mage. Itiyo kod yedhe makelo mergi mage mantiere kar kacha. Thuolo mar 4 nyasore. Jomoko be luonge kacha ni njaga, jomoko nyalo luonge kacha ni obwache punda, ging'eny. Yedhe mag nyaduka bende nitiere kar kacha. Mago nyalo bedo kata over the counter. Mago yedhe minyiewo e duka. Machielo bende nitie yedhe michuoyo e ler, mano moting'o heroin kaachiel koda bado bende ma cocaine. Ere kaka gikelo achiedh nade ma ka gi kacha. Bed kodwa e chenro ni mar wantiere kodi kae. Wada mana nono ni mage madhi dhi nyime kar kacha. Kwan ji ma yedhe go kata yedhe mamedo ji go miyo midhiero. Kong'o osechiwo midhiero mathoth ahinya kipimo kod ji mamoko kod yedhe mamoko ma koro sani bende irango kanyo ni kod milion 3.2, ndawa nitiere kod milion 2.3, mira ni kod 964 737 kaka machielo bende nitiere wang'eyo ni Nyasore timo nade. Nyasore jogo mosedo midhiero kanyo ineno gi kacha ma report manogol dweno mar 2 ineno kacha Nyasore ji 518 yedhe manyaduka bende koro nitiere kar kacha kod 60,407. Mane chal mar wach gino mantiere kar kanyo. Gwenge motelo e math mag njaga. Math mag njaga kata nyabedo Nyasore, Nairobi otelo gi atamalo 6.3. Nyanza biro namba 2 gi atamalo 2.7, 2.4. Kadho wadh nam chumbi nitiere kata e thuolo mar 3 gi atamalo 1.9. Ugwe mar piny Kenya nitiere kod atamalo 1.5. Mago gwenge motelo e math mag njaga. Nyakwar Ramogi Ajwang', ripot mana kare bende yango kaka ji mamadho Nyasore. Chuo telo kod atamalo 3.9. Mine nitiere kacha kod atamalo 0.3. Ma kwan mabiro mopogore opogore nyaka Ramogi Jwang'. En ang'o minyalo somo kowuok e gigi duto? En kwan ma bende ogol kendo ayango bende e Ramogi TV odiochieng' manyoro. Kawuono koro wan kode gi twak. Wadang'eyo niere kaka oganda mathoth nyalo yudo resruok kotenore koda yedhe mamero ji kaachiel koda ka ripot mana kada ma bende koro osegolo. Wadhi tudore kod apisa mochung' ne wechego mag puonjo oganda, mano wechego mag advocacy kaachiel koda ka mago bende mawacho kanyo ni public education ginya bedo mage. Ere kaka inyalo konyo oganda, tiego oganda mondo ochop kacha. Kamachielo bende nitie jal mane tiyo kod yedhe mamero ji gi, to bende noweyo chenre kata wechego mag mer. Atudra kod wendo e kaunti ma Kisumu okinyi ma kawuono mondo mi walos kode achiel kachiel. Duncan Ochieng', arwaki ni machiegni okinyi ma kawuono. Inyalo konowa mana e yo moro machuok, iyudo ripot machalo kamae, mano mar Nakada. Omi picha machalo nade? Ageno ni iluwo kane wachako some achiel kachiel nyaka sani. Oyawre kendo machiegni e Ramogi TV. Miwa pachi kotenore kod ripot ma wiye ma bende wasesomo. Ang' wadhi nyime kod mulo kuonde mopogore opogore kaka inyalo res oganda mamoko mapok owuok e obadho mano mar gigo mamero ji. Arwaki ni machiegni. Duncan Ochieng', kinyalo winja okinyi ma kawuono. Akia ka itudri koda achiel kachiel. Inyalo winja koro sani? Awinji. Erokamano ahinya. Napenji kanyo ni bang' ka koro waseyudo nonro mowuok Nakada, iyudo kata gigo mopogore opogore mosebedo kata katimore kaka itiyo kod yedhe mamero ji e counties mopogore, e gwenge mopogore opogore, kaachiel koda ka yedhe mamero ji mitiyo godo asasa. Ka sani wantiere e kinde ma nyithindo bende onego bed ni duogo dala, in gi kaka inene, kaka jal ma bende nosetiyo kod yedhe machalo kamagi, to bende ne iweyo tiyo kodgi. Inyalo miyowa mana sigandi matin ka wachako chenro okinyi ma kawuono. Ang' watudre bende gi apisa mar Nakada ma wantiere godo e studio bende e yor Zoom okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya. An nyinga Ochieng' Duncan. Kuom ndalo mathoth nasebedo katiyo gi kong'o ahinya. Achako madho kong'o ka aja higni 17 ka aja form 3 e school Kisumu ka high school. To osebedo process, osebedo wuoth mabor nikech ase struggle ka samoro atemo weye to apo ka aduogo kendo, but Nyasaye osebedo faithful ba ng'enyne asebet kaloyo. To in relation to gimiwacho cha ni nyithiwa sani chiegni duogo kawuok school, en important mondo kik waling' aling'a mondo makosa manotimrenwa kik warit mondo nyithindwa make mistakes gi giwegi. Ginyalo learn bende gi mistakes ma ne watimo wawegi. Erokamano. Erokamano ahinya. E thuologi bende wantiere kae ka warango nonro matimore ka gi kacha. Moko matimore e counties to bende iyudo ni nitiere duolni ma Nakada monego bed nitiere kar kacha. Aka ni kapok ang' warango kata report machalo kama, gino manoketie mondo ichak tiyo kod yedhe mamero ji, iwacho ka nichako madho kong'o ka ija higa mar 17. Ang'o manoketie e math machalo kama? To bang'e kanichopo e ng'eyo ni koro onego awe tiyo kode, ang'o manokoni ni koro sani kinde ochopo mara mar weyo? Nolamni, niwacho kendi ni weyo, koso ng'eyo mari mar niweyo machalo nade? To nopek machalo nade e kindego duto? Miwago koro kacha gima nomiyo ichake ka itieke. Nitiere chenro mopogore opogore watimo mos mar nitiere weche mag tudruok bende ma koro bende walalo ka gi kacha. Wanyalo mana kinyalo mana winja sani bende inyalo mana miyowa sigana no matin. Ang'o manoketie wechego mag donjo e math mag kong'o e kindego kane ija higa 17? Aya, nyakora Ramogi John, chal ka gima tudruok marwa kod Ochieng' Duncan bedo matek, kata kamano ang' wamed mana dhi nyime kod twak. Wantiere kod wendo bende e yor Zoom ka wantiere kacha kod Jacob Onyango ma en apisa mochung' ne puonjo oganda Kanakada. En bende wamedo loso chenro mag tudruok kode achiel kachiel okinyi ma kawuono mondo mi walos tudruok magwa. Kata kamano nitiere ote ma kagi kacha madonjo akoni ni SMS wa oyaw en 2 3 6 0 0. Ka Facebook bende wantiere live, yudwa kacha Ramogi TV, YouTube wantiere kacha bende at Ramogi TV. Okinyi ma kawuono wantiere kar kae. Awino Diana wacho kanyo ni awuoro, wacho ni encha yath koro ng'ato tiyo godo mondo otime nade. Aya, kamachielo Mondi Wilfred wacho ni amor ahinya gi twak okinyi ma kawuono. Jackie Nyarmodi wacho kanyo ni erokamano. Erokamano kuom kelo twak machalo kamae sama nyithindo odiochieng' ma kawuono duogo pacho for midterm. Gimane manyalo bedo kata katimore. Ada tudo achiel kachiel koda Jacob Onyango, apisa mochung' ne puonjo na oganda kana kada. Mano duol mochung' ne rango ni tiyo kod yedhe mamero ji e yo machalo nade. Okinyi ma kawuono Jacob, ichiwo e yo machalo nade? Ang'e ni nitiere gwenge ma Nakuru, ang'e ni yore mag tudruok bende wamedo mana loso kar kae. Report ma Nakada, ang'e ni in bende in achiel kuom jogo mosebedo ka puonjo oganda. Inyalo wacho ang'o kotenore kod weche maliekore nyaka sani tiyo kod yedhe mamero ji e imbo mar piny Kenya ni malo ka irango e counties mamoko bende ka otenore kod yedhe mamoko ma bende itiyo godo mamero ji. Arwaki ni machiegni okinyi ma kawuono, Jacob Onyango. Awinji Jacob e yo makare. Inyalo mana dhi nyime to machiegni e chenro. Ae, nyokoro moge jwang', mago bende waweigo kanyo mondo mi med rango gi wamedo loso chenro mopogore opogore mag tudruok ka wayudo gi achiel kachiel. We wakaw yweyo masani ka waduogo wadhi yudo thuolo mar dhi nyime kod chenro bang' ka waseyudo welo ariyo duto. Wagoyo mos kuom mago motimore, kik idhi mabor. Raundi ya tindi kotigara botaka imenya sai maiga. Naite embauke gima. Wa? Mbiore. Nyasaye mbia na chorete. Hagino mbogo boli mbaigwana ina boli ga. Kero musachi hoteli yeye. Nera rochi. Ombogo tabwatire baga. Nagitarte mutagochi. Otaite somoni yaku. Asega ncho tatagite bosoku. Kulinde kende tige komutanga kulinda enibo amune amate yaye. Ayo muntu akwire kiaraiga. Engo kunere. Tengera egeticha egosori enyekigima yaruririko ase view sasa bono. Nyakwar Ramogi. Wachaka ni gi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gima imiyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor, dhano kech nego. Alo, ber ahinya, udhi nade? Wadhi maber Musa, penjari penjo mi godo no mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, janding' opanga jonyakach dendo nombija taya, nyakwar guok kocha pesa. Saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Kik bai. Nyakwar Ramogi, be isegombo bedo gi mwandu? Wanyiew gikwa mondo eka wagerre. Kik idew, e chenro mar ohala gi mwandu, Ramogi TV koro kelo ni puonj makare kaka inyalo timo ohala malokre mwandu. Ting'e ni goyo ohala gi rito mwandu gin weche ariyo mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 1:45 mar otieno, ka ikelo ni kod Lydia Okeyo. Kik bai. Mae e chenro makelo ni gigo mamit. Gikelo ni weche mamolo e pacho ka. Be lo nyanyakaji nyathi jungu ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia kato koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma aneno ka sani. Winjane janyuol. Jo janyuol en gima ber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotimni to ni winje maber. Yud danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka Talanta bro goni e studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Ibonuo chakre saa 5 otieno mane Ramogi TV. Kaende kaende na shabiki.com. Mimi niliweza kutumia shilingi tu 50 tu na nimeshika zangu ambazo ni 500,000. Nilipata 12 of 13 credits, na ningeweza kuambia wale mnaona kama ni ndoto, muweze kucheza huu mchezo wa Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopick kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Nyakora Jwang' machiegni waseduogo wantiere ka wadhi nyime wadhi e studio ma Kisumu watudre kod wendo mantiere kar kacha. Mano Duncan Ochieng, kane wan kodi kapok wadhi e yweyo, inyalo mana miyowa mana weche matin nikech ka ok walose weche mag tiyo kod yedhe mamero ji e kindegi niwacho ni tiyo kata kod kong'o, inyalo mana miyowa matin. En ang'o mane timore kata ang'o mane odhiri michako tiyo kod kong'o e higano kapok ichopo kata higni mar 18? Ng'enyne gimomiyo nadonje e madho kong'o kata kapok achopo higni 18 gin weche mag aole. Nikech naneno ka ne nitiere josikundwa kata jogo mane wadakgo e gweng' ma ne metho kendo naneno ka gidak maber, gidhi maber, giwinjo raha. Koro as an adolescent igombo sa te mondo ibelong e group une utero ma gweng'. So mano ne one of them. Actually konga mokwongo nonyiewna gi miyo mane ditna, ne en jirandwa, nonyiewna bia 3. Nomora kabisa nimar ne eka achako mana madho kong'o gi bia, kendo ne mana bia 3. Koro sense mar belonging ni in e standard moro, in kata bed ni pok ichako yudo pesa ni wuon tinyalo madho bia. Mano ariyo kuom gik ma ne nyalo miyo adonje e kong'o at that age. Mar adek en environment ma intie, nikech ineno ka joma madho kong'o, joma ok madh kong'o moko be ok dhi maber, to joma madho kong'o in your perception in kaka ng'ama tin ineno ka gima gidhi maber nikech girwakre maber samoro, but king'iyo kidongo e kong'o kibiro mos mos tibo fwenyo ni mano ne en miriambo kendo ne en false perception, yani en gima ineno ma ok en adiera onge iye. En kinde ma koro idongo to nitiere jal man kanyo ma bende mosebedo kanyo ka entiere e thuolo mar wacho ni adieri ma anyalo timo kata ma ok anyal timo, kata mathoth bende waduogo mondo mi ikonwa ni sigandi koro e kindego ma koro isechako tiyo kode nobedo e yo machalo nade, yuto ne omedore, yuto ne dok piny, niyudo yuto to omenda lal e kong'o, koso nitiyo kode e yo machalo nade, safar mari mar addiction kata ng'iyo ne chalo nade. Kata kamano ang' nitiere pichni mang' watudre go achiel kachiel sani koro mi alos kod apisa mochung' ne puonjo oganda mano Kanakada, duolo mochung' ne rango chal mag tiyo kod yedhe mamero ji e pacho kae, mano Nakada. Adana alos ka kod Jacob Onyango. Jacob Onyango, erokamano atimo mos ahinya nimar ne ok wanyal tudre kodi kokalo e yor Zoom. Sani koro itudre kodwa e yor simu achiel kachiel ka iwuok Naivasha. Oyawre machiegni. Nyaka sani ripot ma osegolo Kanakada ochiwo picha machalo nade ne oganda jo-Kenya? Oyawre ahinya Cleophas gi wendo ma owuoyogo miluongo ni Duncan. Ago erokamano kuom yudo thuolo makende ma kawuono mondo walalre gi jokanyanam e weche mag mer. Nakada osetimo nonro mar ripodno, onego bed ni duoko mare onego bed ni wachiwo e wige 4 mabiro mbele kaendi. To wachre ni weche mag mer opogre e gwenge ka gwenge, nikech iyudo ni ka en madho kong'o ma inywoyo e dala cha, iyudo ni gwenge ma Imbo kono otelo ne jo-Kenya duto e nywoyo kendo e madho. To kichak ibire madho kong'o ma oluongo ni portable spirit, kata ma ji moko luongo gi dho Kiswahili ni makali. Iyudo ka gwenge mar yo Mount Kenya kocha emotelie. To kibiro e yo mar ywayo Nyasore, Nyasore Nairobi ema sani otelo ne e yo mar ywaye. Koro iyudo ni gigi opogore opogre. To mana kaka wendno oya wacho ni nitiere gima miyo rowerni kata jomoko donje e yore mag mer. Ibiro yudo ni nitiere gima miyo ji donje e yore machalo kamago. Nikech ibiro yudo ka kuonde moko kaluwore gi chike moketi gi mag lemo, iyudo ni ng'enyne ji ok donjre e yore mag mer. To kuonde moko be kaka jagono owacho ni alwora mari inyalo romo or inyalo yudo e yo mayot gik mimadhogi. Koro iyudo ni nyathi kodongo e alwora ainano to onyalo donjre e yore mag kong'o kata yore mag mer e yo mayot. Mano ema anyalo wacho. Jacob Onyango, nitiere gino ma bende sani wanya bedo kacho ka warango kiwacho kanyo ni e county ma Nairobi ema ero koro telo e jogo matiyo kod nyasore kata njaga e yo moro mamalo, kata kirango weche mag kong'o gintiere ahinya e gwengego mag got ma Mount Kenya kata Central ka irange kar kacha ahinya nitie counties moko ma iye kacha mantie. County ma Nairobi e boma maduong' mar piny Kenya okete opara machalo nade kaka nitie nyithindo madongo, nitie nyithindo maneno ka nyasore nitiyo godo. Nyalo bedo ni Nairobi te koro sani kata ka dipo ni jok maywa nyasore konde duto nyalo wacho ni ji mathoth ahinya osetiyo kode, kata ji mathoth bende nyalo bedo thuolo manyime ahinya e kinde mabiro mondo mi ochak tiyo kode kaluwore ni kae mong'eny ahinya. Nairobi en gweng' ma jopiny mowuok e konde mag piny mar Kenya te obiro modakie kaluwore gi yore mag menyo gi yuto. Koro iyudo ni gik matimore kuonde moko duto te e konde mag Kenya ka nya timre nyaka e gweng' ma Nairobi, nikech Nairobi chalo picha mar gik matimre e konde moko mag Kenya. Koro iyudo ni gimomiyo ji tiyo gi gik mimergo gi, joma ywa nyasore, joma madho kong'o, ibiro yudo ka magi duto te timre ei Nairobi ka nikech jogi odar mobiro kaendi. Mar ariyo ne mano, Nairobi en kuma wanyalo luongo gi dho ngere ni en a transit center, manyisre ni en yo, en kama yore otudore kendo kowuok e pinje maoko wantiere gi airport, wantie gi paw ndege ka, yore bende trende nyalo kadhe mowuok e pinje maoko kendo gibiro ka. Koro yore ma ji kowogo kendo usogo gik mi imergo gi opogore opogore. Koro ibiro yudo ka obed yath moro amora mimadho, obed kong'o moro amora mimadho, ibiro yudo ka nyaka iyude ei Nairobi ka. Nikech kae ma koro nitiere kong'o, kit math mopogore opogore. Okinyi ma kawuono nitiere kwan mopogore ma bende waneno kar ka. Ng'eni ang'o wayudo thuolo mondo wadhi e county ma Kisumu mondo mi wayud ane ni wendo mag Kisumu to bende iyude e yo machalo nade. Sani wantiere kuomi pod ka wan ir Jacob Onyango, apisa mar Nakada. E thuolo mar ariyo kerango jogo matiyo kod kong'o e yo mamalo, iwacho ni imbo mar piny Kenya madho kong achwaka kata chang'a e yo moro mamalo. Kaka Nakada, okenge mage ma po nono useketo mar neno ni adieri utiyo kod ruodhi kaachiel koda ka jotelo mane kor gwenge mondo mi otieki weche mag chang'a. Ka nadongo e county ma Kisumu, anyalo koni kuom adieri nitiere raids mane itimo kuonde mopogore opogore. Ka in Kisumu kacha gwenge ma Nam Thoe, piny kucho, yo Kapuothe, kata ka gintiere kanyo yo Dunga, iyudo ka idonjo kacha e bungu, iyudo kigolo gik machalo kamagi. Kindegi pod imedo golgi koso lweny ka ikedo kod math ma kamagi odok piny, to odok piny e yo machalo nade? Ka omede, to omede okenge mage? Kamano. Ago erokamano kuom penjo mipenjono. Kedo gi gik mag math gi. Chon inya paro ndalo mane nitiere jatelo moro mane iluongo ni Joseph Kagudhi. Iyudo ni ng'enyne Joseph Kagudhi no notelo ne Nakada, kind dierego chife nitie e gweng' kabisa, kendo ne gimako jokong'o. Tiyudo ni sama sani piny olokre. Nosekel chik moro miluongo ni Alcoholic Drinks Control Act. Jomoko luonge ni Mutudho Laws, chike mag Mutudho. Koro iyudo ni chike mag Mutudho gi no replace the Chang'aa Act gi chike moko mane tayo kaka inyalo losi kata kaka inyalo usi achwaka gi kong'o moko mopogore opogore go. E okang' ma wantiere ni sani, anya wacho ni lweny kata kedo gi madho kong'o ok odok piny. En mana ni tinde watiyo gi chenro mopogore opogore mondo waked gi math mag kong'o kata ywayo nyasore. Nakada osebedo ka tiyo gi migepe mopogore opogore kaka chife, kendo giwuotho e gwenge samoro gitudre gi chife gi provincial administration mondo omak jok monyuoyo kong'o, nikech kong'o onego bed ni inyuoyo koluwore gi chike moketi. Koro iyudo ni watiyo gi chife, watiyo gi DC mondo omak jok mo obedo ka nyuoyo kong'o. Mar ariyo, jok ma madho kong'o kata ma uso kong'o molosi e bwo chik, mano kaka bia, spirit mineno mang'eny kuonde koni gi kocha, iyudo ni nitiere yore ma watudore gi county government, nikech county government ema miyo gi license kata miyo gi thuolo mar uso. Wan wakonyogi mana loso chikego mondo gita yore mag loso kata madho, kata uso kong'o kata madho kong'o e gwengegi. Koro iyudo ni nitiere yore mopogore opogore e loso chike ma wakonyre gi jogi. Mar adek en ni wasebedo ka watimo gimiluongo ni capacity building. Wamedo gi teko kata wapuonjre kodgi county government, kuonde imiye ji tiegruok mondo rowerni matindo mapok odonji e kong'o kik donji e kong'o, kata mapok odonji e ywa nyasore kik donji e ywa nyasore. Koro walali kendo watemo kanyo mondo mi wayudi kendo wadhi nyime kod twak. Kata kamano waduogo iri Jacob Onyango, ikelo paro maler ahinya kantiere kar kacha. Nitiere koro kama koro adhi e studio ma Kisumu. Yiena mondo mi atudra kacha kod Duncan Ochieng. Duncan Ochieng, iwinjo kanyo kaka Jacob Onyango bende oseloso. Nitiere gigo mopogore opogore ma kaunti osebedo kacha katimo nyaka sani. Bende nitiere adiera mar wach ma nyalo bedo kacha kiwacho ni lweny mar kedo kod kong'o ma kamagi nyalo bedo ni gin mage. Konwa ni nyaka sani kong'o ma ponono nitiyo godo. Waneno ka Nairobi ema otelo kacha e kong'o mopuodhi. Kong'o ma kopuodhi nitiere imbo mar piny Kenya moting'o chang'a, nitie wechego mag kangara, nitiere kacha achwaka, kama gintiere kacha. In kama noketie kanye? Noketie tiyo kod kong'o mopuodhi miuso e duka gi, koso moko miuso e kor gweng'? Noketie machalo nade? An no oketa e kiko. Ne luwore gi yuto. Sama yuto ni maber to amadho mopuodhi. Sama yuto bet kokier matin to adok e mok opuodhi machalo chang'a gi. Nikech Kisumu kuma adake yudo kangara ok yot ahinya. Koro chang'a to ne yudore kata nyaka sani mayot. Koro ok anyal wacho specifically ni anto najama. An nariwo gi duto nikech anyalo madho bia, bende ka yuto onge kata odok chien matin to be anyalo madho moko puodhi go. Ka yuto nodok piny, adani ma koro en achiedh nade ma ponono bende koro ikelo kod chenrogo mag metho kata mag mer ka irango kong'o ma gir ng'ato tiyo godo. Ma en ngima machon mane nitiere kendo kata sani kinyalo miyo kata kuom ranyisi jogo mane nitiere go kar kacha ka yuto dok piny wacho ni idhi kacha kong achwaka, ka yuto ni maber idhi e duka kacha cha tinyiewo mikawo bende iriwo kacha tidhi go nyime. E kinde go duto be inyalo wacho ni kata yuto mari kane iyudo omenda maromo nade, giduto ne gidhi e kong'o koso nitiere kaka ninyalo pogo tiwacho ni ooyo mae aket kama chalo kama to ma aket kumopogore. Kong'o ne kawo nyaka yuto magi mamoko koso yuto ne chalo achala e yo makare, ning'iyo kaka imetho e yo moro makare koso ni metho ametha, akia ni nitie metho e yo makare koso metho to en mana metho, miwa ne ler, in inene e yo machalo nade? Ok anyal wacho maber ni ne a budget ne kong'o. Kong'o Kong'o janyiego to some extent jawinjo ka jo moko ma nodongo before an ne wacho ni kong'o janyiego nimar ng'enyne en modwa noyak percentage maduong' mar yuto. Ok ohero pogo gi jowetege ma bende nigi importance machalo rent, machalo somb nyithindo ang'o. En odwaga ni ng'enyne okaw mang'eny. To mano en historia na nikech an ok nanyal budget maber. Ng'enyne pesa na mang'eny ne dhi mang'eny e kong'o kabisa moloyo maendeleo moko nikech kata ka kigoyo picha e mbesega kata joma ne wan go nitie lokruok, nitie pogruok maduong' ahinya to ne wayudo ayuda yuto machalre. Koro kong'o to ok en en janyiego kaka nasewachono. En odwa nokaw mathoth kendo gima chwanye kabisa en budget to gi saa gi budget ok giwinjrego kabisa. Erokamano, iwacho mano saa gi budget. Samoro ok giripi kata ok gichope kumoro minyalo wacho ni en kumoro makare ka ichopo kar kanyo. Yiena mondo mi atura kendo e yor simu achiel kachiel koda ka Jacob Onyango, mana apisa mochung' ne wechego mag puonjo oganda e yor mano maka Nakada. Okinyi ma kawuono wantiere kode. Kata kamano nitiere ote bende mamedo donjonwa ka gi kacha. Iwacho kanyo ni kitiyo gi kong'o, itiyo gi kong'o mane? En achwaka koso mano mar duka? To kinde ma indi kata ka irango mar duka ni, ang'o materi mar duka? Tiwacho ni kata kindegi bende oganda ni kod pek ma opogore opogore. Okinyi ma kawuono wantie ka ni mar wadarango moko bende mwaseneno lipot mawuok e counties ma opogore opogore. Wantiere ka kod imbo mar piny Kenya, wantiere gi mago mawuok e gwenge ma Nyanza, nitiere mawuok e Hoho mar Okak. En tiyo kod gik mamero ji machalo nade? Kacha wantiere kod kong'o kaachiel koda ka ndawa, kamano koting'o nyaka fuong'a, nitiere mira, nitiere manyasore, nitie yedhe manyaduka, kaachiel koda ka yedhe michuoyo e ler. E kindegi duto ka gintiere kar kanyo, mage ma po nono ineno ka itiyo godo ahinya e gwenge ma intiere godo. Gigi duto onego rang kaka ikedo kodgi. Ruodhi mag gwenge osebedo kacha bende ka ni oparo manyime ineno ka gipuko kangara, gipuko chang'a, gipuko busa, kama gintiere kar kacha ka ichopo. Gima duong' mipenjo kanyo, ni kata ka en tiyo kode asasa, itiyo kode nyaka ochop kama chalo nade. Jacob Onyango, ka in apisa mar Nakada, ketna ne nyakwar Ramogi Ajwang' e ler. E kind gik moko auchiel kata yedhe auchiel mitiyo godo ahinya, kendo itiyo kodgi e yo moro ma ok ni kare. Mano moting'o kong'o, ndawa, mira, nyasore, yedhe mag duka, kod mago bende minya wacho kanyo ni moko michuo e ler. Mage ma po nono kinyalo rango, nyalo bedo ni hinyo oganda wa ahinya, to onego bed ni wawuoke. Ang'e ni giduto, un kaka Nakada, utemo rango ni mondo oti kodgi e yo mane. Konwa sani, Nakada utemo rango ni itiyo kod yedhe gi e yo machalo nade, koso utemo rango ni owe tiyo kod yedhe machalo kamagi? Yedhe miwachogo giduto te itiyo kodgi, to giduto gihinyo jogewa. To gima hinyo jogewa ahinya en kong'o, iluwe gi ndawa kod nyasore. Koro iyudo ni gigi te kitiyogo nitiere kaka gidil kodi e dendi, kendo giketho dendi, kendo giketho ngima jok matiyo kodgi. Gimoro kaka kong'o, ng'ato koma koro dware gi madho kong'o be emotimo. Mar ariyo, ibiro yudo ni onyalo ketho dend ng'ato ma kata koro e yore mag nyuol gi ng'ama dichuo koro yudo ka tich koro tek, ok onyal nyuol e yo makare. Mar adek, ibiro yudo ka ng'ato kosetiyo gi kong'o ndalo mang'eny, inyalo yudo tuoche mopogore opogore kaka koro mag kansa, tuoche moko ma koro kata mana kidney mar ng'ato iyudo ka koro ok tiyo e yo makare, kod liver mar ng'ato ok tiyo e yo makare. Magi duto te nyalo ketho ngima ng'ato. Kaluwore gi yore mag thieth bende ma wantiere go e gwengewa mag Nyanza kod gwengewa mag Imbo, ibiro yudo ka koro thiedho tuoche aina gi kawo omuom mang'eny, kendo ng'enyne iyudo ni jok ma obedo gi tuoche aina go ok giwere gi weche mag madho kong'o, iyudo ka ngimagi biro bedo machuok. E yo mar madho ndawa, wang'eyo ni ndawa Nigi tuoche, okelo tuoche mang'eny mopogore opogore. To gima nyaka wang'e ni ndawa kata mana lee moko ok cham. To en dhano kende matiyo gi ndawa e yore mag madho kata e yo mar ywaye. To ibiro yudo ni jok mamadho sigara gi ng'enygi gibedo gi tuoche mag ahonda. To tuo marach mogik ma ndawa kelo en mar kansa. To kaka ung'eyo, kansa ok thiedhi e yo makare. Ng'enyne joma oyudo tuo mar kansa go giwito ngimagi. Ageno ni uwinja. Nitiere gik mathoth bende mar ni mondo mi iketne ler nyakora Ramogi Jwang'. Jacob Onyango, iwacho kanyo ni utiego rawere mondo mi owe tiyo kod yedhe machalo kamagi. Tiegruok gi utimo gi kanye? Rawere gi uyudo gi kure e kinde mage? Sani gichomo mid term kata ka gin e half term, uyudo gi kure? Apisa suni kanye? Inyalo yudu e yo machalo nade? Nikech oganda penjore ni ka en tiegruok, jogo mantiere Ugunja, jogo mantiere Rarieda, jogo mantiere gwenge ma Nyamasaria, Kisumu, mantie Nyalenda B, Nyalenda A, mader mar tudre kodi, kata jogo mantiere Suna East gi West Migori, de giher mar winjo kama tiegruok ma kamagi timo. Samoro giparo ni un gi klas moro kata skul moro ma uyawo ma upuonje gik machalo kamagi. Utimo gi kanye? Ooyo, onge klas ma wayawo. To gima anyalo wacho ni wan gi ofis marwa mochung' ne gwenge mag Nyanza wa ka. Nitiere ka Kapisi, ofis Kapisi kanyo, second floor ibiro yudo ofis mar Makada mochung' ne counties mag Migori, Homa Bay, Kisumu, ochung' ne Siaya. Kendo ibiro yudo ka ochung' ne nyaka gwenge mag counties mag jo Kisii mag Nyamira kod Kisii. Koro iyudo ni ng'enyne wakelo tiegruok gi e sikunde ka watudre gi Ministry of Education. Skul ka skul madwaro ni mondo wakonygi e tiegruok go, ginyalo biro, ginya ndikonwa, kata ginyalo dhi e ofisno mondo gikwa ng'ama biro mondo otieg nyithindo. Tiegruok gi ok chulie pesa nikech wan jotich sirikal, seche ma ong'adu osuru cha usechulowa. Iyudo ni ng'enyne ginyalo yudowa. Nitiere kidhi e mbui ibiro yudo nembni mag simo gi address mag offices mag Nakada. Koro ng'ato nyalo goyo simo kata nyalo oro mbui to obiro yudo duoko chieng' ma ng'ato biro mondo miye tiegruok ne nyithindogo. Mar ariyo en ni seche ma nyithindo koro oduogo koa e sikundegi mopogore opogore, gima timre en ni watudre ga gi jokanise kata grube mopogore opogore. Koro wanyalo dhi, jo officers mag Nakada nyalo dhi to wuoyo koda rowerni mondo kik gidonjre e yore mag madho kong'o kata ywayo nyasore e ngimagi. Erokamano ahinya. Wantiere kar kae winjo kata tiegruok mopogore opogore matimore e counties mago ma opogore opogore. Nyalo bedo nyaka counties go bende ma kaluo. Okinyi ma kawuono watudre kod wendo machielo Duncan Ochieng'. Tiegruok ma kamagi, po nono ka ne iyudo tiegruok ni chon, Duncan, de okelo lokruok moro amora e ngimani? Koso kata kinde ka ng'ama ne bi tiegu e wi yedhe ma kamagi ema ne onge? Duncan. Adier, ndalogo mane pod an kijana ka adonje e math ahinya, focus maduong' ma public health ne timo ne towards tuoche mag tuoche machalo infection mag HIV, ang'o, thagruok ma social thagruok machalo madho kong'o, ywa ndawa, nokomi gi duong' ahinya. Koro programs mang'eny mane nitiere e gwenge, ng'eny gi kata gi tiegruok nogin ahinya mang'iyo math kong'o, nikech math kong'o be ne ok en kaka sani ma joma tindo dwa loye joma dongo. Ne en cases ma kata ka e gweng' niwach mana ni wuod ng'ane metho mang'eny, wuod ng'ane metho mang'eny. But sani nikech ninene easily, nikech ji mang'eny matindo nok madh kong'o kaka sani koro joma tindo madho kong'o to gi yedhe gi. To depo ni ne programs go obed e ndalogo, tiegruok go debed e ndalogo, Ang'eyo ni de wayudo konyruok chon, but ok wanyal ywak ni ne onge. Nyaka koro watim gimoro to programs go gin tiegruok go gin tiegruok ma very important nikech samoro ng'enyne jomoko onyalo madho kong'o kata onyalo donje tiyo gi yath asasa nikech nitie gima chande kata nitiere gima oneno ma olak e ngimane ma oparo ni ka ometho kata otiyo gi yath to onyalo lalo parono. To ka nitiere tiegruok manyalo nyise yore mopogore ma bende onyalo lalo go parono, yore mopogore, tiegruok manyalo nyise yore mopogore monyalo onyalo cope go gi situation ma entiere sano no, to mano bende nyalo konyo kabisa nimar mano de ni bed e ndalowa kapod watindo, mano de okonyo mathoth kabisa. Jacob Onyango, nitiere wach makoro bende iwinjo kanyo ka Duncan Ochieng wacho okinyi ma kawuono ka iwinjo kanyo ni nitiere rowere madiher mar yudo thuolo machalo kama. Ma en tiyo kod yedhe mamero ji, kong'o, nyasore, ineno kacha weche mopogore opogore mantiere kar kacha. Inyalo mana kete picha machalo nade? Bende usetimo tich kaka dwarore koso kama uyude jogi ema onge? Jacob, kinyalo winja? Awinji koro. Nitiere thuolo moro amora ponono ka iwinjo gima Duncan Ochieng owacho ka en studio ma Kisumu. Nitiere gino ma iwacho kanyo ni ka doyud puonj machalo kamano kane pod otin. Owacho ni ochako weche mag mer kata madho kong'o ka oja higni 17. Nyaka sani oseweyo weche machalo kamago. Ponono nitie jok ma osechako kaka en, de gier mar weyo. To koro thuolo ne magionge kata mar yudo tiegruok machalo kamagi. Bende inyalo wach ni kinde mokalo NACADA nyaka sani bende oserido kaka gitimo chenrogi mondo mi gichop ne ji machalo ponono ka Duncan e kinde mokalo mantiere sani. Anyalo miyi duoko kama. Kong'o, madho kong'o kata ywa nyasore kata madho ywa ndawa, inyalo thiedhi mana kaka ng'ato be inyalo thiedhi ka entiere gi tuo mar malaria. To gima timre ni nitiere osiptende mamiyo thieth, mamiyo ji makamago thieth. Ok anyal wacho ni ging'eny, to gintiere. Kaka kumoro kaka Asumbi, oyangore ni thiedho jogo mantiere gi tuoche mag mergi. Nikech tuo mar mer inyalo thiedhi. Kidhie e mbui mar NACADA nitiere mago ma waseyango, ma wasedhie, ma watimo negi nonro ma wayudo ni gin kare mondo githiedh ji e yore mag mergi. Koro inyalo yudo gi kaunti ka kaunti ibiro yudo ka nitiere gi mare. Kata Kisumu kanyo ang'eyo ni nitiere gi moro. Koro magi nyalo miyo ng'ato thieth. Pogruok biro mana nikech thiedho mer en nengo mamalo. Emomiyo ineno ka ng'enyne wan kaka NACADA wagoyo debe mondo wageng' rowerni kik donji e yore mag mer. Nikech kochopo kuma koro ng'ato chako mer, jatelo nowacho ni nochako mer ka en jahigni 17. Kaluwore gi nonro marwa ma wasetimo sani, ng'eny nyithindo donjo e mer ka gin johigni 11. Manyisore ni mano ja grade 6 kata ja klas 6 osechako madho kong'o kata osechako ywa nyasore kata osechako nyamo mira. Koro iyudo ni gima timre en ni ji donjo e yore mag mergi e yore mopogore opogore. Samoro nyalo luwore gi kaka alwora mare kaka ndugu nowacho. Samoro nyalo bedo ni ji nyalo yudo gik mimergo gi e yo mayot. Mar ariyo, gima daher mondo anyisu en ni ng'ato kosedonjo e mer, koro e ngimane duto kata koseteri e thieth, obiro kedo gi miluma kata siso manya miye mondo obed gi gombo mar dokie e mer e ngimane duto nyaka chieng'. Nikech tuoni en inyalo thiedhe to onyalo duogo bende. Waluonge gi dho ngere ni relapsing disease. Emomiyo iyudo ka ng'ato osedhi e kar thieth mar mer to koduogo otieko dwe kata higa achiel kendo chango chako dokie kendo. Emomiyo wadwaro ga ni mondo ng'at ainano koseteri e thieth, koro mondo ochung' maber ma koro ok onya dokie timbege mag mer. Odwaro ni mondo ji osire lwedo, alworane bende osire lwedo, mondo kik odonji e yore mag mergo kosea e kar thieth. Erokamano ahinya. Iwacho ni nyaka sani nitiere gigo manyalo bedo kacha ni timore e counties mopogore opogore gi nyaka gi chenro mag chiwo thieth. Wakawo yweyo masani, ka waduogo twak pod dhi nyime. Kete Ramogi TV, chenro mar Mbaka Oromo. Nimekuwa nikitengeneza hii underpass for almost 3 years. The first time nenye nilifagia hapa hivi sikukosa kutoa kama makaratasi kaa gunia kaa 6 hivi. Yani ilikuwa tricky sana. Yani ukipita hapo ulikuwa yani ni ile tu kujifinyiria kama hutaki kuenda kupita wapi huko kwa road, hutaki kuvuka. Ningependa yenyewe ikuwe hata iko na lights. Juu yenyewe ikifika idhaa ya jioni watu wengi sana wa access hii place. Sasa mimi ningeomba hivi, kama naweza kupewa ikiwa kazi, nikuwe nikifanya kazi hapa, naweza kukujanga na ninafanya kama niko kazi bado. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kenyans are winning big on Shabiki.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Kokiyudo gimoro e belni to mano kar yano. Gikomba gokinyi safar oseyawo. Palomino chieng' atandora mojonya. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra Super Haki Haki. Kidola Kabari. Wabiro. Chakre Orutu, nyaka Wangla, nyaka Benga, budho mar Atiporiti. Michael onigi DJ Kolo kod instrumental kod Ninja the Entertainer. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa 4 otieno. The health benefits en go mang'eny. Gini oting'o protein, calcium, fiber. Kar fiber no konyo kar digestion gi antioxidant. Nyasaye wuorwa, wachopo e nyimi ka wagoyoni erokamano. Iseresowa e nyalo marwa. Isemiyo waneno ber e yorewa kod dwarowa ma ka gi kacha. Iserito osiepewa kod wedewa. Ang'o ma dwatim ni Nyasaye wuorwa moloyo dwokoni erokamano? Dial star 811 star 273 hash to get Jowetewa. Fresh episodes now available on Viusasa. In Asali Chungu, Kagure will do anything to be in charge of her new home. Your wish is my command. There is so much entertainment on Viusasa. Machiegni ahinya koro Ramogi Jwang' wantiere kar kae nitiere ote ma bende sani wantiere godo ka achiel kachiel ma bende wanyalo yudo thuolo mar neno ni gin gik mage ma ponono timowa e yo mopogore opogore. Sani wakaw ane ote mantiere e mbui kacha. Ote mantiere e mbui nitiere ote 2 kata 3 kata ng'a winj pacha Duncan Ochieng' kani Kisumu kaachiel koda ka wendo machielo mantiere godo mowuok Kanakada mano Jacob Onyango. Ote mar Facebook. Aisha Waridi Owacho kata ni kano gunja. An gi mawuoro kendo mamako dhoga jothurwa en ni kong'o iyudo ka baba madhe, wuode madhe, mama mama kware be mama kware be madhe. Kware be madhe, owacho ni wuode bende kane kanyo ka madhe, owacho ni madhe malo to dani bende okwach piny bende omer. Owacho okwach, owacho piny omer. Kore ka omedore gi olich kech. Owacho ni amade hero, owacho kacho ni emodong' nikech teko mar puro no bende rumo. Jodongo tetni nyaka mine te. Ero wach tetni bo wacho kar kanyo. Eric Okew Kizito wache nade? Kong'o kod nyasore mano bwa chieth liech orano rowere. Rowere teko gi orumo, kata puodho ok ginyal dhiye. Puothe nindo mel ka jok monego bed ni purogi to lale dak. Ero ote mantiere kar kanyo nyakwara Ramogi Jwang' ka nitiere ote machielo bende mantiere godo e SMS kacha ne wakoni ni yawgi kendo koro sani we wayawgi achiel kachiel wasom kae ka ineno mondo ni SMS mar line mar SMS mar 2 3 6 0 0 cha bende nitie kar kae to bende ka ioro ote wasome mana kaka dwarore kata ka pod warito mondo mi oyawre yo moro makare nitiere ote ma pod nitiere kar kae yiena mondo mi wasome asoma achiel kachiel mano ka wantiere kodi kar ka mano kotenore kod penjo ma bende ne wapenji in ere kaka inya kedo kod gima chalo kama. Jackie Nyarmodi wacho ni erokamano kuom kele mane wasomo kane pok wadhi e yweyo mokwongo cha koro sani bende ang' wawinj ane pach jolony kantiere kar kae. Erokamano kuom kelo twak machalo kamae e saa ma nyithindo bende odiochieng' ma kawuono duogo pacho e midterms. Cleophas, an gima adwa wuoyo kuom gima naneno gi wang'a the last holiday mane nyithindo loro for 2 months. Giwacho kata ni first peer influence en gimoro maduong' ahinya. Idwa mondo ifit a group of friends matiyo gi yedhe magin drugs koso kong'o mondo kik ine ni in the odd one out. Mana achiel kuom gik mantiere kacha. Owacho kanyo gi dho kizungu ni bende remember ni peer goes to even adulthood. Owacho ni joma dongo bende nitiere kar kacha. Gima wuoro ni tinde kata nyiri matindo ywayo gigi just because the boyfriend is taking it. Owacho kumachielo kacha wacho ni do you know there are special cookies miloso gi njaga kendo nyithindo ohero. I don't know if Nakada knows that. Nyithindo gogo ema goyo mbaka machalo kama. Ok adhi mabor kata kotenore kod twak machalo kama. To kata kamano, kama ochope kanya ote mar Jackie Nyarmodi, yiena mondo adhi e yor simu ne wendo mantiere godo mano Jacob Onyango. Iwinjo ote mantiere kar ka. Kaka Nakada, bende ung'eyo ni nitiere moko miloso nyaka gi tamtam, moko miketo nyaka e juice, moko miketo nyaka ni gin gichalo biskut, gik mamit mit. Kendo kata nitie nyaka njaga mag cookies gi. Bende ing'eyo ni nyithindo oherogi, gitiyo kode kata e kinde ma giloro ka gintiere dala, ka moko chako duogo dala odiochieng' ma kawuono. Jacob. Kawinji, nitiere yore ma jogo mauso yedhe mimergo gi osefwambo ma ginyalo go miyogo nyithindo mondo giusnegi kata gimigi. Gichakoga mana ka gimiyogi e bei mayot. Tiyudo ni bang'e kacha cha nyithindo gi koro nyaka ging'iew nikech koro gik yedhe mag mer gi osemako dendgi ma koro dendgi dwaro yedhego sa asaya ma yedhego gi dendgi. Koro iyudo ni kaka nyithindo rowerni madok e skul giyudo yore mopogore opogore ma ginyalo soyogo nyasore kata gigo mimergo e yore ma jopuonj kata jok morito skul ok nyal ng'eyo. Ng'enyne iyudo ni sikunde mang'eny ndalo ma koro nyithindo dok e skul dong koro giduogo e utewa sani giwuok e boarding school. Ibiro yudo ni sama gidok titimonegi inspection, itimonegi ing'iyo dendegi ka be nitie gima gipando. To nitie yore mathoth ma rowernigo oseyudo nikech ng'e ni nyithindo gitelonwa e mbele e yore mag fwambo, yore ma ginyalo nganyowago ma koro ok wang'e kaka gipondo gi yien mondo gidonj gi sikunde mopogore opogore. Mar ariyo ma nyaka wang'e en ni jotich mag sikul gin ok gi samoro ok gidak e skul, to skul nyalo bedo ni en boarding school, to nyasore pod biro donjo kanyo nikech nitiere jogo matiyo e sikul kata ok obedo ni gin jopuonj, tiyudo ka gin samoro gin jotedo kata jok maketo ler ei sikul, gin be ginya bedo yo ma nyasore kata gik mag mer gidonjogo. Nitiere nyithindo be, ing'e ni nitie jopuonj moko mok ong'eyo kata ni nyasore chalo nade kapo sama opidhe. To nyithindo nyalo donjo gi kodhi mar nyasore ma gipidhi monyag kanyo ka japuonj paro ni mano en mana flower bed, kara ok en flower bed. Nitiere jogo bende mauso e alwora mag sikunde. Ibiro yudo ni ng'enyne skul moro yande wadhiye e buore kaendi ma en boarding school, to jopuonj ne wuoro ni to nyasore donjo e iye ka nadi. Koro ndalo moko giwacho ni koso bed ni en jous mandas gi ema nya bedo ni gin be gidonjo gi nyasore e sikul. To giwacho ni kane gichungo wach mar kelo mandas e sikul kanyo, nyithindo nodwa gombo. Koro mano ng'isi ni ok en mandas kende, en mandas to biro gi gimoro bende bathe kanyo. Koro mago yore mopogore opogore ma ginya donjo go e sikul. To wan NACADA kaachiel gi jotelo mag Ministry of Education, e higa mokadho cha ne waloso chike kata gima inyalo luong gi dho ngere ni guidelines manya konyo jopuonj e sikunde mondo gidil gi yore aina go mag koyud nyathi ka madho nyasore, ere kaka wanya konye? Nikech samoro be inya yudo nyathi ka nitie gi nyasore, to bang'e cha ang'o mibiro timo? Nikech duoke ir jonyuolne kende no ok konye. Nikech ma samoro nyathi madwaro ni mondo okonye e yore mag thieth, to kok ikonye duoke mana ne janyuol, ok ikonye e yo makare. Nikech samoro janyuol bende bedo gi nyathi otame. Tich ma obedo go matek kata e sikunde ok en kata ni chakre e sikul kende, nikech nyathini owuok ir jonyuolge. Jonyuol adi maluwore gi weche mag nyathi mondo ging'e kata ni nyathi osiepne en ng'a, joma rowerni mage motugogo, ng'ama duong' mane ma en osiepne, duka mane mojaga ng'iepe ga, sama odhi e chiro cha jomage moromogo. Ing'e ni jonyuol ng'enygi gin gi paro mani kasechulo school fees to koro atieko. Chulo school fees ok oromo. Ng'eyo kaka nyathi dhi, ng'iyo yorege mag sikul, ng'eyo osiepe nyathi gin gik ma ber ka janyuol ng'eyo. Nikech mae ni nyalo konyi mondo ing'e ni to nyathina ni sama odhi bedo osiep, bedo gi osiep ma janyasore, dong' en be odhi donjo e nyasore. Tiyudo ka ng'eny jonyuol gintie mana e yoregi mag otong'o gi yore mag yuto, to en oneno ni kaseng'iyo ne nanga tasechulo school fees to chiemo e oda, mano oromo. Mano ok oromo. Nyaka ing'e kaka nyathi odak e yore mopogre mamoko bende. Erokamano ahinya. Wamed yudo ote madonjo kar kae, mago madonjo e mbuiwa mag Facebook achiel koda mago mag SMS ka wadhi nyime tielo masani bende. Ka in gi penjo moro amora ne jalony montiere godo okinyi ma kawuono mawuok NACADA kaachiel koda kawendo man Kisumu, jal mane tiyo kod yedhe machalo kamago to ne oweyo. Sani odak e ngima malong'o mowacho kata korango jogo mane odongo godo nitiere okang' mopogore. Aya, an Ochieng' mar Kisumu. Gam mar wuoche bende en achiel kuom drugs gi. Nyithindo ywaye nyaka johigni 7. Jacob Onyango, gam mar wuoche ni bende en achiel kuomgi. Ywayo gam mar wuoche en achiel kuom gik ma ji tiyogo e mer. Kendo iyudo ka rowerni ma chokora gi ohere ahinya. Nikech ing'e ni sama gi nyithindo mamoko nindie koyo, moko onge gi onget, kaka koro sani koth odonjo, koro mondo obim koyo, ibiro yudo koywayo gamno mondo olal pache, kata mondo oket dende ma koro ok owinj koyo, kata koro ka ang' koth goye to ok owinj kaka jok moko. Mano e gima timore. To iyudo ka ng'ato nya chako gi gam mar wuoche, to bang'e cha koro donjo nyaka e madho gik moko makech moloyo manigi teko mohingo kata mana gam mar wuoche. Erokamano ahinya. Mano Jacob Onyango kowuok e riwruogno mano mar Jonakada. Gikedo mager ahinya mondo mi oganda owe tiyo kod yedhe mamero ji e pacho kae. Ote machielo mantiere kar kae, ang' wayud kaka inyalo dhi nyime. Kaachiel koda ka Duncan Ochieng' ang' imiwa pachi ni in tineno ni ere kaka inyalo konyo oganda. Mae penjo mantiere kar kae. Ang'eyo osiepna, ang'eyo osiepena mathoth ma yedhegi oseketho ngimagi. Ma ok awacho ni ma mamoko wiyegi okethore. Ang'o minyalo tim mondo otiek midhieroni e kind oganda? An Ombok Odongo ka Mageta. Achak kod Duncan Ochieng' ka en e studio ma Kisumu. Imiwa sigand ero koro ne wasewinjo. Penjo mowuok Mageta ni. Iwinjo kanyo penjo gimomiyo ang'o minyalo tim mondo otiek midhiero mago mag yedhe mamero ji. Ombok Odongo wacho kanyo ni oseneno ka osiepega moko bende wiyegi okethore. En ang'o minyalo tim mondo mi otieki? Kata penjo ni bende ang' abane Jacob Onyango mayudowa e yor simu. Achiel kuom gima inyalo tim mondo okony jowa ma manie wan go e community ma bende hinyore kaluwore gi weche mag yedhe to gi kong'o ma sa asama madhore en ni kik, mokwongo kik wakwed jogo ma oseyudore e situation no. Nimar kang'isi gadiera ni ng'ama madho kong'o mang'eny kabisa, pile pile ng'eny gi gidwaro ni giwe. Onge ng'ama madho ni odwaro kata komedo madhe to en mana struggle, en struggle ni mondo ok omor gi ngimane. Madho kong'o, kapo ni wanyalo kwedo joma oyudore e madho yath kata madho kong'o asasa, to pod wamedo hinyogi. Waketo mental health gi e shida nikech gibiro donjo e depression. To ka wanyalo bet kodgi kaka anyuolawa, wapuonjre kodgi kanyakla, wa offer hocho, wa offer support. Ing'eyo ni nitiere gimoro wacho ni ka inyalo yudo ng'ama inyalo wachone gima chandi, to mano isechako mana thieth kaluwore gi gima chandi e yor metho asasa kata tiyo gi yedhego. To bende kaka Nakada bende kaka oketo puonj e gweng', onego koro ochop ne joma tindo. Ing'e ni joma tindo bende puonj ma ipuonjogi machalo mar classroom to gikwedogi, gidhawo negi, ok gimak mapiyo. To kinyalo yud yo machielo minyalo ketgo kata puonj ne joma tindo sana sana nikech gin ema sani gintiere gi tabu mar yedhe to gi kong'o e pinywa mar Kaluo ka. Ka inyalo ket puonjruok ma bende riwo gi gigo ma gihero machalo entertainment, mbui manie mbui kata e mbui kata e simo, to mano biro donjo negi mapiyo. Opogore gi ndalowa ma kanipuonjowa to en mana puonj mar dhawo. Dhawo gi joma tindo e weche mag kong'o ni kata ing'iso ng'ato ni we, to ok imiye options, ok imiye alternative, ok ing'iye yo, ok okonye luwo yo mar chopo kuma odhi lokore. Mano imedo mana hinye kendo yot ahinya mondo ikete depression. To ka wanyalo keto ni wayudo puonj, puonj maonge akweda, puonj ma nigi alternative way. Kapo ni nyocha imadho kong'o nikech idwa ketho go sa, to nitie alternative mar ma inyalo dhiro go sa. Kapo ni nyocha imadho kong'o ni in depressed, to nitie yo mathoth ma inyalo thiedho go depression. Ka mano nyalo bedo provided ne ji, to the better. Nikech ka waketo aketa textbook style mar idwaro ni ng'ato mondo olokre, lokri we ae kong'o, ae kong'o, mano to ok wanyal dhi mabor ahinya. Erokamano ahinya Duncan Ochieng'. Ilere yo moro makare ahinya. Penjono bende apenja ne koro Janakada, ere kaka inyalo tieke midhiero ma samoro weyo ka jok moko ni weye ka wiye ber ka intiere dala, kidok otiyo kod yedhe gi bende mayudo ka wiye olokore, ok onyal kata dok dala. Onyalo bedo ni en owadu, en nyaminu, en e yo moro ma ok inyal kata pimo ni en ang'o madhi mbele, ok inyal kata wacho ni ochomo kama chalo nade. Penjo mano penji kacha kowuok Mageta, pod abayo kuomi mondo mi ilerna ne oganda okinyi ma kawuono. Jacob Onyango. Awacho ni e piny duto te onge kuma ok inyal yudie kong'o kata joma jomadho. En gima osebedo ma kata ndalo kwerewa ne nitiere. En mana ni lokruok koro opogre nikech sani koro chon jok mane madho kong'o ne iyudo ni ng'enyne ne gin jodongo. Chon ne tek yudo kiyudo ka jaduong' omer monindo piny matin mane timo kamano. Nikech kong'ono ne nitiere gi kiape ei gwenge kata ei pinje mopogore opogore. To matimre sani awach gima ndugu Duncan owachono. Gima owadwa Duncan owacho en ni ng'ama rawera samoro kosemer, dhawone no ok nyal konye. Mer de bed ni en gima inyalo gol gi dhawo, to mier mang'eny di koro ji noseweye madho kong'o. Gima timre ni kine ng'ato ochopo makoro mer makoro okia nyinge, ola e long', olosre kata e lepe, gino ok ochakre sechego. Gino nochakre chon, kodhi mar merno nopidh kuom ng'ano e higni mang'eny ahinya. Kaluwore gi nonro mosetimre e pinje mopogore opogore, gima nyaka wang'e ni kata mana nyathi moting'o e ich mar miyo mayach, ka miyo no madho kong'o, nyathino bende biro madho kong'o e iye kanyo. Nikech chiemo moro amora ma miyo no chamo, nyathi bende ing'e ni nyathino pod dhoge onge, to nitiere kaka otudre gi min gi e bund iye kanyo, ma en bo yudo chiemo duto te ma mama no chamo. Koro iyudo ka nyathini biro dongo, obiro twi ei mama no, ka en be en gi kido kata pek mag madho kong'o e ich mar miyo no. Mar ariyo, gima nyaka wang'e bende ni alworawa kachakre gi anyuola, jonyuol gi monyuoligo gimadho kong'o, nikech oseyudore ni kuonde mier ma ji madhie kong'o, iyudo ka jonyuol bende ne madho kong'o kata kwere ne madhe kong'o kanyo. Koro iyudo ka gini en koro en obedo kaka koro kitu kaka anyuola. Koro iyudo ka kuma kong'o nosebedo kaka mise. Koro kata mana nyikwa ibiro yudo ka donjie madho kong'o no. Mano be en gima nyaka wang'e. To bende en gimoro minyalo wach ni ka irango adieri ka jonyuol ni metho, bende nyalo bedo ni ochuno. Oganda moko nyalo wacho ni ochuno, koro bende nyaka jogi methi. Nyalo bedo achiel kata ariyo ma pachgi be nyalo bedo mopogore gi wechego mag kong'o, to pod gidag adaga. Koso en mana paro ma ng'ato oseketo ni an onyuola no ka baba metho, mama metho, an bende ochuno achuna nyaka methi. Ok wanyalo ng'ato kanyo bende ma owarore e anyuola ma jogo bende methe. Kaluwore gi nonro, ng'enyne ok awach ni nyithindo te mag jokong'o biro bedo jokong'o. To nyaka iyudie moko e ot ma wuoro kata miyo jakong'o, nyaka iyudie moko ma biro luwo timno. Wawinjre kanyo. To gima nyaka wang'e bende en ni ma en tuo. To en tuo ma bende inya geng' kaluwore gi kaka ji odongo kata odak. Ing'e ni anyuola ka nyathi pok odhi e sikul, skul maduong' mar nyathi en odgi. Kanyo ema opuonjre kido kata timbe mabeyo kata maricho. Koro ka jonyuol gin mantie gi tim mar madho kong'o, bang' chiemo to nyaka giusi e glas moro achiel kanyo. Ibo yudo ni ng'enyne nyathini biro dongo kong'e ni ma en mana kong'o en ma chiemo kaka chiemo moko. Koro iyudo ni bang'e kacha cha koro ibo yudo ni nyathini koro donjo mana e gini. Jonyuol ok nyal nyise ni gini rach. Ing'e ni nyathi puonjre kaka oneno gimitimo, ok kaka inyise notim. Aya, erokamano Jacob Onyango. Iwacho ni nyathi bende ka nitie iye kacha ka mama gi madho kong'o, en bo madho kong'o ka nitiere iye kacha. Onya bedo gi paro mopogore bende ka inyuole. Onya chiwo, inya nyuole wuog ng'wech, koso inya nyuole to owe kata ywak. Wayudo ane ote mantiere ka, Facebook wacho nade okinyi ma kawuono. En wach moro mane mak dhok. Ote mane Facebook kacha kata modonjo bende modonjo SMS. Injinia Lazaro Kanyambok wacho ni stress mabiro kod chandruok gachiedh nade, omiyo dhano tinde dwa metho saidi, especially joma obedo diagnosed gi terminal illness kaka HIV. Gigi miyo dhano resort to heavy drinking, nyaka joma ne ok methi e historia maggi. Injinia Lazaro Kanyambok mar Kariobangi, Jamagunje, erokamano ahinya. Mwalimu Ndwati Sylvester Cleo wachni tek onego teng' joma uso yedhe mamero ji gi del ya kutosha. Owacho ni en mana ni jotendwa moko bende nitiere e aola e ohala achielno. Koro tek ma mwalimu Ndwati Sylvester nenowa ka en Migori. Erokamano ahinya mwalimu Ndwati. Wadong' mana dakika adi? Dakika 2 kende to watieko. Iwacho ni okinyi ma kawuono sa boringo piyo ahinya. Ng'ato biro ka wasome kaka ondike. Owacho Ochieng' Emmanuel an aya. Ochieng' Emmanuel ang' biro kiny otieno mondo omi weche manyien. Sani an ka Cleophas Oluoch, ja Kisumo ka Nyakwar. Ng'ani nyinge Linda Omach. Linda Omach owacho ni wach kong'o to owacho ni omako piny te. Omako nyithindewa kod chuo. Mon owacho ni ere kaka kong'o nyalo rumo e Kenya nikech joma usogi bende wacho ni gin bende gin gi pesa sana. Erokamano ahinya. Ramogi TV achiko ita ne puonj mar yedhego mondo watieki kata mondo mi watiegwa nyiwa e sama koro gidwa bedo dala. Awacho ni an Terry ka an Bondo. Erokamano ahinya. Ma Michael Okinyi, amor gi twak ma ukelo ka nyithindo duogo dala. Ka nyithindo duogo dala, ka jonyuol jowinjo giwinjo twak e yo makare mondo okony nyithindgi. Erokamano ahinya Michael kuom ote mari. Makoyo dwaro ero ote mari opogore kanyo. Omosh mar Migori owacho ni jogo omany kumoro machielo ero ang' warangane kamachielo mano ote mano odonjo molewo ne en mar chenro okinyi ma kawuono. Wantiere kar ka mondo mi watiek ote ka wantiere kar kae. Duncan Ochieng' ka en e studio ma Kisumu. E bwo dakika achiel, ponono kiyudo thuolo mar loso kod ogandawa kuonde ma kong'o, nyasore, mira, ndawa itiyo godo e yo mathoth. Nyaka iwacho ni sani bende cocaine kod heroin bende nitiere e pacho ka. Inyalo tigi e yo machalo nade? Ote mari ne jogo matiyo kodgi, jogo makedo mondo mi kik ti kodgi, sirkal ma kaunti gi sirkal mamalo, ote mari nyalo bedo mane? Duncan. Gima anyalo wacho ni mondo wadhaw gi madho kong'o asasa kata yedhe gi en gima dwaro ng'ato owuon. Ng'ato ema gore peksen to ong'iyo ane ni to ngimane dhi kanye, ngimane ni kanye, to odwa ni ngimane obed machal nadi e ndalo mabiro. Nimar ka igeno ni ng'ato ema biro loki, to mano biro bedo lok moro machalo ng'ama owichi mo. To kowuok e chunyi kendo kigori peksen alworani, jonyuolni, nyithindi, un e level mane, to mano nyalo konyi ang'iyo kaka inyalo loko ngimani maber kendo iwe tiyo gi gik manyalo meri kendo ketho secheni. Mar ariyo en ni jo NACADA to gi serikal bende onego olok system ma girich go japiny. Kaka sani nitie devolved units machalo tiere kar jaduong' gweng'. Koro programs onego ter ne jaduong' gweng' e ofis jaduong' gweng'. Mano biro reach out to joma nitie machiegni e tiende kanyo. Ka wawene mana police gi chief gi security ni gin ema gidhawo gi kong'o, to gin ng'enyne gibiro tiyo gi ngufu, to mano biro kelo rebellion. Koro ka enyalo bedo gima programs ma NACADA kata county government kata national government nyalo timo e community mar wuoyo direct gi ng'ato, mar loko pach ng'ato mos mos. En process, ok en gima biro timre kaka nyuol, kaka ngima Simon Makonde ma ichako Monday to Jumapil oselokore. En mos mos, to wabed mana gi horuok gi jogo be mapod tiyogo. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya ma Duncan Ochieng', erokamano kuom thuolo matoko Ramogi TV. Wach mari mogik Jacob Onyango, mano apisa mar NACADA. Okinyi ma kawuono bedo mane ne oganda wa kamoro amora ma gintiere. Report mantiere bende imed kanyo ma Kenya mane tieko e bwo dakika achiel. Iwacho ni chuo matiyo kod nyasore ni malo 3.9%. Joma mine matiyo gi nyasore 0.3%. Jacob. Thuolo madong' ni adawach kama. Kedo gi madho nyasore, ywa nyasore gi madho kong'o. Ok en tij sirikal kende, ochakre e anyuola. Ok en makogi kende kata tiegruok kende. Mago gin yore mikedogo kode. To en nyaka loso chike tiluwo chikegi. Ma ne ni chikegi ji duto te oluwogi kaluwore gi kaka Sirikal oketo chike manya yie mondo usgi kata matamre ni mondo kik us yedhe mitiyogo gi. Koro dhi waywag mana ne jopiny mondo wariwre lwedo, ajiwre lwedo mondo wakony nyithindewa mondo gidongi ka gionge gi yore mag mer e ngimagi. Nikech ng'ato kochako mer chon, nitie rowerni mang'eny ma ngimagi osekethore kaluwore gi yore mag mergi. To janyuol ka janyuol hera mare kata ber ber gima dibedne maber en ni nyathina odongo maber e yo makare kendo nyalo konyre e yo makende koyudo tich maber kata koloko ohala maber maonge gik ma otiyogo mag mergi. Mano ema dawachi. Erokamano ahinya. Mano Jacob Onyango kuom thuolo matokore Ramogi TV. Chieng' machielo ibiro bedo kodwa e studio ka mondo mi wago mbaka. Kikona wach janyuol mametho wacho ni ka omer to nyathi ma moting'e iye bende omer. Kama chielo Duncan bende konwa kaka onego watim gik mopogore opogore. Nyakwar Ramogi Ajwang', yiena mondo mi walore gi kanyo. Erokamano Jacob Onyango kaachiel kod Duncan Ochieng' kuom yudo thuolo mar twak kod Ramogi TV e chenro mar mbaka oromo odiochieng' ma kawuono. Nyasaye mondo oritu uduto kamoro amora muntie janeno mar Ramogi TV, jahera mar chenro mar mbaka oromo. Watime odiochieng' ma kiny e yo mopogore kantiere kae kod jowetewa Joyce Oduor kod Sharon Ong'awo, jogo manoloso chenro e yo makare. Mano director bende Alex Obado machiegni, Jauyoma, iseyweyo moromo. Koro sani ka wantiere kar kae gi jogo duto manochopo kanyo mondo mi chenro obi e yo moro makare, mondo mi chenro obini kaka dwarore. Nyasaye mondo oriti, ibed kod ngima makare. Watimuru gima watimo kawuono odiochieng' ma kiny e yo mopogore. Nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo kanyakwar ma okew nyaka Sango. Oriti. An kaparo ewi wechegi te, awinjo ka gima ringo neko. To, oh, ineno, sani an asechako kayo dwal marach kaka Tapki ne kayo. Aki, pole sana madam. Usijali, wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamuumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial star 487 hash, choose insurance, alafu una select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata third party sticker yako instant. Ka in gi okumba mar bodaboda mari, kata ka masira ojuki, wan kodi. Kik kibaji goyi bang' masira. Yud okumba mar bima boda ne bodaboda ni kawuono e nengo moyweyo mar silings 500 kende. Di star 487 star 4 hash mondo mi yud bima boda. I got into the national team in 2005 in the 15s aside first, my first ever tour with the 15s aside. After that, I was called up to the 7s team. I always knew that, of course, they will reach a point that I will have to stop. And I've always said that I will know, and my body will definitely tell me. You can't plan for it. I think it's just something you start feeling. It's a decision that Has a lot of emotional baggage with it. I just decided, let me just call it and move on to other things. Of course, the kids are happy. Now they know that Diesel will always be around. Breaking the try scoring record that was there when I started playing the game.